Ochopo kanyo saa 12 mar okinyi, oyawore nyaka Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere, en geno mara ni ichiew maber kendo iikori mar dhi e kari mar orak. Wan bende wasechopo e studio kae mar tayi e chenro mar Rupiny. Bed kodwa nyaka giko, nyinga Joyce Oduor. Tarik en 2 dwe mar 10 higa mar 2025. Machiegni e chenro mar Rupiny nyaka Ramogi Ajwang', geno mara ni ichiew e yo makare. Nyinga Sharon Ong'awo. Sharon ichiew nade? Achiew makare Joyce. Amba achiew makare. Wagone Nyasaye erokamano. Machiew go to dakane piny oru arua makare. Pile pile oru gi mage. Kawuono mana kaka pile. In oruni nade? Apa ni koyo medre odiochieng' ma kawuono. Ki compare kata mana kipimo gi odiochieng' manyoro. Akia ni en kor lwasi. Dwe mar 10 koth chwe ga koso? Ing'e ni kor lwasi tinde olokore ma wakia ni short rains, long rains ka na gin karang'o. Inyalo paro Apa ni ka dwe nwasomo e mar skul. 10 nyalo bedo ni en ga season mar short rains. Kata kamano, mar 10. warito neno lokruok mar chal mar kor lwasi tinde nitie koro ok inyal predict e yo makare. Kata wantiere kod geno ni jogo makoro chal mar kor lwasi biro bedo ka koronwa to nyisowa ni koth biro bedo ka chwe kose en Kata mana ooyo. koyo kose chieng' biro bedo ka rieny. Mana kamano. Gino mara ni in bende ichiew makare. Achiew makare. Koro nyikwa Ramogi Ajwang', kawuono ka en chieng' tich ang'wen, waikoni mathoth, Joyce Oduor biro bedo ka miyi weche manyien. Bang'e, nonro mar gazet Joyce, aneno ka weche mopogore opogore omi pek. The Standard ema paro ni korka an kaka jafwambo. Inyalo bed ni inyalo som e odiochieng' ma kawuono ahinya. Ing'e ni obila ma bende piny Kenya nooro e piny mano mar Haiti. Mission margi onego bed ni rumo odiochieng' ma kawuono. To e kinde ma bende orumo, obila 3 osewito ngimagi. En wach moro malit ka koro inyalo paro familia mano mar obila mar 3 ma bende nowito ngimane. Gin agiwinjo mana milome ma kamano e kinde mana jatend piny Kenya koro lando kane nitiere romo mano mar unga e piny mar New York, e piny mar Amerka e boma ma New York. Ang'e ni mago duto ibo bedo kilidhe gazet. Ka Daily Nation to aneno kondiko kae ni milking taxpayers dry. Nyalo bedo ni sirikal dwa medo nyiedho jochul osuru ma koro kata gima inyiedho koro onge. Kiwacho kae ni nyaka sani koro sirikal biro bedo ka chulo bilionde ne projects moko ma ok nochak kata. To en bilion ma kore lach, iwacho ni nitiere kembe moko ma nitiere omenda madirom bilion 17 ibo bed ka ichulo. Wach machielo momako wang'e gazet mar Daily Nation en kotudore kod tho mago mag nyithindo matindo. Iwacho ni newborns ma koka onyuol madirom 136 mowito ngimagi e thuolo mar dweche 4 kata ndalo 127 ma lakteche e kaunti ma Kiambu osebedo ka ng'anyo. Aneno kondik kanyo ni thoe ma kamago notimore e od thieth mano mar Kiambu kaachiel kod Thika Level 5 Hospital. En gino malich ahinya to ng'e ni kinde ma magi timore lakteche bende obuogo mano mar riwore kod jowetegi ma Kiambu mosebedo ka ng'anyo. Ang'e ni mago duto ibo bedo kilidhe gazet bang'e tidonjo kod twak mokwongo. Twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono wamulo na sekta mano mar somo. Chutho chutho ywak mago mag jopuonje mag skunde mag sekondar ma Adundo JSS. Ing'e ni JSS pod nitiere bwo primary. To ka gintiere bwo primary gineno ni ok osebed kidhi kodgi maber. Gintiere koda tije mathoth ma gitimo, osara tis. Puot. Aya, kopogore gi mano bende giwacho ni head teachers bende nitie kata mana kaka ok osebedo ka terogi moko diyogi ahinya e kona. Koro gin agina ywak ma bende jopuonje mag JSS pod medo chwalo. Adhi bedo kod 2 kuomgi, achiel dhi bedo e kaunti ma Kisumo, to achiel wadhi bedo godo e studio marwa e kaunti ma Nairobi. Kapo nono ni japuonj ma JSS, ma e thuolo mar oro ote. Bang'e abiro bedo katieko chenro no saa 2:30, adonjo e chenro mar pok opogore. Ikete saa 2:30 nyaka 3 ing'e kit pok ma bende adhi bedo kakelo. Joyce, idhi bedo kitayo mbaka oromo. Nyakwar Ramogi Ajwang' mbaka oromo kochako saa 3 nyaka saa 5 mar onyango abo bedo kachako kod chal mar fwambo. Bang'e okinyi ma kawuono e mbaka oromo abo bedo ka wanono chal mar Kenya. Weche mopogore opogore matimore e pacho kae, ng'anyo mago mag lecturers pod dhi mbele, odonjo e juma mar 3. Magi duto timore e kinde ma ng'anyo mago mag lakteche bende limbo, matiende ni lakteche bende obuogo mar dhi e ng'anyo. Kopogore kod mano, nitiere weche mopogore opogore matimore e pacho kae e paw siasa. Mago duto wabedo ka watwake kochakore saa 3 nyaka saa 5 mar onyango. Chak tudri kodwa kochakore sani, namba mar ote machuok 23600. Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV, mbui mar X at Ramogi TV. Inyalo yudo weche ma kamagi achiel kachiel bende kokalo e YouTube Ramogi TV Kenya. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Nyakwar Ramogi Ajwang' kaka pile wamedo tudre mbui maga iyuda gi nying mara Sharon Ong'awo. Bed koda nyaka giko nikech ma en Rupiny. We wakwong wayud thuond weche manyien. Before the police arrived, the members of public had managed to fatally subject the 2 suspects to mob injustice. We will not call off a strike. Then next year I call again. Then next year I call again. Tunamalizana. And if you continue using brutal force, we will not be cowed. We will instead go ahead and call for a regional strike. And if the issue is not resolved, we shall escalate the industrial action to be nationwide. Nyakwara Mugajwang' machiegni aneno weche manyien okinyi ma kawuono nyinga Joyce Oduor. Jopiny onego jonjore ariyo ka obila achiel mar okwach kich to oyudo hinyruok e wiye kendo ochwale e od thieth bang' rakruok kabedo e kind jonjorego kod obila e boma ma Yala otieno ma piny orugodo nyoro. Kaka Steve Biko lero, OCPD ma Gem Yala Charles Wafula oyango rochruok mar arita e gwenge ma Yala kama owacho ni jomaundu koro mayo jopiny ong'we yamo kod pikipiki. Adek, rakruok nobedo e kind obila mar okwach kich mane nitiere apedha kod jonjore ariyo manoriko nitiere apiko. Bang' weyo obilano kod hinyruok e wiye, jonjorego notomo ng'wech to kata kamano jopiny norakore kodgi kendo tieko ngimagi kanyo kanyo. Around Moscow area, one of our officer who is attached to DCI managed to find two young youths who are armed with a clobber, a metal bar, which is here. And on the process, he challenged them to find out what they were doing. But instead, they opted to attack the officer. And as a result of that, the officer was critically injured on the head. But he managed to struggle with them and he managed to snatch this item from them. And he used the same equipment to defend himself. So the two suspects managed to run away, but lucky enough, members of public who were around also, during the process, they cornered the suspects within the estates, and we realized it was night hours. So before the police arrived, the members of public had managed to fatally subject the two suspects to mob injustice. Kindeno, obilano noyudo chuma mabith kod apiko michich ni jonjorego osebedo katiyogo e kuo mar ong'we yamo kod apiko e alwora mag Yala. Officers rushed the scene and managed to recover one motorbike made with registration number KMGB 123T Boxer BM 150 red in color, which is here. Ringre jonjore ariyogo osechwal e kar kano ringre ma Yala Sub County Hospital ka obila manoyudo hinyruok to dhi nyime gi yudo thieth. Currently, the bodies were taken to Yala Level 4 Hospital, and I just want to confirm that the body currently, we have not received any member of public or relative who has come to confirm the identity of the two individuals. And also, our officer who was injured was rushed to one of the facility here, a private facility called Olympus. E kindeno, Wafula noywago medruok mar kuo kod timbe mahundu e alwora ma Yala kowacho ni giseketho kenge mar rido arita e gwengego. It has been rampant for these individuals because they have been coming around, especially targeting students from Modera or Kango, who normally, once they are moving around in the evening, they have been their target. So yesterday, it was not lucky on their side. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Jochiw thieth mamoko e kaunti ma Siaya kama oriwo clinical officers kod laboratory officers obuogo riwore kod nurses e ng'anyo kapo ni tend kaunti no ok ochopo kare ng'ur mar nurses mabiro ndalo achiel bang' nurses mohewo 20 hinyore e ng'anyo bang' ka nyo monjgi kod jonjore. Judith Omondi lero mathoth. Chudo mar osara e wang' sa, chwalo ng'eto mag hola, kungo kaachiel gi chulo okumba mag thieth, chopo kare chik mar duol matayo osara jotije piny owacho SRC, Gin moko kuom ng'ur mane omiyo jochiw thieth mag nurses odhi e ng'anyo e kaunti ma Siaya. Odiochieng' manyoro ng'anyono ne ni odiochieng' mar 13 kendo kaka pile ne gichopo e apise mag tend kauntino mar sundo gavana mondo mi owinj ywakgi. Kata kamano jonjore nyo omonjogi kendo mahawo jochiw thieth 20 ne oyudo hinyruok ma opogore opogore. Monjno oywayo jotije mamoko mag thieth e kauntino kama oting'o clinical kod laboratory officers ma koro obwogo tend kauntino ni ka ok owinjo ywak jowetegi to gibiro we dhi e tich. Jonjore omonjo nyiminewa gi owetewa ma nurses kane timo demonstration e Siaya. Ne oornigi jonjore mogogi gi ludhe, moko ma simu, moko hinyre, wan nyaka gi nurses ma nyotur nyoro. Nye onge gimoro amora mar lweny ma nye gin go. Nye gin gi otas gi wach ma nye giwacho ni county motamore timo ma pok otimo nyaka kawuono. Kata ni ponono ni government, county government ma Siaya ok o address these issues mwagine mwawacho kawuono gi. Wan kaka wan ominege gi ominege gi nyiminege manie health sector ka. Wadhi weyo tich mondo koro goons manye goyo gi jodaktache ka odhi oti osuptal mondo wan koro wabed oko kapod ithiedhowa. Komachielo e kaunti ma Nairobi, jotelo mag riwruok mag Kenya National Union of Nurses manonan oseyo ma okalo gavana ma kaunti ma Siaya James Orengo magikoni ok orito ratiro mag jotije matiyo e kauntino ahinya to mag sekta mar thieth. Aibu sana viongozi wetu ama wauguzi wetu kupigwa na raia ambao wametumwa na county government. Tunashindwa. Kiongozi Governor Orengo ni wakili ambaye ameheshimika sana katika nchi ya Kenya. Tunashindwa ni nini baada ya kupata uongozi, ni nini kimemuingia katika kichwa chake. Naamini serikali ya Siaya imewalipa ili kuharibu hao maandamano. Maandamano kwa katiba yetu ya Kenya kipengele cha 47 inatupatia ruhusa na idhini ya kuandamana hivi, hata kama ni mimi peke yangu nimeona kweli kuna jambo fulani haliko sawa. Ka koro gichiwo chik mondo mi olos weche ma gisebedo ka gichwalo, nono to gibiro luongo ng'anyo magalamoro makelo jochiw thieth te ma Nyanza. The only option you have is to ensure that these issues are addressed, and if they are not addressed, the nurses of Siaya will remain on strike the longest possible. And if you continue using brutal force, we will not be cowed. We will instead go ahead and call for a regional strike. And if issues are not resolved, we shall escalate the industrial action to be nationwide. Because what is one of us is all of us. Kopogore kod Siaya, counties ma Nairobi kod Kiambu e kind mamoko, bende nitie midhiero e kind governors kod jochiw thieth. Judith Omondi, Ramogi TV. Jonyuol koro ijiwo mondo okaw nyithindegi manitiere mbalariany mag sirikal ka ng'anyo mar jopuonj kod jotije mbalariany ochopo e juma mar 3. Ka giloso gi jofwambo, jotijego wacho ni kata bed ni bath dwachgi osechop kare, ok ginyon kilese nyaka sirikal chop dwachgi duto. Simfros Okinda nigi ler. Ng'anyo mar jotije mbalariany nitiere jumbe mar 3 en gima koro rocho kalenda mar somo ne jopuonjre e mbalariany mag sirikal ka kilese koro yudo tije mamoko, moko kuomgi olok paw tuke kod jopuonjre ma piny otaro. Riwruok mar jopuonj mbalariany UASU kod mano mar jotije mbalariany KUSU onyono kar tiendgi ni ng'anyono ok bi rumo machiegni ni nyaka dwachgi duto chop kare. Wan gi 7.9 billion arrears. An kama chung'e ni arito 1 million koa kuom sirikal mano onego bed ni chulo in 2021. We are in 2025. Mano pok giwuoye. 2025, 2029 gitimo sani, gisechako wuoyo, but pok ji owinjore. Koro onge kaka wanyalo dok e class. We will not call off a strike. Then next year I call again. Then next year I call again. Tunamalizana. And get it. 2025, 2029 CBA will be negotiated, signed, registered, and implemented. Bank alert, ndio unarudi class. If you go before the bank alert, if any of our members go back to class before the bank alert, never in life ask me about a CBA. Kotelnegi kod jagoro maduong' mar UASU Constantine Wasonga, jopuonjgo yango rochni mosebetie e wi winjruok margi mar kind higa 2017 higa mar 2021 ka giseyo duol mar SRC kuom siko biwo miriambo motame chulogi kata bed ni doho nosegolo wach e wi wachno. Annual increments were not paid because we were just moving from the scales on a straight line. So when somebody says that they paid automatic annual increment, we are just wondering. It is this same SRC that brought confusion about the implementation of this CBA. They were in court. They canvassed their issues that they are raising now. The court did not agree with them. They went to Court of Appeal with the same issues they are raising now. The appeal flopped. Jopuonjgo ma sani koro chopo e kuonde tiegruok pile ka pile mar neno ni onge somo madhi nyime okwedo jotend mbalariany ma giwacho ni sani koro buogogi mondo gidok e klas. We are going to stand steadfast, and this is a rallying call to everyone here at the University of Nairobi. We will stay steadfast. You stay out until and when 7.9 billion is paid. So no one should actually intimidate us. Moko kuom kuonde tiegruok koro jiwo jonyuol mondo okaw nyithindegi ka gilero ni kata ng'anyo norumo gibiro chako margi kaluwore kod achiedh nade ma gikale kaka mbalariany. To the parents, you can as well now come and pick your students. They are just loitering around. To the students, it's about the government and its inability to honor even a court order. We will stay put. Thank you very much. Simfros Okinda, Ramogi TV. Chenro mar ndiko jogo ombulu manyien dhi nyime kidam kidam e kuonde ndiko jogo ombulu e kuonde chung' od bura duto 280 pacho ka. Tend IEBC e kar chung' od bura ma Rangwe e kaunti ma Homa Bay wacho ni mana ji 17 kende ema osendikore nyaka ne gichak chenrono e kaunti ma Homa Bay, gino ma bende nenore e kar chung' od bura ma Naivasha. Rowere mag Gen Z kata kamano nigi geno ni jowetegi dhi wuok oko kar romgi kapok ochung chenro ma kamano, kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa. E kar ndiko jogo ombulu ma DC e kar chung' od bura ma Kibra e kaunti ma Nairobi, rowere mag Gen Z oriedo e lai e chenro mar ndikore ka jogo ombulu manyien. Riyo mar kelo lokruok e siasa ma pacho kae mane ochakore e kinde kwedo chik mar omenda mar 2024 pod omakogi kendo emomiyo giwuok oko mar kawo ombulu. Mimi ni mkazi wa hapa Kibera, so nimejitokeza leo kwa sababu there is a need. Kuna tu hiyo niko na matarajio kama ikifika 2027 nataka kuchagua viongozi ambao nadhani watashughulikia mahitaji yangu. That is why nimejitokeza. First of all, I want to elect leaders, not jokers. You know, tumekuwa na maandamano sana. So Gen Z, kitu tunasema tuchukueni kura, to avoid maandamano, watu wanapoteza life. Hiyo ndio kitu tunajaribu ku avoid. Nachukua kura yangu mapema, kura yako silaha yako. Kata odoko ni mahino mane gin go e kinde kwedo chik mar omenda pok onenore chenro mar kawo ombulu, rowere mag Gen Z onyiso geno ni gidhi chopo kwan mar milion 6.3 kapok chenro mar kawo ombulu olor. I think wanasema bado time. Yeah. Of course wanasema 2027 I think. Yeah. So that's wanasema bado time. Lakini of which kwa mimi mzalendo kamili na chenye naona inabidi nikimbie mapema. Because najua jamu itakuwa. Gen Z tuko wengi. Round hii tuko na a lot of competitions. Kwan jogo ma osewuok mandikore ka jogo ombulu manyien e pacho kae mangima pod ni piny moloyo, gino ma osekelo luoro ni IEBC kidek rem chopo lek mare. Wewe mwenye unaniangalia nikiongea, hauwezi kuwa na nguvu kwa demokrasia yetu na maendeleo yetu kama hauna kipande na kura. Hapo tumekubaliana? Please enda kwako nyumbani kwa wazee na wamama. Kama kijana yako hana, mwambie aende achukue kipande na ajiregister ndio aweze kuwa na kura. Hiyo ndio, hiyo peke yake ndio silaha ya 2027. Sio mdomo. Kaunti ma Homa Bay, mana jogo ombulu 17 kende ema osendikore e kuonde chung' od bura 6, wach ma bende nenore kar chung' od bura ma Naivasha e kaunti ma Nakuru. Wandiko kura Homa Bay County kaeni e constituencies 7 ma en Karachuonyo, Kabondo Kasipul, Rangwe, Suba North, Suba South, Homa Bay Town. Ok wandik kura sani Kasipul nikech Kasipul nitie by election mar member of the National Assembly. Kura ma wandiko ni wa target ji 15,700. Ong'eny jogo ma wa target go gin jogo matindo kata rawere. Day 1 we registered 7 people. 5 were male and 2 were female. And the age bracket was between 19 and 29 years. Now, day 2, we also registered the same 7. Rowere mag Gen Z korka korgi ojiwo jowetegi mapok ondikore mondo otim kamano ka gidwaro kelo lokruok ma gisebedo ka gidwaro. E kar chung' od bura ma Dagoretti South, IEBC nigi geno mar ndiko jogo ombulu manyien maromo 32,000 kaluwore kod kwan mag rowere mag Gen Z ma osewuok oko nyaka sani. IEBC geto ndiko jogo ombulu manyien milion 6.3 kendo chwalo kwan jogo ombulu duto ma pacho kae nyaka milion 28 e yiero maduong' mabiro. Chris Owino, Ramogi TV. Ringre mosenindo jaod bura machon Marongo Dalmas Otieno ne otimne alam makende e alap Marongo ka bende oganda e kaunti ma Migori ne oyudo thuolo mar neno ringre mosenindo. Kaka jafwambo marwa George Jumalero, ikruok koro dhi nyime ne ik mare odiochieng' ma kawuono. Jowi! Jowi! Ma otelo ni ik mare mochan odiochieng' makiny. Ringre mosenindo Dalmas Otieno rwaki kod oganda mathoth kawuok e paw ndege no mar Lichota nyaka lapno Marongo kama ne otimne alam. Oganda kidienje mopogore opogore ma oting'o jomiel kod rawere ne otelo e rwako ringre mosenindo Dalmas Otieno ka gigoyo sigweyo kod wende mopogore opogore. Agamo ywak, Rongo ywak, Migori ywak, Awendo ywak, Raneni ywak. Mosenindo Dalmas ne otim nende kod familia mare kod oganda mamoko kaka jatelo mane ohero dongruok kod kwe ka bende koro jiwo jotelo e kaunti ma Migori mondo oluw kit mosenindo. Biro ko osiepu kendo babau kendo jadongruok mosegero Rongo ka. Mos ahinya ne jo Rongo, mos ahinya ne jo Migori. To nyaka ung'e ni Dalmas Otieno nochung' ne gimiluongo ni peace. Donge kamano? Nochung' ne hera. Omiyo nyaka wahere uru, wariwre mondo wager Rongo gi Migori County. Aduokonu erokamano ahinya. Kiny wanere uru kwa iko kwa kowo jaduong' Dalmas Otieno Anyango. Erokamano uru jothuru. Jotend siasa mane ochopo alamni mar Mosenindo Otieno moting'o gavana ma Migori Ochilo Ayako, jobeno ma Rongo Paul Abuor kaachiel kod woman rep e kaunti ma Migori Fatuma Mohamed bende ne opuoyo mosenindo kaka jatelo mane ohero dongruok kaachiel kod riwruok. Dalmas ne ng'ama ohero dongruok. Nohero ang'o? Ni to kendo Dalmas ne ng'ama riek. Ne en ng'ama nade? An kaka Ochilo nyocha waloso hera gi kwe makende e kinda gi Dalmas, kendo nyocha osegwedha ma an bende abedo ja family mare. Dalmas ne chal mana kaka ineno in ka kama, to kinda ne gi sombe te emomiyo josakwa nohere, to an bende kindana gi somba be emomiyo jokamagambo nohera. Koro Dalmas nohera ahinya e sakwa kocha, te Irongo ka be an nohera ahinya. Donge mana adieri? Ema norwaka e siasa. Kana aloka to gi sanduga e tok matoka nanyono ka Dalmas makwaye rusa kaka nyathine ni mondo achung'. Nochunga koso nokochunga? To nyocha umiya koso ok umiya? Omiyo ang'eyo ni jorongo uchung' koda. Dalmas Otieno mabiro iko kawuono ne en ng'ama osiepna kendo ne en ng'ama wuonwa. Omiyo kawuono waiko ng'ama duong' mosekonyo ji mang'eny e Rongo ka. An awuon machung' ka kawuono ni Dalmas Otieno osekonya ndalo mana somo, Dalmas Otieno osekonya ndalo mana goyo ohala. Gavana ma Migori ne okwayo oganda e kaunti ma Migori mondo one ni koro giketo kwe e kinde hik mar Mosindo Dalmas Otieno ma ochan odiochieng' ma kiny. Koro kiny wakwau ni wend Dalmas dhi bedo welo madongo, welo mang'eny, kendo kaka neno piny chalni dipo ka ker mar Kenya obiro. Kiny biuru ng'enyu, kiny urit kwe makende. George Juma, Ramogi TV, Migori. Mosenindo Dalmas Otieno ibobed ka iketo e kar yueyo mare mogik odiochieng' ma kawuono e dalane mayudore Kangeso mano e kaunti ma Migori. Mana kiwinjo kanyo okwa jo Migori mar mondo mi obolre kendo obed kod kwe e kinde mibobed ka ikowo Dalmas e kar yueyo mare mogik. Ka wadhi mbele en ni jatend piny William Ruto okoni Kenya osegoyo okenge malong'o mag nyayo chiemo e pacho ka kokalo kuom weche mag pur kod pith ma Kenya okete maino. Koloso e kinde nyasi mar nyiso mwandu pur kod ohala e show ma Jamhuri Park Nairobi, Ruto okoni sirikal ne ochiwo mbolea makare kendo miyo jopur osebedo kod yuto kod yot kendo nigi yuto mabup. Ruto okoni lwasi mar pur ibiro med bero kendo nengo mwandu mawuok e lowo dhi bedo kare ne jopur. Wechego osir kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja mawacho ni thoth sukari ma itiyogo pacho ka sani ok wuog e pinje ma libamba. Miaka mitatu tumetekeleza mageuzi makubwa ya kijasiri na ya kubadilisha mfumo, na matokeo sasa yanaonekana wazi. In 2023, we launched the Kenya Integrated Agricultural Management Information System to register farmers on a digital platform and improve service delivery. Today, 7,100,000 farmers are active on the platform, up from only 300,000 in 2022. The full potential of agriculture has for long been constrained by formidable changes and challenges. Prolonged droughts, sudden floods, and erratic rainfall. It is for the first time now that we are not importing sugar as a country. People don't realize that it has never happened before. Kule Western, najua wakulima wetu wanafurahi, miwa inanunuliwa na inalipiwa. Jodak ma Kisumu ahinya to modak e gwenge mag Kibuye, Kaloleni e sub county ma Muhoroni iyango ni dhi yudo konyruok maduong' e yore yudo kar dak manyasani. Ma en bang' winjruok manobedo e kinde tend county ma Kisumu kod bad migawo mar winjruok pinje UN Habitat e wi chenro mar Pinua. Chenro makamano iyango ni dhi konyo e gedo mar ute manigi kuonde nindo 2 gi manigi 3. E bwo chenro no bende oyangi ni ute 20 ibiro ger ne jogo maonge nyalo. The time we'll be doing the first 2 blocks that will be able to accommodate at least 24 units. We'll have only demolished 4 units. So the 4 will be accommodated there, and half the residents of Kibuye will be accommodated in this block. Yeah, so we don't expect any displacement of anybody. We hope that working around housing, working around urban development, and looking at the tremendous potential that Kisumu offers, we can, we can experience, we can pilot here, and we can share this knowledge with other local and regional governments in Kenya, but also in Africa, in the global south. Those who can afford good houses, we give them space to build those houses and sell them. Those who are poor and cannot afford to build their own homes, we do build those houses and either rent it to them or give them the opportunity to buy and settle in them. Now, this new partnership for housing development that we have here focuses on that section of society which is less privileged, less endowed with resources to build their own homes. Nyakwara Mogi Ajwang' gi kanye mochopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Pod waiko ni chenro ma iye lach, akawo mana yueyo madundo gi sani, bang'e to nyawadwa Sharon Ong'awo biro bedo katayi e nonro mar gazet. Warom kendo kangoromo kanyo saa 3 kamanga kelo ni chenro mar Mbaka Oromo. Riti masani, nyinga Joyce Oduor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Royal Mabati Factory Limited keloni fuong'ruok e nengo. Corrugated kod box profile kuom siling 396 e mita, brick tile kuom siling 456 kod Roman tile kuom siling 500. Wakeloni mwandu kamoro amora ma intiere nono maonge chudo. Gochnwa sani e namba 0722 63 83 83. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Gimoro amora mitimo, her gimitimo. To sama ihero gimitimo ma gino berni, to ng'ama kalo be neno ka gino berne. Be iikori mar dok e pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo? Abiro cha, aneno ang'o, mabiro cha, nyaber to aneno. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa dak kethre to wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Duogi loyi. Sani kaka koro Jaramogi otimona maber. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. This week, amazing deals await at Citizen Duka. Get 500 gram strawberry jam at 165 shillings, down from 245 shillings. 2 liter pineapple juice at 285 shillings, down from 349 shillings. And 300 grams natural honey at 205 shillings, down from 277 shillings. Order today at citizenduka.com, pay and get everything delivered across Nairobi, including Syokimau, Athi River, Ngong, Kiambu, Ruiru, and beyond. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka onego jong chakre saa 4 nyaka saa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Thundagmo. Wewe twende. Hey, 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 hey. Leo tunavunja kitanda. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Tich abich ka tich abich kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6. Lakini ni mixes maliet kabisa mag Luo rumba, Luo benga kaachiel koda jawa maliet pa. Kowuok Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela na koni ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Omandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Kolokol Instrumental. To kod an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. Kod auchiel tok sa apar gariyo mar okinyi machiegni ma en nonro mar gazet matayi nyinga Sharon Ong'awo. Kaka pile wantiere ka gi The Standard kanyakla kod Daily Nation. Thor weche maneno komi pek opogore opogore. Thor wach momi pek e Daily Nation otenre kod omenda ma bende piny owacho jopiny osebedo ka chiwo kaka osuru ma nyaka sani iwacho ni contractors ma bende notimo tije mopogore opogore moko kuom gi bende nok oket e tim. Ibiro bedi kichulo kanyo siling bilion 17. Ng'anyo mago mag lakteche e kaunti ma Kiambu bende omul kanyo. Odiochieng' ma kawuono ng'anyo ma kamano donjo e odiochienge mano mar 127. Nyaka sani iwacho ni nyithindo monyuol 136 osetho kaluwore koda ng'anyo mosebedo katimore e gwenge mago mag Kiambu. The Standard Nyakorom Gajuang' thor wach magimiyo pek en kaluwore koda lit mano ma bende osebedo ka nene e gwenge mag Haiti kaluwore kod obila ma bende piny Kenya nooro piny mano mar Haiti. Dweche osekadho Nyakorom Gajuang' 15 ka mission mano mar Haiti rumo odiochieng' ma kawuono. Polise 3 oselalo ngimagi e piny mano mar Haiti. Dibed mana ni ber mane ma piny Kenya oseyudo kaluwore koda mission margi. Duto te wabiro bedo kwa twakie. Okinyi ma kawuono kan kenda antiere gi jafwambo Barak Oduor. Barak, amosi ni oyawre, geno mara ni chiemo makare. Achiewo makare Sharon. Erokamano. Machiegni ahinya e nonro mar gazet. Aparo ni wachak gi gazet mar The Standard nikech aparo ni mae ma oganda nyalo nyiewo. Koso korka in kaka jafwambo inene nade? Wacho ni pach jasomo gi pach jandiko opogore. Aneno The Standard oganda nyalo nyiewo okinyi ma kawuono. Akia ni kaluwore gi in inene nade? Nitiere weche kae mapek ahinya. Oboke mar Standard to kata mana Nation be nigi weche kanyo. Mana kamano. Aparo ni wachak gi The Standard Nyakorom Gajuang'. The Standard ondike kanyo ni Haiti pain and death. Wang'e ni chakre ne obila ma pacho ka or e pinyno mar Haiti Nyakorom Gajuang' dweche 15 ma bende osekadho. Mano mar dhi konyo nyaya rita e gwenge mag Haiti kaluwore koda jomaundu matama. Nyaka sani jo obila 3 e pacho ka mane oor e piny Haiti, 3 kuomgi bende osetho e kinde ma bende koro mission mar mana Haiti bedo ka rumo odiochieng' ma kawuono. Wach ma kama omiye pek e it gazet mano mar 4 Nyakorom Gajuang'. Iwacho ni odiochieng' ma kawuono it's the official end of Kenya's leadership of the multinational security support mano MSM SS mission ma bende rumo odiochieng' ma kawuono. Obila 3 osetho Nyakorom Gajuang'. Mokwongo ma bende notho e dwe mar 2 Nyakorom Gajuang'. Kinyalo paro Constable Samuel Kitwai mana nitiere koda higni 28. En obila mokwongo manolalo ngimane e piny Haiti mane dwe mar dwe mar 2 mano mar higani. Kiluwe kanyo gi Kennedy Mutuku, Corporal Kennedy Mtuku Nzuve, jahiga 41, manolalo ngimane e dwe mano mar 9 mar higani ma nyaka sani ringre mare nosekel nyaka e piny Kenya Nyakorom Gajuang'. Mar 3 Nyakorom Gajuang' ma nyaka sani familia mare pod nitiere koda kihondko en tho mano mar Constable Benedict Kabiru ma bende nolalo ngimane. Wacho ni nolal kanyo dwe mar 3. Gin gibedo ka ging'eyo tho mare bang' dweche 6. Mano e kinde ma bende jatend piny Kenya ne nitiere romo mano mar United Nations General Assembly e gwenge mag New York. Ema noyango ni Kabiru bende notho. Wach mano mako dho familia mare. Baraka akia ni wach mano mar obila e piny Haiti diwach nang'o? Erokamano Sharon, ing'eyo ni oboke ni e ite mar 4 oboke mar Standard ogoyo tarubin ahinya kendo e yo matut ahinya ni to obila mar Kenya mane otere e piny mar Haiti mondo okel kwe ni to tok dweche 15 gisetimo gima ne oterogi kacha koso pok gi faulu e kelo kwe e piny mar Haiti nikech kaka ing'eyo Sharon, piny mar Haiti to moloyo to boma gi maduong' en boma ma otek gi jonjore kata iluongo ni gangs ma onge gima nyalo dhi nyime kuno e yo malong'o. Kata kamano oboke ni wacho ni e dweche 15 ma obila ma piny mar Kenya osebedo Haiti osebedo mana lit kod tho nikech mana kaka iwacho kare wasewito obila 3 ka moko moro nohinyore to moro be to 2 ne onegi e yor nek magalagala. To kata kamano iwacho ni kata kiwe mago e dweche 13 go obila gi osebedo gi shida mopogore opogore ni gionge gi equipment malong'o mane nyalo miyo gitim tijgi to ne gin gi shida machalo kaka mag understaffing. Kata kamano nitiere shida mag diplomasia ma bende osebedo. To koloso kotenore kod understaffing nyakoro Gajwang', par ni obila nonego bed ni kowo 1000 kawuok e pacho ka kadhi e pinyno mar Haiti. Dwaro ma kamano ok oket e tim kaluwore koda jatend piny Kenya wacho mana ni kwan atamalo 40. Iwacho ni security personnel kono nikech ne en piny Kenya gi pinje mamoko nonego bed ni kelo joggi. Kata kamano obila ma kamano onego bed ni bedo 2500 nyakoro Gajwang' ma bende jatend piny Kenya wacho ni negi rem chopo dwaro ma kamano. Kwan atamalo 40 mag obila ema bende nodhi nyayo kwe e piny mano mar Haiti. Kata kamano odiochieng' ma kawuono commission mano mar obila rumo e piny mano mar Haiti. Barak warito neno kapo nono ni obila mago mag piny Kenya, kapo nono ni United Nations biro bedo ka kwayo oganda mag kata mana kwayo jatend piny Kenya mar mondo mi obila ochak odhi e piny Haiti, nikech par ni mission ma kama nitie koda MSS mano Multinational Security Support. Nyaka sani en wach ma bende koro ibo bed kiketo tenge nikech koro riwruok mar pinje mangima United Nations koro osedonje. Kaluwore kod jagoro mongirore e bwo migawo mar Foreign Affairs mano Korir Sing'oei, kaluwore kod post mano okete mbui mare mar X, owacho ni United Security Council bende sani koro biro bedo ka kawo kar MSS giketo GSF, ginero mong'ere kaka Gang Suppression Force. Penjo en ni bende piny Kenya biro bedo achiel kuom GSF e piny Haiti. Nitiere weche mathoth e wach mar obila ma Kenya bedo Haiti nikech ing'e ni piny mar Amerka en achiel kuom pinje mane ne osiro ahinya mokalo mission ma kama. To sani ka nyi neno kaka jatelo mar piny mar Amerka mano migosi Donald Trump kaka nyi loso nonyiso ni ok en gi chir ahinya ni jo obro keto pinyne mar Amerka golo omenda mondo jo Kenya obed odhi osir. Koro ok ang'eyo kata pok ji ong'eyo ka duol motelo ne piny mangima miluongo ni United Nations bro riwo obila mag jo Kenya mission ma gidwa dhi go nyime ma iwacho maler miluongo ni Gang Suppression Force. To wach maduong' mantiere ka en ni to dweche 15 ma jo Kenya osebedo ma obila ma jo Kenya osebedo Haiti, wasekonyo Haiti koso pok wakonyo Haiti? To wan kaka jo Kenya osekonyowa gang'o? Mane penjo maduong'. Wan kaka jo Kenya osekonyowa gang'o? To bende wasechwalo arita makare e pinyno mar Haiti kaluwore koda ywak ma koni kod kocha ma bende obila go osebedo godo e kinde ma bende gisebedo ka gichwalo tijegi moriwo nyamburko ma bende giwacho ni armored vehicles nok gintiere godo moromo. Kata kamano kaluwore koda Godfrey Otunge kane oduogo e pacho ka mano commander, force commander mago mag obila mantiere e piny Haiti, nowacho ni ne gitemo kar nyalo margi gangs kata mana jomaundu ma kamago bende ne gitemo kar nyalo margi mar tieko ger margi e gwenge mago mag Haiti. Ka iyudo thuolo nyakoro Gajwang' isomo nena ite mar 6 gazeti mar The Standard loso kotenre kod okumba mar SHA ma nyaka sani norwako higa achiel. Ka duoki chien, okumba mar SHA noyanga e pacho ka chieng' tarik 1 dwe mar 10 higa mar 2024. Kawuono en chieng' tarik 2 manyiso ni SHA osebedo e pacho ka kuom thuolo mano mar higa achiel. Mise gin mage ma SHA osechwalo to gin rem mage ma SHA osechwalo? Aneno kanyo komiye pek e ite mano mar 6. Mana Barak minyalo mana nyisogi aneno gains and losses mise kanyakla koda rem ma SHA osechwalo mana mapiyo piyo kapok wadhi e Daily Nation. Mano adieri Sharon, king'iyo it oboke ni mar 6 iwacho ni okumba mar thieth ma oumo oganda duto miluongo ni social iluongo ni SHA kata Social Health Authority ma koro ike mar achiel iwacho ni nitiere gik mabecho ma osene kuome to nitie maricho. Achiel kuom gik mabecho ma oboke ni owacho en ni SHA osebedo koketo okumba ne jo ji mang'eny maloyo kaka ne NHIF timo kendo kamano ni SHA osekawo nyaka joma ne iparo ni ne ok nyal solo e okumba mar thieth chon joma ne onge NHIF to gik miwacho ni pok odhi kode maber en ni nitiere deko sama ng'ato dhi e thieth mondo mi ang' system ne keti mondo ang' chul bill nitiere nitiere deko aeto ni gin gi weche matindo tindo mag mibadhi ma bende osemako iye koni gi koni. Kata kamano king'iyo to jatelo mar thieth mano migosi Aden Duale wacho ni SHA osedhi maber kendo giwacho ni SHA bro bedo gi ber mbele nikech gitemo improve. Makeni in kaka japiny matiyo kod okumba mar SHA nyakwar Mgajwang' in inene yo machal nade kinde ma koro okumba mar SHA to koro oserwako higa achiel. Aparo ni wadhi e Daily Nation, thor weche momeny e Daily Nation bende opogore opogore nyakwar Mgajwang'. Gikete kanyo, milking, taxpayers dry. Iwacho ni dhiang' kata mana idwa nyiedh kata onge chak to pod inyiedhe anyiedha. Mano kaluwore kod dwaro mano mar migawo mochung' ne weche mag omenda e pacho ka, kaluwore kod hik omenda mar higa mar 2025-2026. Nitiere contractors manego bed ni ichulo omenda buora, omenda maromo siling bilion 17 kaluwore koda dongruoge mopogore opogore mana gichwalo. Moko kuomgi bende giwacho ni gin dongruoge manoko rumo, moko bende nonya koda weche mag mibadhi e kinde mamoko. Eri neno kembe ma bende koro dwaro awards, gidwaro mar mondo mi chulgi omenda kaluwore koda tije mana gichwalo. Sharon, en wach malit ahinya. Ing'e ni kiromo gi wach machalo kama mawacho ni jopiny dhi wito omenda madirom bilion 17 e chulo kembe mane ne sirikal okodo mondo oti ne jo Kenya. To kembego moko ne ok otiyo, to kembego bende kifwenyo ni moko ne onge kata gi moko ne onge gi uweso mag tiyo nikech ne gionge kata sendi ma ginyalo timogo gimoro amora. To lipot manyo owuok ka wuok e kano omenda kata mana kumikano e mwandu jopiny miluongo ni National Treasury iko omenda 2025 gi 2026 wacho ni nitiere kembe makoro ibiro chul to ibiro chul gi tich mane ok gitimo. Achiel kuom kembego kata kembego iluongo ni Installations in Abesa, wan gi SBI International, wan gi Volcan Limited, Hederman Property kod kambi maa Kenya ka miluongo ni Nyoro Construction. Nyoro Construction maa Kenya ka ni wacho ni chakre ne jaduong' Moi bed president higni go te osebedo koluwo pesa ne moro bilion achiel. Bilion achiel ema osekawo interest mang'eny to ni koro doho nowacho ni kembe gi chulgi nikech gin ne gidonjo e orak e yo malong'o. Nikech ne gidhi e doho, contractors ma kamagi nodhi e doho ka giwacho ni gin ne gisechalo tije mopogore opogore to piny owacho pok osebedo ka chulogi. Iwacho ni en interest nyinyo mosebedo chakre na mane en jatend piny mano mosenindo Daniel Moi ne nitiere telo. Kata kamano moko kuom kembe oriwo Installaciones in Abesa wacho ni obandho kanyo gowi mar siling bilion 8.7 kaluwore kod electricity transmission line. Nitiere SBI International Holding mabandho siling bilion 6.4 kaluwore kod dongruoge mopogore opogore chenro mabende ne gichwalo gedo mago mag apeyni mopogore opogore. Vulcan Limited dwaro siling bilion 1. Ne gichiwo supplies mopogore opogore ne migawo mochung' ne weche mag thieth. Edeman Property dwaro siling milion 123 nyakwar Mgajwang' kaluwore koda gedo mano mar mall dukni madongo mane county mano ma Kisumu. Kinde mamoko ibiro bedo kisomo e ite mano mar 4 kanyakla kod mano mar 5. Wach machielo mano mako wang'a nyakwar Mgajwang' ma bende aneno ka Daily Nation omiyo pek en kaluwore koda midhiero ma bende koro mienjo tok ng'anyo mago mag lakteche e county ma Kiambu. En ginoro malit nyakwar Mgajwang', lakteche osebedo ka ng'anyo kuom thuolo mar dweche 4. Iwacho ni ndalo 127 nyaka sani nyithindo moko nonyuol nyakwar Mgajwang' 136 osetho e county ma Kiambu chakre ne ng'anyo makama ne chake. En wach moro malit to nyithindo makamagi otho Kiambu Hospital, wacho ni Kiambu County Hospital kanyakla kod Thika Level 5 Hospital. Man kaluwore kod nonro mago mag riwruoge mochung' ne lakteche. Sharon, ma wach malit ahinya. Ok ang'e ni ma nyiso nang'o nikech sama koro dakteche kata mana jochiw thieth e kar thieth kata mana e kar thieth mopogore opogore e jimbo ma Kiambu odhi ng'anyo. To iwacho ni tok ndalogo te ma giseng'anyo ni wasewito nyithindo matindo monyuol 136. Kiwacho ni e dwe mar Mei ne wawito nyithindo 18, Jun wawito 18, Julai 14, dwe mar 8 18, nyithindo 18. To mano mana osiptal achiel ma Kiambu level 5. Mano osiptal achiel ma Kiambu. Thika level 5 pod nitiere gi thoe mopogore opogore. Erokamano. Koro nyiso ni ng'anyo ni mabende osetamo jodito kata mana jotelo mag county ma Kiambu chungo osebedo ka hinyo oganda kendo iwacho ni ka ng'anyo ni notimore thuolo ma ng'anyo ni osebedo godo en mana lal kende ema jo Kiambu osebedo ka neno nikech dine ng'anyo ni onge to nyithindo gi dine ok owito ngima gi Sharon. To gima lit gimomiyo ni kata nitiere medruok mago mag thoe ma kamago Nyakwar Mgajwang' en kaluwore koda ng'anyo mago mag lakteche. Wang'e ni ka lakteche onge osiptende Nyakwar Mgajwang' wantiere koda interns, intern clinical officers, mago gin lakteche matiegore e tich. To king'iyo weche motenore kod nyodo, weche motenore kod konyruok Nyakwar Mgajwang', bende samoro nyalo ga bedo matek ne jogo eko ma bende tiegore. Ema muye ni sigana ma kama kimenyo en kaluwore koda midhiero ma bende osebedo ka neno mano e county mano ma Kiambu. To kaluwore koda ng'anyo ma bende koro osebedo aming'a thuolo mar dweche 4 Nyakwar Mgajwang' lakteche kokadho e riwruok e bwo riwruok mar KMPDU bende nobuogo mano mar dhi e ng'anyo. Tinyalo bedo kipenjori ni lakteche e county ma Kiambu ging'anyo nikech ang'o? Wan duto te wang'e ni nyaka sani health is devolved. Iwacho ni health can devolved to koro sirkande mag gwenge ema nitiere koda ting' mar neno ni lakteche obedo gi chudo makare, lakteche obedo koda ngima makare. Lakteche county ma Kiambu ging'anyo kaluwore koda deko mago mag omenda, mago mag osara ma ojachulgi. Kopogore gi mano, giwacho ni nitiere unpaid medical cover premium. So kosebed kichulo negi okumba mano mar thieth e yo makare. Long working hours, mano tiyo mathoth kuom seche mathoth. Irregular transfers without due process. Bende iwacho ni kiloko gi e tich, iloko gi mana taro mar chik, kokolo chik kaka owinjore. En mana geno marwa ni sirkand county ma Kiambu biro bedo ka winjore koda lakteche mar mondo mi gidog e tich. Nikech kan mana kopogore gi nyithindo bara kisomo sigana ni. Nyaka maternal deaths, mine madhi konyore. Bende nitiere osiptende mopogore opogore e county ma Kiambu ka ma bende nolalo ngimagi. Iwacho ni there were 5 maternal deaths during the same period. Mane osiptal ma Kihara level 4, nitiere Ruiru level 4, Kiambu level 5, kanyakla kod 2 thoe 2 mago mag mine manodhi konyore Thika level 5 hospital. Wach moro ma kok ogeng' sani nyalo kelo, nyalo bedo ni wanyalo neno thoe mamoko manyalo bedo ni mienjo. E ite mar 2 bende nitiere sigana moro Barak ma bende nomeny. En wach moro malit kapod skunde Nyakwar Mgajwang' jopuonje pod tiyo koda oteku mathoth kuom nyithindo. Kuom ranyisi, nitiere nyathi moro ka mong'ere kaka Ernestine Tunje, jahiga 15, mana nitiere grade 8. E skul moro e county ma Kilifi, mano mong'ere kaka Gongoni Primary School. Japuonj nochwado wiye, bang'e mano chieng' tich ang'wen, mano mar juma mokadho cha. Japuonj kane osechwado wiye Nyakwar Mgajwang' nikech notamore duoko penjo. To penjo mane ipenjo gi Barak e somo, nipenjogi ni the teacher asked, give us examples of irresponsible sexual behavior. To koro ka japuonjre kia to tim nang'o? Japuonjre ne ok oduoko. Norodh wiye kanyo, nochako bedo gi wich bar bang'e en japuonjre ma bende koro noseng'elo orengo. Wach malit ahinya Sharon, kisomo sigana mondik gi Winnie Atieno mantiere Mombasa e ite mar 2 mar oboke ni wacho ni japuonj nodhi e klas kuma nopuonjo lesson mare e sikul miluongo ni Gongoni Primary School mantiere e jimbo ma Kilifi kata Kilifi County. Ni nyo penjo penjo mana penjo miwacho no. To ni nyithindo manye ok nyal duoko penjo ni iluongo. To kani ne gigo chong gi piny to Tikia duoko tigo chongi piny tirodho wiyi. To in ni kik ni ka ok inyal duoko penjo to ne in ng'ama igo wiyi. To ni nyo chwada chwada wi nyathini gi luth moro manye en godo te kaka Kon ka noneno japuonj ni ka noneno ka weche ok dhi maber to noringo molal. Ting'eni nyathini nok otho gi kanyo kanyo, nyathini nodhi e odgi, mano ne en wach manotimore chieng' tich ang'wen, nodhi e odgi to ochako nyiso wuon gi kaka wiye bare. To kane onyiso wuon gi ni wiye bare dong painkiller emimiyi, yadh kweyo rem. Kamano. Bang'e chieng' tich chieng' tich abich rem ochako medore ne, ochako otere e osiptal mar ng'iye, obedo transferred nikech aneno ka kane otere e osiptal moro e gwenge mago mag Kilifi, ochako omiye transfer, kata kamano notho. Mano chieng' chieng' ngeso kiwacho ni ne en gi clot, blood clot e wiye, remo nopoto e wiye. Manyiso ni force mane japuonj otiyo godo e wiye cha ema nohinyo nyathini. Nyathi mantiere mana gi higa 15 nyaka sani, japuonj milieko ni notimo wach ma kamano bende koro oselal meru, ndache pok ong'ere kama nitie. Wuon gi ma wuon gi matimo tich mar riembo boda boda wacho ni nyare no ne obiro kowuok skul mano tich ang'wen mokalo ka ka wacho mokalo kata ka lalamika mokalo ni wiye bare ma ok onyal kendo ne odwa ni mondo otere osiptal kata od thieth mondo odhi ong'iye. En wach moro malit nikech punishments ma kamano Nyakwar Mgajwang' bende nosethich oko koda skul. Kata kamano, jopuonjre ma bende ni da dhogi ka wacho ni skundno bende osebedo ka miyogi punishments matamre gi nono. En mana geno moro ni nonro ibiro bedo kitimo to jopuonje wasayou. Nyathi ka ok nyal duoko penjo nikech ka koro kata mana an owuon kipenja ma penjo ma bende nipenjo gi e klas samoro no ok en kata mana comfortable mar duoko. Nikech kipenje penjo ni the teacher asked us to give examples of irresponsible sexual behavior. Ka koro akia to atim nang'o? Japuonj no japuonjre no nok oduoko. Bang'e to koro norodh wiye. En wach moro malit jopuonje, wageng'uru mirima. Kopogore gi mano, e ite mar adek bende ne nitiere masira mano mar apaya ma bende notimore chieng' tich abich chieng' Jumapil mano mar jumani. Masira manotimore e gwenge mago mag Nakuru manokelo lal mago mag ji 16. Nyaka sani notimnegi alam makende mano odiochieng' manyoro kendo mikai mokwongo ma pacho ka Mama Rachel Ruto ne en achiel kuom jogo eko ma bende nochopo e misa ma kamano. Sharon, sigana ni mantiere ite mar adek wacho ni familia mar dereba mar gari mane nomiyo dhano 16 te ma bende inyisowa ka ni joma nowito ngimago ni gin mana wede ni joma nowito ngimagi ni ng'ama ne riembogi kata mana dereba mane tayogi familia mare owacho ni ne ok en ng'ama koch ni ma en mana masira mane nojuko gi ajuka kaka masira de juk ng'ato ka giwacho ni ne en ng'ama long'o, ng'ama ber, ne en ng'ama oluoro Nyasaye. To dereba ni inyisowa ni ne en jahigni 34. Mano dereba mane riembo matoka mane nokelo masira machalo kama. Gima oboke ni temo wacho kata gima it oboke ni mar adek temo wacho, oboke ni ywago ahinya kit masira mar apaya manomiyo dhano mang'eny kama owito ngimagi Sharon, nikech iywak ka ni masira mar apaya omedore ahinya kata mana miyo mokwongo kata mana jaod jatend piny miluongo kata First Lady Rachel Ruto oywak ahinya medruok mar masira mar apaya pacho ka. To gima ne lit miwuoro Nyakwar Mgajwang' iwacho ni giwuok mana anyuola achiel to bende familia no bende koro obuono giseyo oganda ma bende wacho ni driver ma kamano ne en reckless ni ne ok oriembo e yo makare. Giwacho ni driver ma kamano osebedo ka riembo e thuolo malach kendo ne oriembo e yo nero makare. Doneno ka giwacho ni family defense matatu driver in crash that killed 16 relatives. Koro en wach moro malit derepe wameduru bedo motang' e apeyni mopogore opogore. E ite mano mar auchiel Nyakwar Mgajwang' kepo mag obila bende biro bedo kachako odiochieng' ma kiny. Odiochieng' ma kiny ma en chieng' tich abich nyaka chieng' tich ang'wen mano mar juma mabiro. Koro kapo nono ni ineno ka iromori gi bedo obila Nyakwar Mgajwang' ma e kinde iwuog oko bende nosechap e gazede iwacho ni oboke mopogore opogore pacho ka kaluwore koda kepo mago ma kamano. Kata kamano e kinde ma bende ikawo itimo kepo mag obila wach ma bende jamienjo ahinya en wach mibadhi. Dong' kisomo ite mar auchiel iwacho ni bribery claims arise ahead of hiring by police. Koro wach mibadhi cha Barak pada nokogo tach ka. Sigana ni kana asomo to naneno ka en sigana mamora kata omiya nyiero matin nikech sigana mondik gi Collins Omulo wuod Kandito. Sigana ni wacho ni jood bura kata mana senators oywak ahinya kawacho ni gineno ni Kepo mag obila kod jolweny, joma dwaro jolweny onego tim e yo makare mondo ogeng' weche mag mibadhi, nikech gineno ka jopiny osebiro ka konogi ni wach ni kepo mar obila gi kepo mar jolweny, weche mag mibadhi osebedo. Ing'e ni ma wach manokel nyoro gi seneta ma Kakamega, Boni Khalwale, manyo obwogo ji ahinya kowacho ni nitiere jago moro e Kakamega manyo obiro ni jatelo, kiyie tadwaro uso ni rwath moro an go, to ni rwadhno auso ni siling 250,000. To ka Boni Khalwale openje ni to rwath tiuso na nang'o mana dheri maber ni ooyo, auso ni godo nikech akoso siling 400,000 midwaro mondo adhi achiw kaka asoya mondo wuoda kaw e kepo makoro biro ni. Mano wach manyo obwogo Boni Khalwale ahinya. Jago mane dwa uso ne rwath no iluongo ni Morris Mati, mane nobiro ire kawacho ni eto to wadwaro mondo osol pesa. Koro ing'e ni ma en wach, Sharon, ma bende koro omienjo e sama owinjore, nikech dhano nigi paro mopogore opogore ka paro ni ma wach ma inyalo gole pesa. To kata kamano ni neno ka oboke ni bende wacho ni jotelo mag obila kata jotelo kendo mag lweny kotelnegi gi Soipan Tuya, mano jatend migawo mag weche mag lweny kanyo, wacho ni weche mag kepo mag obila kata jolweny gidhi ng'iyo kata gidhi rango ni onge wach mibadhi kata achiel madhi bedo. Kendo okon jopiny ni ng'ato ang'ata mada kawo kuomi asoya e yo moro amora, jal machalo kamano onego bed ni en ng'ama idhi donjone. Wabiro bedo kwaneno kaka kepo ma kamago biro bedo kadhi nyaka Gajwang'. Ne en kepo mag obila ma bende biro bedo kitimo kuom thuolo mar juma achiel chakre odiochieng' ma kiny nyaka rom kanyo chieng' tich ang'wen, mano mar juma manyien. E ite mar abiriyo bende ikruok ma koni kod kocha dhi nyime e kaunti mano ma Kitui kaluwore koda ikruok mano mar nyasi mano mar Mashujaa, Mashujaa Day ma bende timore higa ka higa chieng' tarik 20 dwe mar 10. Wang'ni aneno kitero e kaunti mano ma Kitui. Ikruok ma koni kod kocha osebed ka itimo. Ite mar aboro, Barak, lecturers, jopuonj mag mbalariany osebedo ka ng'anyo nyaka rom Gajwang'. Koro jopuonj mag mbalariany mosebed ka ng'anyo, koro no owach ni ok bi chulgi omenda kapo dong ng'anyo margi ma koro juma mar adek ma wik mar adek ma lecturers ma kamago ng'anyo. Iwacho ni osara kimiyogi ok bi migi osara e ndalo mane ok gipuonj. Koro wacho ni kimiyogi osara jumbe adek mok gisebedo ka gitiyo ok bi bed kimiyogi osara. Bende wach moro ni gibandho siling bilion 7.9. Jatend migawo mochung' ne weche mag somo Migosi Ogamba kanyakla kod vice chancellors e mbalariany mopogore opogore notamore ni ok en siling bilion 7.9 ema gintiere koda gowi. Iwacho ni gintiere koda gop gi siling milion 624. Aneno, Sharon, ka wach mar ng'anyo mar jopuonj mag mbalariany mopogore opogore kata kar tiegruok mopogore opogore mamalo ok pod ok bi rumo, nikech king'iyo weche machalo mana ka weche ma manitiere kind sirikal to gi jopuonj gi pod ok losre kata medo mana jimbore. To ng'eni magi te hinyo mana joma nyithindo mane sikul, manyo nyithindo mane odhi e kar tiegruok ma koro onego bed ni somo, nikech nyoro jotelo kata jotelo motelo ne mbalariany gi nowacho ni wan ok wabi chulo jopuonj mag mbalariany motamore bedo e klas mondo opuonj nyithindo. To jatelo motelo ne riwruok mag jopuonj mbalariany e Kenya mangima iluongo ni Dr. Constantine Wasonga wacho ni ubiro chulo tek yot. To king'iyo to jatend migawo mar puonj iluongo ni Julius Ogamba wacho ni dwaro to dwaro pesa, to dwaro pesa mudwaro no ok en bilion 7.9 kaka uwacho. Wan pesa mwang'eyo nonego bed ni wamiyou en milion 624, ma bilion 7.9 muwacho no ok wang'eyo. Koro iwacho ni en ywaruok ma koni kod kocha. Koro gin bende onyisgi ni ero ng'anyuru ang'anya, to kinde mung'anyo kok upuonji, wan bende osara ok wabedo kwa miyou. Koro en ena seyo ma koni kod kocha to lume ma hinyore. Lum gin ng'a gi nyakurom Gajwang'? Gin jopuonjre e mbalariany mopogore opogore. Ineno kanyo report ma bende Simfres Okinda nolosonwa nyaka klese koro nyi jopuonjre oloko koro gigo nyaka dhula e klese. E ite mar 12, wang'i ite mar 12 gi machinglo, bang'e watiek nonro mar gazet. Inyalo paro Barak nantiere nyadendi moro Rose Njeri Tunguru. Inyalo paro kinde mag finance bill, paro mar chik mar omenda. Nobiro koda iwacho ni system moro mana nyalo nyisi kaka finance bill. Iwacho ni no simplify explanations makamago. Bang'e nwaneno kanyo ka ne omake, otere nyaka e doho. Sani aneno ka nomiye mich moro, ok kata mana mich, nobedo recognized. She was named in the Time 100 Next 2025 list. En jalno ero ma bende koro nopar kaluwore koda mise ma bende nochwalo. Ma en sigana ma kanya neno nyoro e mbui kendo koro achako anene e gazet to nyiso ni to kare onego joma rowere we mondo weche ma giparo kata ma giloso ok samoro gin weche maricho duto te, Sharon. Samoro weche ma giloso gin weche mabecho ma bende kata piny mangima nyalo dhialo, nikech koro ineno ka nyadendi miluongo ni Rose Njeri Tunguru ni nitiere oboke moro e pinje maloka miluongo ni Times mane wacho ni nodhiale ni en achiel, iluongo ni Times 100 Next 2025 mane list manye obede, nyiso ni en achiel kuom joma wigi bith mokalo. Nikech king'iyo gima nobiro godo kata king'iyo mbui mane nobiro go, noloso mbui, ing'e ni osomo weche mag IT kata weche mag tudruok kata mana e lony manyasani. King'iyo mbui mane nobiro go, nobiro gi mbui moro ma inyalo mbui moketo winjo mayot e kaka sirikal tiyo gomenda kata kaka sirikal paro tiyo gi omenda kata mana osuru ma jopiny golo tiyo nade. Mano emomiyo kinde cha ne en gi tabu ahinya kane obila mag okwach kich nomake ma odhi osoe iye, ma bang'e bende jopiny nogo koko mogole. To sani koro ineno kodhiale, nyiso ni samoro kare paro ma ji biro go mopogore opogore koni gi koni ok gin paro maricho, Sharon. Mangero moro miwacho ga ni irwaki mana e pinje mamoko, ok e piny kata mana gweng' miwuoke, nikech njeri ni nikech en tek by nature donge. Dine ni piny Kenya bende koro dino dhiale kata en koro dhiale mana e pinje moko ma oko kaluwore koda mbui ma bende nobiro godo. Aparo ni wache gi machinglo mantiere ite mar 15. Ken machinglo no inene nade? Ano jal moro ma dechalna mana ka jatend piny mano mar Amerka. Dibed ni gin weche motenre kod Haiti, nyayo kwe piny mar Haiti, koso inene nade Barak, ite mar 15? Anene mana kamano. Aneno ka mae jago machalo na mana jatend piny ma Amerka, migosi Donald Trump, ka en e ot moro kanyo ma bende aneno konjawni ahinya. Ochalo chalo ng'ama oketo ring'o moro e mbele, ring'o man gi map moro, akia ni ma map ma piny ma kure. To iye kucho oketo gima chalo so ming'ado godo bao, to nitiere tulsi mopogore opogore, kata dhoot to go kiful tandawuoya. Dhoodni bondik ni United States of America, to ka dirisa bogo kocha chande bao mopogore opogore. Ok ang'e ni Trump timo ang'o ka. Nyiso ni jopiny ka ang' onyiewo oboke ni biro interpret mopogore opogore kaka Aparo ni gineno. en seyo nikech ka niwinjo kata mana gino ero ma bende jatend piny mano mar Amerka bende nowacho. Nowacho ni siro mano mar siro kata mana pinje mamoko kaka Kenya kinde mamoko mano mar dhi nyayo piny nyayo kwe piny mano mar Haiti gin kaka US piny Amerka nego bed ni gichako nyayo kwe kigin wacho ni internally e pinje maggi nikech ing'e ni piny Amerka bende ka siro pinje mopogore opogore nyiso ni nitiere omenda ma nyaka gigol. Koro dibed ni odino rode te. Emomiyo ni kifunde ogo e dhoot kanyo, nitie kata mana dirisa kaka omuon bende gi mbao moko e kind mamoko. Kok mano Barak gi wachni mogik watieko. Ago erokamano Sharon, wagone Nyasaye erokamano. Wachna mogik en ni wameduru lamo Nyasaye to waketuru kwe seche duto. Amoso mamana ka en e gwenge mag Gemasumbi kuma oike owadgi. Erokamano ahinya kendo mosuru ahinya kuom liel ma bende untiere godo. Kok manya kuom Gajwang' dakika en 8 tok saa 1 mano mar okinyi gi kanyo bed makiluwo e giko mano mar nonro mar gazet mabiro en twak mokwongo e chenro mar opiny. Wang'eyo na challenges achiedh nade ma koni kod kocha ma jopuonj mago ma bende osebedo ka puonjo skunde mag JSS, skunde mag sekondar ma Adundo osebedo ka kadha. Ka yo matin aduogo e twak. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Juang en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Best Yawa. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Duto teka unu siye gi wachno. To an ok abi bet kae kinyuomi. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek. Osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. Nyakochia, go koko. Oh, nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Patwa kanyi, ilewo chunya, nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokijaricho, ting' badi malo. Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyar kochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Jaduong' nyathi josakwa Jaberine mageni e ngimana Jaduong' nyathi josakwa Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakwar Mgajwang' dakika en 15 tok sa achiel mar okinyi. Kamoro mantiere ni machiegni chenro mar okinyi. Okinyi kawuono wamulona sekta mano mar somo chutho chutho to ywak mago mag jopuonje mag skunde mag sekondar ma Adundo Junior Secondary Schools. Wang'e ni Junior Secondary Schools Nyakwar Mgajwang' gintiere skunde mago mag primary. To Junior Secondary Schools skunde mag JSS chakre grade 7 nyaka grade mano mar 9. Manyiso ni jopuonje mosebedo ka puonjo grade 7, 8 gi 9 gin jopuonje mago mag JSS. To gin midhiero mage ma bende gisebedo ka gikadhe. Wang'e ni ma e dwe ma bende wabiro bedo kwa bedo koda penj madongo, penj mag KJSEC kod mago mag KPSEA. Penj biro bedo ka chako kanyo chakre chieng' tarik 27 mano mar dwe mwantiere ni nyaka chieng' tarik 3 mano mar dwe mar 11. To kata kamano jopuonje to osebedo ka ywago reyo Nyakwar Mgajwang' nyaka nakel lai manyien mano mar somo. Omiyo maka okinyi ma kawuono en mana mbaka ma bende adwaro goyo kod moko kuomgi. Ponono ni in japuonj e skunde mag JSS, in janyuol mantiere koda nyithindo chakre grade 7 nyaka grade 9 ma ote. Lai mago mag ote machuok 2 3 6 0 0, mbui mago mag oganda bende yudowa achiel kachiel. Okinyi ma kawuono yiena mar mondo mi arwak japuonj Ada Owuor ma bende en japuonj maduong' head teacher mano mar Harriet Educational Center mantiere Kariobangi South e county ma Nairobi. Japuonj Ada, arwaki ni machiegni, geno mara ni chiew makare. Erokamano Sharon kuom rwaka kendo mondo abi awuoye gi jowa ma jo ogandawa e radio Ramogi, e TV Ramogi kawuono. E wach madhi mbele mar JSS. Amoso nyikwa Ramogi duto ni oyawre uru kamoro amora ma untie. Wan kae kawuono mondo wakonyore paro. Nawacho ni gini en learning to learn. Pod wadhi mbele gi some seche duto te kaka dwarore. To sasa ma gimoro otimre kata tulu moro muoch kaka mumuochni, ber ka waromo kendo wapimo paro kamoro achiel mondo wanen wakonyre nade kaka jopuonj kaachiel gi nyithindo gi jonyuol. Ahinya ahinya okang' mokwongo ma koro jo grade 9 biro bedo ka timo penj ma bende temo timo gi negi transition madhi e grade mano mar 10. Kopogore gi japuonj Ada Nyakwar Mgajwang' bende antiere gi japuonj Winnie Mboya, japuonj e skund primar mano ma Arena mantiere county mano ma Kisumu. Mwalimu Mboya, kinyalo mana winja, amosi ni oyawre. Kisumu chiew nade? Oyawre ahinya Sharon. Kisumo aneno ka ochiew maber kendo aneno ka alwora ber. Naneno ka koth ogoyowa, wachiew maber. Aneno ka piny ng'ich maber. Kamano. Erokamano ahinya. Aparo ni achak kodi Mwalimu Winnie Mboya kintiere e county ma Kisumu kaka japuonj mano mar JSS. Samoro nyiswa kaka curriculum osebedo higani nikech doneno ka penj koro ibiro bed ka itimo mano e giko mar dwe mar 10 mwantiere ni. Osebedo kadhi nade? Hik osechalo nade? Erokamano ahinya Sharon. Wagoyo erokamano ni somo mar junior school ne ochakore kendo sani koro ogik, kata CBE ne ochakore kendo sani koro ogik e higane mar 9, kama wadhi mbele gi iko jopuonjre monego bed ni timo penj e giko mar higani koromo tarik 27 mar dwe mar 10 e dwe ma wantiere ni, ka gibiro dhi mbele gi penjgi kamano kendo ka gitimo nyaka dwe mar 11. Puonjo nyithindogi anyalo wacho ni osebedo gi mos ahinya, osebedo gi challenges nikech wayudo ka lokruoge obedo ok dichiel kende. Ka gichako e grade mar 7 ka gidonjo to ne nitiere learning areas mane gidonjo godo. Mos mos iyudo ni learning areas gieki oduogo lokore matin matin ka jopuonj bende adjust e gima Ministry of Education kanyakla gi jogo eko mochung' ne lai mar somo matayo curriculum mar skunde gi eki. Koro kaka gik moko ne bedo lokore nikech wang'eyo ni ne en gima nyien ma obiro ka ji mang'eny ne samoro ne ok oikore ne. Jopuonje bende manotiegi ne obedo ka onge gi e thuolono. Omiyo lokruok osebedo e somb nyithindogi nyaka ne gidonji e grade mar 7 to sani aneno ka jopuonj osemako yamo maber kendo itimo ikruok ma ka ochopo giko mar higani to nyithindo gi eki dhi timo assessment gi mokwongo madhi rwakogi e senior secondary schools. Sani gima jopuonj lawre godo ahinya en ni mondo gine ni gitieko syllabus mar nyithindo gi eki nikech ber ka japuonj chwalo nyathi e od penj kata mondo otim assessment ka syllabus japuonjre osetieko. Omiyo mano e gima dhi mbele gi e thuoloni. Sharon. Erokamano ahinya Mwalimu Winnie Mboya. Japuonj Ada kia ni higa osebedo nade nikech wantiere term mano mar 3. Taparo ni term mar 3 ni bende en term miwacho ni pek ne jopuonje kanyakla kod jopuonjre. Term osebedo nade ahinya ahinya e kinde ma bende untiere JSS? Anyalo wacho ni term mar 3 ni osebedo machuok kabisa. Kineno ni kawuono wan e week mar 6 ma kochakre next week sani waneno ka skunde mang'eny iloro tarik 17. Masani wan gi karibu jumbe 2 Sharon to waloro school. Tineno ka obedo short en kaka dire machon mane wang'e ni somo dweche 3 tiloro dwe 1. Koro mano osebedo challenge maduong' ahinya ne jonyuol kaachiel gi nyithindo nyaka wan gi jopuonj. Nikech kinde tin to gik mwadwa timo to timre nade? Gik mwadwa timo to ng'eny mondo wami walos nyithindogi obed candidates mar makoro sani biro e penj mamino mar KJSEA kod KPSEA. Ok osebedo mayot. Wasebedo gi challenge mang'eny ka achiel gi jonyuol gi jopuonje. Iyudo ka satin to gik mwadwa timo timre nade? Ng'eny mok wanyal timo e seche monyalore. Lakini magi duto te wageno ni sirikal biro konyowa maber kabiro nikech sani eka wachako gini. Eka waneno strategies monego bed ni sirikal kete mbele mondo mi in future somo ni obed somo man gi meaningful results. Nikech bende wang'eyo ni wantiere koda lai manyien mano mar somo, mano mar CBE. Ne en CBC nyaka Ronga Jwang' to noloke. Sani koro en CBE. Aparo ni Ada gi Mwalimu Mboya bende walos ane kotenre kode nikech ywak osebede konde mopogore opogore ahinya ahinya ywak ma bende ichwalo koda jopuonje mago mag junior secondary schools, mago skunde mag sekondar ma Adundo. Samoro in iwuon kaka japuonj Winnie kintiere e kaunti ma Kisumu. Achiedh nade mage ma in kaka japuonj mar junior school samoro ikadhe? Ing'e ni koro nyaka wa personalize nikech kila ng'ato nitiere koda sigana mare. Winnie. Erokamano ahinya Sharon. Ywak osebedo ahinya ne jopuonj mantiere e junior school kata junior secondary school kaka okuongo ne iluonge. To bende ne ber ka wang'iyo ni chandruogni oa kanye. Gima duong' maneno ka kelo ywak ahinya moloyo ne jopuonj mantiere e junior secondary school kama koro giywago gima iluongo ni autonomy kata gidwaro ni mondo gibed e bwo tendgi kendgi giwegi. Nitiere weche moko ma samoro ka ging'iyo to gineno ni kata jopuonj neno ni ok gichung' kargi maber. Mokwongo Sharon, yie awach ni gima kelo chandruok ahinya nitiere kaka jopuonj mane junior school giwegi gineno kata waneno ni samoro japuonj otiegore ma oseyudo bachelor's degree ne, samoro japuonj otiegore ma oseyudo master's degree ne, to gi luor makende ahinya. Jopuonj gi eki neno ni seche moko jogo ma otelonegi ei primary schools kae, nikech wang'eyo ni junior schools ne obedo domiciled kata ne oketgi kamoro achiel e skunde mag primary. Gineno ni jopuonj madongo ma otelonegi samoro nie rang'iny moro mapiny ma gineno ni ng'ani kata ng'at manie telo e position no endo ok onego bed ni telonegi. Koro gineno ka nitiere thirruok moro maketo ni gin giwegi koro gionge gi dongruok, gionge kod duol. Nikech seche moko gineno ni gin gi somo mohingo jogo eko motelonegi. Aneno ka mano en gimokwongo ma jopuonj gi eki ywago ahinya e skundegi. Mar ariyo, gima bende awinjo ka giywago en ni ok gibed included kata ok ketgi e committee mar run skundegi. Ibiro yudo ni ng'enyne japuonj maduong' mar skundno en japuonj mar primary, deputy machielo maluwe kata jalup jatend japuonj maduong' bende iyudo ka nie primary. Omiyo pok gibedo e okang' mar ni mondo mi ketgi kamoro achiel mondo gin bende gibedi e positions mag telo gieki. Koro gineno ka nitiere weche gi moko ma seche moko ka jopuonj dwaro ni mondo mi ochwal to ok giyud forum maber kata ok giyud aluora moro makare mar airing their views kaka jopuonje mag junior secondary schools. Magi e moko kuom achiedh nade manitiere. Kata iyudo ka kuonde moko bende gima samoro ginyalo ywago en gima iluongo ni capitation. Iyudo ka capitation biro to capitation biro e nying skunde mag primary gi though allocation mar junior schools nitie. To gin giwegi gichwalo ywak ni seche moko capitation ni kobiro to nitiere skunde adieri ma capitation ni kobiro to ok ti kodgi e yo makare. Omiyo iyudo ka gipuonjo e aluora ma infrastructure ma onego bed ni chwalo somo ne nyithindo gieki bedo ni onge kaluwore gi weche manyalo bedo mag integrity mag jotelo mamoko mag skul kata gi weche mamoko machalo kamano. Omiyo ywaruok osebedo e kindgi ka gineno ni adieri onge ng'at ma otelonegi kata ma represent gi e committees mantiere kata ma jopuonje bede mondo gin bende ochwal ywakgi kaka jopuonje mag junior school. Sharon. Erokamano ahinya. Aparo ni mwalimu Ada in bende ibiro bedo kilose moko kuom achiedh nade ma bende usebedo kuneno. Kuong mondi kaka japuonj mar JSS bende in jatend jopuonj mano e skul. Bende inyiso wach autonomy ma bende Winnie bende loso ne ka bende en moko kuom ywak ma samoro un bende usebedo kuyudo kaka jatend jopuonj. Kamano. Erokamano Sharon. Mokwongo anyalo medo gima Winnie owacho. Winnie erokamano. Taduoko ne Winnie erokamano nikech en koro loso kaka japuonj. To an taloso kaka jatelo. Mane primary masani JSS obedo domicile kuomwa. Abe amedo mana jiwo. Ta amedo mana wacho ni sirikandwa onego tem matek mondo chon ne wang'eyo Sharon ni ne wan gi 844 ma ka nyathi otieko klas 8 nyathi kalo okang'no dhi e okang' machielo ma en setup mopogore gi primary. But koro gimokelo tabu ahinya kata kuom nyathi en owuon gi janyuol. Nyathini ochako kae nursery, nyathini otieko klas 6 pod nyathini dhi 7 gi 8 kae. Skul en achiel, baj en achiel, gate en achiel ma nyithindo gidonje. Chon cha ne wang'eyo ni watimo selection mege skunde ji dhi e setup moro mopogre. Koro gima bende okelo midhiero maduong' ahinya, jopuonje gi kata nawuon kaka jatend jopuonje, gibiro kata for interview Sharon, idwa miyo japuonj class. In gi jopuonje ni machon kande be bedo shida maduong'. Staff room ing'e en achiel, koro pimna ni jogi. Upong'. Wan e staff room achiel, jopuonje ni e staff room achiel, u report to one person. Koro an aneno kaka japuonj maduong' onego bed ni sirikal temo mondo setup ka setup obed mopogore. Ka JSS nitie omigi administrative sector ma margi, gibed gi principal ma margi, head teacher ma margi, mondo kata wabende tich obednwa mayot kaka jopuonj mege primary. Ok osebedo mayot, Sharon. Manyiso ni in bende intiere koda ting' mapek kaka jatend jopuonj. Mathoth kabisa. Itayo jo primary titayo jo Itayo secondary. jo JSS. Syllabus opogore, gigi opogore duto te. To chuno gi nyaka gi report ire ka gidhi kama, e kimigi gima onego gitim. Koro kendo gima gombo ni mondo sirikal omed timo, wabed kod sessions mang'eny mege seminars, nikech en one stop. Wadhi dichiel, ma moro ikia ni ibiro yudo karang'o kendo. Koro miyo kata wabende ng'eyo malong'o onge kuomwa jopuonje kaka onego bed ni waran gi JSS kaachiel kod sector mar primary. Lakini wach staffing to dilose nade nikech bende nitiere achiedh nade kotenore kod staffing. Iwacho ni jopuonje mapuonjo junior secondary bende gitin to tich to ng'eny, workload ng'eny. Workload ng'eny, jopuonje tin, lakini gi private kaka kara loso kaka nane private sector to kendo pogre gi gi public. Private wan gi jopuonje moromo. En mana ni koro jopuonje onge tich to subjects ng'eny ok ang' iwe jopuonje oko. Ma mano opogre gi government kaka obedo nikech government nitie sani jomosomo mang'eny magombo mondo mi oyud chance to pok otimore nade? Pok obedo staffed. Koro government schools are understaffed. To nyithindo ng'eny, population ma nyithindo ng'eny nikech that 100% transition ochunowa nyathi ka nyathi nyaka dhi e JSS. Onge repeating tinde moro mane nyithindo timo chon cha. Koro mano wayudo ka jopuonje mang'eny wabedo gi midhiero nikech nyithindo ng'eny to jopuonje tin. But e private to en a bit opogre matin nikech wan to jopuonje to nitie maber. Infrastructures be wan godo. Ma mano to onge public. To nawacho ni gimoro ka nan wendo kae mogik ni onge nyathi ma private. Nyithindo te gin mege sirikal mege Kenya. Kamano. Mana kamano nikech Winnie, japuonj Winnie mantiere e public school, ing'e ni skund primary mar Rina koro en mar piny owacho. Samoro mwalimu e lo jopuonje mapuonjo e skunde mag JSS, akia ni staffing to chal nade e skunde mago mag piny owacho, mago mag government? Erokamano ahinya, Sharon. En adieri ni enrollment mar nyithindo e junior school ni malo ahinya nikech 100% transition mane osebedo chakre higni mokalo. Mana kaka nyawadwa osewacho, agone erokamano. Wayudo ni 100% transition ka obedo to nyithindo gieki bedo mang'eny. Kichak imedo gi mamoko bende ma seche moko yudo transfer koa kuonde mamoko ka gibiro gidonjo nikech weche mopogore opogore, samoro lok janyuol, samoro janyuol oyudo tich kamachielo. Koro iyudo ni madonjo bende ng'eny to manitiere bende ng'eny. Iyudo ni kaka karwa, nyithindo ma wadhi chwalo e penj e higani kende, jo grade 9 kende, gin nyithindo 289. Mago madhi timo penj e higani endi. Tiyudo ka nyithindo 289 gi, jopuonj ma sirikal osepost mondo obed kanyo, iyudo ka gin jopuonje 5 kata jopuonje 6. To workload ng'eny. Miyudo ka bende thuolo ma jopuonj ma jo junior school gi eki puonjo ka, to nitiere jopuonj ma primary bende momako kanyo e yor kojolo. Tiende ni gipuonjo primary to gichak gipuonjo junior school bende, nikech jopuonj ma ondiki monego bed ni handle junior secondary school kata junior school pod tin. Omiyo kaendi to ne en kwayona ni sirikal onego timie gimoro mondo med jopuonje obed mang'eny. Adieri yudo ka kata mana ka iloso timetable mar jopuonje mapuonjo e junior school, loso timetable gi bedo matek ahinya nikech iyudo ka kata japuonj achiel okata cross, opuonjo kata ka en science and technology, to opuonjo chakre grade mar 7, grade mar 8, grade mar 9. To seche moko iyudo ni grade mar 9 no en kata streams 4, seche moko gin streams 5. To chuno ni dwa puonjo across streams 5 gi duto te, to at the same time ka assessment obedo, in ng'at achiel ni ema chak nono, to sami nono ni bende nyaka ibit deadline nikech result mar assessment ni bende nyaka wuogi. To seche go ki handle mana grade mar 9 kende, i handle nyaka grade mar 8 bende ikawe learning area moro, grade mar 7 bende ichak ikawe learning area moro. Koro wayudo ka shortage nitiere maduong' madieri sirikal onego bed ni donjo ka a mapiyo piyo mondo gimed ndiko jopuonj mondo tich obed mayot. Nikech gie thuolo ni tadieri to skunde mang'eny iyudo ka mago mantiere primary pod konyo jopuonje mantiere e JSS. Nikech achiedh nade machielo ma bende osebedo kata mana ka mienje kinde ma bende koro lai manyien mar CBE bende nitiere kata mana ada ka penjo en wach mar tiegruok mago mag jopuonje, nikech jopuonj mag JSS bende ywak ne gin lai manyien ni noba abaya to enrollment notimore to koro nikech in japuonj ok dwang'i kata ni dwa itim ilonye mane ok ilonye mane. Samoro adi nyalo mana nyiso wach training ahinya ahinya iwacho ni lack of specific training. Achak kod ada mwalimu Winnie, in bende ibiro bedo kilose. Okay, erokamano japuonj, erokamano japuonj Winnie. Aneno ka itelowa maber Kisumu kono. Gima anyalo wacho Sharon, tiegruok mar jopuonje, nikech wang'eyo ni chon cha ne nitie TTC. Ma japuonj koa e TTC to wang'e ni en ja P1. To sani puonj ma sani jopuonje mabiro e junior gin jopuonje moa university direct. Ma gisomo tiegruok nende university. Koro ka gibiro kae ema watemo wacho ni nitie chandruok kabisa. Nikech onge line, onge setup maber moketi ni magi koro jo JS. Mong'e ni jopuonje moa university direct dhi e migawo mar junior secondary. Iyudo ka japuonj oa e university to nigi japuonj mar P1 manotieko mana e level mar form 4 to dhi e P1 2 years. Koro e iye ka e wagombo mana ni sirikal okete training obed mang'eny. And then kaka somo manyien manobiro mar CBE ni nobiro. Ok wasebedo gi ikruok maber e seminars. Iyudo ka seminar kaka term ni te, Sharon, sani pod onge seminar moro amora ma jopuonj oseluong mondo omigi. To term mokadho, To term term mokwongo, mokadho to machielo, iyudo ka ariyo. gin achiel kata ariyo mok oromo. Mana kaka jopuonjwa bende inyalo puonji dichiel to gigo ok ang' donj dichiel no te. Dwaro mondo wabed gi continuous training e migape kaka onego wapuonj jogi kamoro amora ma skunde nitie Kenya mangima. E obed continuous, kik obed one stop. Ni ji noromo dwe mar adek kendo romo moro dhi bedo dwe mar abich. To training Mano ma ok kama wanyal mana timo. seminars gi itayo gi jomage samoro? Seminars gi eki sana sana itayonwa gi jotelo mege education e sub county ka sub county. Iyudo kaka an Anjiru, koro ng'at matelonwa ema en sub county director of education ema timogi. To gi jote gi jolupne moko mutiyo godo e ofis ema miyowa training gi sana sana. Madhi e yore meg assessment koro omigi migepe mopogre. Nitie ng'ama ochung' ne assessment, nitie ng'ama ochung' ne project, nitie ng'ama ochung' ne exams KNEC. Koro ka wadhi kuro tiyudo ka gibet ma ofisa mar KNEC, ma ofisa mar assessment curriculum, mayo jatelo maduong'. Kamano. Akeni Winnie, un korka koru ko trainings buore Kisumu kanya kendo usebedo kod mana kutimo e yo machal nade ahinya ahinya e kinde ma koro adacho ni gin kata wacho ni ariyo ema osetimnegi, iwacho ni term mokwongo gi term mar ariyo to un Winnie, trainings diwach nang'o gi wach mag lack of specific subject training ni ahinya ahinya ne jopuonje mag JSS, diwach nang'o? Erokamano. Mana kaka nyawadwa Madam Ada osewacho. En adieri ni ka somo mar CBC machon mandalono sani koro waloke ni CBE ne chakore. Nyalo bedo ni ne ok ochakore kaka wan gi ng'wech ma kachakore tiyudo ka seche moko jang'wech moro opusore to iwacho ni okwalo ng'wech. Somo mar CBE ne ochakore gi a false start. Nyiso ni ka ne ochakore to ne ok ochakore e yo mopie. Tiende ni gi nonro na kata gi kaka pacha en, awacho ni dine bed ni sirikal noseneno ni nidhi lok lai mar somo kawuok e 844 to wabiro e curriculum based makoro wantiere, I mean competency based makoro wantiere ni. Nonego bed ni tiegruok mar jopuonje ne chakore gi e universities kata e colleges mane nitie. Nonego bed ni sirikal ne ng'iyo ni ei lai mar somo ni tiegruok mage manonego bed ni imiyo jopuonjre mane nie colleges to gi mantiere universities ma ka giwuok to giwuok ka already ging'eyo ni bang' tiegruok mar higni 4 kata higni 3 ne jogo matimo diploma, ne giwuok ka already ging'eyo clusters ma ka giwuok oko to gibiro join. To maendi ne ochakore achaka kaka en manobedo rolled out. Kit somo ma nyithindo gi somo, onge japuonj masani ma wanyalo wacho ni notiegore kuom kit somo gi. Iyudo ka japuonj manowuok e college notiegore kosomo history, Kiswahili. Japuonj machielo be otimo English literature. Japuonj machielo bende seche moko timo sciences. Kamano to ka giwuok oko ka to koro ka gibiro giromo to giromo gi learning areas mane ok gi interact godo kane gin e colleges kata e universities. Koro iyudo ka japuonj manotiegore ni timo history theory kowuok oko ka iyudo kokawo subject kata mana kaka pre-technical. Seche moko biro kawo gima waluongo ni life skill education. Koro tiende ni japuonj bende puonjore sama odhi puonjo nyathi. Osomo mondi kaka nyathi bende somo, koro eka odhi oketo riekoni e wi nyathi. Omiyo magi obedo chandruoge mang'eny ahinya. Tema Madam Ada temo wacho kanyo ni tiegruok adiera ikelo ne jopuonje thuoloni. Tiyudo ka tiegruogegi gibiro seche moko kata mana jumbe 2. Samoro en mana juma achiel kende tok ka skul oselor. To bende jok madhi ok gin jopuonje te. Iyudo ka seche moko oyier mana jopuonje matin kende. Out of kata mana 5 kata 6 mantiere e skundegi, iyiero jopuonje 2 kata jopuonje 3 madhi e gima giluongo ni retooling. Tiende ni itemo puonjgi kata itemo tieggi, to en mana tiegruok makawo mana jumbe 2, seche moko iyudo kokawo juma achiel, to bende ok en gima japuonj dhi bang' kinde ka bang' kinde. En gima biro tam mokwongo, tam mar 2, iyudo ka tam mar 3 samoro onge. Omiyo ne ok ochakore maber. Emomiyo an nakwayo ni kata mana colleges ma sani nitie, jopuonje ma itiego e colleges gi universities, tieg-gi e learning areas manitiere sani e lai masani ni. Ma ka giwuok oko, to giwuok oko ka ging'eyo ni ng'ama owuok biro handle learning area machalo kama. Omiyo maendi pok olewo ahinya, but nyalo losore nikech wang'eyo ni magi eki realignments madhi mbele. To giyie ging'iye clusters ma jopuonje gi eki kawo sama gin e colleges gi universities. Kamano Sharon. Erokamano ahinya. Aparo ni wach milose bende en wach ma walose mwalimu Ada, nikech weche mag cluster, retooling, learning to learn. Wacho ni japuonj puonjore to puonjo jopuonjre, jopuonjre bende puonjore ir japuonj ma puonjore. Dimed mane ma dimed? An anyalo mana medo ni anyalo medo 2. Pod wapuonjore, pod wadhi mbele. Mokwongo nitie gima waluongo ni policy and legal framework. Onego bed ni sirikal onego los kendo Basic Education Act manyien mopogre gi macha, nikech JSS wani en bridge, en okang' mopogo primary to gi senior. Ng'eni secondary onge tinde Sharon, tinde en senior. Senior school. Koro framework ni mae tij sirikal monego bed ni loso. Mondo abed abeda gi category mwang'e ni magi skund cha en junior, skund cha en primary. And then jonyuol bende community sensitization. Nawacho ni gini chalo kit kendo, kiti 3. Wawacho kamae gi Winnie, japuonj wadwa, ng'eny mae mana jopuonje ma pod wa involve gi nyathi. Janyuol ing'e ni pod onge ka. Nyaka wachak loso onge kamoro amora mwaseluonge janyuol. Koro onego bed ni sirikal bende watimo community sensitization mondo wami jonyuol bende ong'e kaka wapuonjogi kaka nyithindgi timo. Mondo wa reduce confusion, wa reduce achiedh nade manyalo yudowa mbele. Janyuol pod ok waketo kata mana e picture nyaka wachak loso. Ng'e ni janyuol kama nitie, kia ni te nade to dhi nade. Koro japuonj ma gitieko JS ni koro gidhi kanye? Skunde gi jonyuol dwaro select. Ng'e ni machan wang'e ni wa select national, wan gi county, kamano kamano. Sani gigo onge Sharon, gik moko lokore. Emomiyo kaka nyawadwa wacho Winnie, learning to learn, migepe gi sirikal onego miwa thuolo mathoth mondo watim kata sensitization ne jonyuol. Kaka sani anane private, Winnie aduoko mos nikech an joga madhi timo KJSEA, an gi nyithindo 50. Mano is easy to handle. Winnie gi En chiegni gi mia. Mia law mana 200. Atimo ne mos kabisa nikech mano emomiyo wacho ni sirikal opogre gi private. Kamano. Koro onego bed ni sirikal obed gi community sensitization, to abed gi policy and legal framework. Kik wariw gigi. Riwo gigi wanjaore. Wanjaore waduodore kata e tich ka. An japuonj an kae, mae ja prime, awane staff room achiel, timetable mana kaka Winnie owachonwa. Ok en gima osebedonwa mayot. Nyathi bende ok one ni osudo. Skul ni emosebete sani higni 12 skul achiel. Dong uniform to giloko. Uniform giloko, lakini gate En gate en achiel. achiel. Uwuotho together gi nyithiu moko mane classes matindo. Kuchopo e gate koro kupogoru. Chon cha ne wang'eyo ni ating'o sanduku, adhi e skul moro mopogore, ing'eyo? Kisechopo Koro klas mano, 8, ineno kisechopo mana klas idhi e form 8, ineno 1. kidhi mbele. Kamano. Sani Koro ineno kata mana ka penj bende nosebedo faded out, kata mana KCPE ka noserumo, sani en mana Noserumo penj te, mamoko. Koro aneno ni government onego watem kabisa. Ne wachako ng'wech, nok wachako ng'wech maber. Koro sani ka waneno gigi, to joma winjo mapek en wan jopuonj to gi janyuol. To iparo kata mana ni japuonjre bende winjo matek, nikech japuonjre bende subjects gin adi mosomo. Nikech subjects doneno ka bende ng'eny. Ng'eny kabisa. Japuonjre koting'o bag, pod en gi projects e kind mamoko. Koro oriwo japuonj, japuonjre gi janyuol e iye. And then gimachielo Sharon, onge ginene, learning resources onge. Wadwaro lab kae, ma wan gi ICT, wan gi pre-technical subjects, madwaro real experiments. Tiyudo ka school onge gi lab. School onge gi space. Koro seche mionge space no, onge kaka inyalo chako dwaro ni idhi ing'iew ang'o? Material miketo kanyo nikech idwa kete kanye Sharon. To jogi dwaro magi gin practical subjects madwaro lab, dwaro gik ma kamano. Sanitation be onge mang'eny. Iyudo ka nyithindo pod ni mana kacha. In igedo king'e ni en primary setup, koro nyithindo medore. Onge kaka inyalo choro cho mondo obed maduong', idwa choro tap mondo obed mang'eny. Gika gin mana kamacha but koro population obedo mang'eny, obedo mang'eny. Koro mago gin challenges ma wayudo. Ahinya ahinya ang'e ni challenges awini gini ma koro winjo nikech skunde mago mag piny owacho to koro jopuonjre to koro ng'eny. Kichak gi grade 1 nyaka grade mano mar 9. Iwacho ni jopuonjre ng'eny e skul, resources gin mana maka chope ka nok oger. Onge kaka idwa medo cho. Onge kaka idwa medo. Kata mana space ma nyithindo dwa tuge kind mamoko. Samoro Winnie nyalo mana leronwa nikech space bende iwacho ni work without school without play. Koro akete kamano. Make someone a dull person. Donge. Akeni Winnie bende ilernwa nikech wang'e ni skunde mantiere bombe, ang'e ni nitiere Kisumu, nyalo bedo ni untiere koda labs. To en mana ni the population bende jopuonjre puonjore makare. Practicals makamago. Ok adak mana loso kamano skunde mag kor gwenge nikech koro akia kata mana kaka gitimo. Kapo nono ni samoro gidhi e skul moro mar share labs e kind mamoko. Winnie. Erokamano ahinya Sharon. Abro yie podi gi Madam Ada nikech aneno ka wa read in the same script. En adieri ni challenges magibedo godo kata bed mana ni en private school, nyithindo to mana kaka wasewacho ni gin nyithind sirikal. Challenges adieri bedo kendo nikech infrastructure. Iyudo ka skunde kaka aseng'isi kwan nyithindo ma wan godo 290 gi wiye kata 80 gi wiye kuonde mamoko. Ibro yudo ni allocation ma sirikal keto. Ineno ka sani sirikal nochako chano skunde kendo gidwa ng'eyo ni namba mar nyithindo marom nade manitiere. Mondo mi ka gioro allocation to gioro allocation makare. Adieri yudo ni infrastructure bedo maonge. Iyudo ni nitiere skul ma laboratory noger seche moko gi CDF, wago erokamano ne MPs wa, tiyudo ka laboratories gi pok obedo equipped gi gik madwarore. E iye kaendi onego bed ni nyithindo gi nigi gik machalo Bunsen burners, nyithindo gi eki nigi gik machalo kaka microscope. Iyudo ka seche moko microscope en achiel kata gin mana 2 kende, to ng'iye population ma wan godo e skunde gi. Nyiso ni practicals ok nyal dhi mbele. Kata de bed mana ni ng'isi ni mondo ibed innovative kaka japuonj, Sharon ok inyal loso microscope. Bende ok inyal loso samoro Bunsen burner. Gigi nyaka nyiew makele skundegi mondo nyithindo gi o interact gi gigi eki kata kapok gichopo e senior school kama gidwa ni mondo gidhiye. Iyudo ka chien e challenge ne nitiere kane laini nochakore. Niwinjo ka jogo manochung' ne migawo mar somo kata kapok jatend migawo mar somo masani Migosi Ogamba ne obiro. Niyudo ka nitiere skul moro ma ing'iso japuonj ni mondo okaw nyithindo mag junior school mondo kidwa tim practical to dhi godo e senior secondary school manitiere machiegni. Magi niyudo ka nitiere ni bedo gi inconveniences mathoth nikech joka kande bende odich gi gik ma gin godo gi. Gin bende gidwa ni gisom. Omiyo ting'o nyithindo 200 gi wiye kuonde moko 300 ni sombo kitero kata mana e skul moro mondo gidhi gi interact gi infrastructure manitiere kanyo ok en tich mayot. Mar ariyo, iyudo ni mamoko machalo kaka choche samoro mane oger ka nyithindo gi ne nitiere primary ema pod nitie. Iyudo ka kata cho gin dhoudi 6 mar nyiri, dhoudi 6 mar jowuoyi. Namba ni omedore. To choche manitiere pod gin mana dhoudi mana mamaka maka. Nitiere kuonde moko ma bende nitiere boarding schools. Boarding schools bende koro iyudo ka facilities gi eki obedo outstretched. Mayudo ka jopuonj seche moko kata jopuonje madongo oketo makeshifts ma seche moko iyudo ka oger mana mabati mondo opog nyithindo mamoko mondo oyud kama gininde. Omiyo infrastructure bende en wach machielo manitiere ka. Mondo sirikal ong'i one maber ni infrastructure bende obed e skundegi. Ma sama jopuonj chwalo lai mag somo mopogore opogore machalo kaka pre-technical mana wacho chande dwaro computers. To ok gin computers manokel kaka man, laptop manokel e era mar japuonj man, ker manosedhi e yueyo migosi Uhuru Kenyatta, ma kaka ok nyal tiyo e sechegi. Nyithindo gi dwaro ni mondo o interact nikech ka en integrated science to adieri nitiere gik moko monego bed ni gin giwegi gi print, gin giwegi gi interact gi gigi, tiyudo ka ting' pod dok ne janyuol nikech computers onge. Koro chuno ni miyogi tich, japuonj miyo nyathi tich to chako dok dala, janyuol chak dok e ofuke ema golo pesa itimo godo photocopy gi print godo gik madwarore. Omiyo chutho facilities to ok oromo e skunde ma wantiere gi. Iwacho ni gin achiedh nade ma koni kod kocha, gin moro ni migao mochung' weche mag somo biro bedo katieko achiedh nade ma kamago. Kata kamano, adwaro mar mondo mi walok tanga nikech wadong' gi matin e dakika 20 mar mondo mi watiek twak marwa. Nyakwarom Gajwang' dong' wan e tam mar 3. Ting'e ni kwantiere e tam mar 3, penj madongo nitiere 3. Wantiere gi penj mar KCSE, wantiere koda penj mar KPSEA, to wantiere koda penj mano mar KJSEA. Nikech waloso e weche mag grade 9, junior secondary schools, chakre grade 7, chakre grade 7, 8 gi 9. Aya, nitiere penj mano mar KPSEA, nyithindo mantiere grade 6 biro bedo katimo penj ka gidhi e grade 7. Kopogore gi mano, KJSEA, magi nyithindo mantiere grade 9, ma bende biro bedo katimo penj, penj ka gisetimo to koro terogi e senior school grade 10, ma bende gibiro bedo ka gidonjo Januar higa manyien, higa mar 2026. Transition ni kwalose, aparo ni mwalimu Ada kachako kodi, janyuol dwaro ng'e ni grading system ibiro bedo kitimo nade, nikech ing'e ni penj ka nitimo ka ng'ato dhi e senior, nikech koro magi jok ma koro they are transitioning, koro giwuok junior gidhi e senior. Grading ibiro bedo kitimo nade, ang'e ni career paths na giseyiero, janyuol ma e kinde ma koro onego bed ni winjo twak e yo makare. Erokamano Sharon, mana kaka wawacho mokwongo, mae dhi bedonwa mokwongo ne kata wan bende kaka jopuonj mapuonjo nyithindogi. Penj mabiro ni e penj mokwongo mar grade 9. Koro transition ni, kapok wadhi e wach transition, agombo mana ni mondo aler ne jopiny kata jonyuol kaachiel gi jopuonje wetena ni ok odhi bedo mayot, especially kaka koro ng'ato kaka jatend skul. Itimo KPSEA titimo KJSEA didi. Gigi te itimo dichiel Sharon. Migepe ariyo gi. To bende aneno ka rehearsals chako 24. Rehearsals wan gi tich abich tarik 24, nobed tich abich dweni. To ng'ato kaka an, maybe kaka japuonj maduong', seche midhi kawo penj cha, chon ne wang'e ni wakawo penj mar jo klas 8 ma kichopo timiyi mar odiochieng'ni. Sani Sharon, ikawo mar jo klas 6 koni, idwa kawo mar jo grade 9 koni. Tin japuonj adi? Achiel. Kichopo kucha, timetable bende opogore. Imiyo jogi margi, imiyo jogi margi. Mane omiyo wawacho ni ka ber, ka piny, iwacho ni sirikal mantie kanyalo keto. Wabed abeda gi system mopogore. Different kabisa mopogore. Mago jo JSS gi ma kata kia kacha, ing'e ni kata ka jopuonje bedo posted, ing'e ni wuok e school tidhi e JSS direct. Ok ibed e setup. Kata kelnegi jatende jopuonj manyien. Koro jo primary bed gi mare, jo JSS chakre grade 7 bed gi mare. Principal margi, gi kila kitu margi, gi run independently. Mano e gimomiyo giwacho this thing ma giluongo ni autonomy, mondo gibed independently. Gibed kigin. Iyudo kata ka games and sports. In gi jo primary ka, in gi jo SS. Emomiyo gibed kendgi to wabed kendwa. Ero koro wadhi timo penj kochakre tarik 24. Idhi kawo penj ni dichiel. In gi jo klas 6, in gi jo klas 9, tin japuonj achiel. Sani kata sani wan gi lack of invigilators, nikech ji ng'eny kabisa, nyithindo ng'eny to skunde ng'eny. Iyudo ka invigilators kata nyaka sani pod ipenjowa head teachers, ornwa uru jopuonje mondo invigilate. To kendo kanyo biyudo nafas ni onge jopuonje ma bende ji tolea kaka chon, nikech chudo botimre nade? Chudo onge. Japuonj ni dwa invigilate for 1 week, to msara michuli idhi yudo dwe mar 2 kata dwe mar 1 higa manyien. Penj tisetimo mosenon ma nyithindo gi osedhi okang' machielo. Koro kosebedo mayot ne kata jopuonje mondo wuogi ni adwaro invigilate, adwaro supervise. Ma mano be wan gi rem maduong'. Nyithindo ng'eny e workload mwawacho cha, population. Nyithindo ng'eny to onge jopuonje ma moromo mondo timre nade okonywa kata mana invigilation. Koro ka duoge transition miwacho na cha, nwaseyiero pathways the other time mane wan ka. Koro sani kwatieko penjni kose ka wasetimo nonro mar penjni, scale kaka nyathi dwa dhi e okang' machielo, Dhi luwore gi kaka nyathini otimo penj ma gidhi chako tarik 24 rehearsal alafu penj ochako tarik 27. Nyathi ka nyathi kaachiel gi janyuol gi wan jopuonj ni waseromo mwabet mwayiero pathways. Koro kaluwre gi migepe mege somo, ka gisetieko mwaneno nyathini otimo nade, mano eka dhi miwa transition. As at now, we can't say anything. We are waiting until that time ochopi, eka wane ni Sharon ni otimo kama. Koro Sharon ni pathway ne En mae dhi e mane? STEM, mae dhi e social arts, mae dhi kama. As at now, ok en kaka chon mane wawacho ni national and kamano kamano. Erokamano. To geno mar jonyuol kane uyiero pathways, ang'e ni ada nukonyo jonyuol nikech kaka jatend jopuonj en ting' mari bende nikech janyuol biro ni to ma career pathways gi tang'o nyathina dhi timo KJSEA grade 9 odhi grade 10. Geno mara ni nukonyo gi e yo makare ma sani koro ka transition otimore to koro ging'e gima gi expect, gima gigeno. Erokamano Sharon, wakonyogi e yo makare, nyithindo be nwabedo godo. To en mana learning to learn ma wawacho cha. Kata wakonyogi, wabe wasomo mondi ni ang'o madwarore. Motieno mangima inindo kisomo ni kiny an gi parents, aromo gi jonyuol. Ang'o madhi wacho negi? To gini itimo nade? Abed gi ng'eyo mondi eka mi janyuol ong'e. Abedo gi nyithindo mege jo klas 7, 8, 9, adwa puonjogi mondo a guide gi kaka gidhi yier subjects ma gidhi godo e senior secondary. Ok osebedo mayot. Iwacho ni riwo piny nikech kier mana ni Iriwo janyuol dhi piny. penjo penjo mane, en bende en gi penjo matek, japuonjre bende mantiere grade 9 no madhi e senior bende nitiere koda penjo matek. Aparo ni jopuonj nitiere kama tek. Akia ni Winnie minyalo medo ahinya ahinya weche mago mag grading gi, diwach nang'o? Erokamano ahinya. Yiena mondo amedi mana kama Madam Ada owachono. Ada owacho ni grading system to pok sirikal oketo laine maber ahinya. To gima nyithindwa gi eki bende wanyalo wacho ni nyalo yudo advantage en ni nyathi ok bi ng'i kaka ne ing'iye e 844 system cha. Ni samoro gima nosomo kuom higni 8 iyudo ka obedo subjected to penj ma samoro kawo kata mana ndalo 3 kende, ni to ndalo 3 ni oromo judge nyathini e gimotimo. Omiyo grading system mane nitiere cha sani onge. Sani wadhi bedo gi gimiluongo ni exceptional levels. Ma maendi ema dhi tero nyithindo e gima waluongo ni senior schools kata senior secondary schools. Iyudo ka KJSEA magirito dhi timo ni bro kawo atamalo 60 kende, 60%. 40% modong' en assessment, school based assessment gi practicals mane nyathini timo e higni modong' chien. Omiyo ayudo ka grading system madhi bedo e Kenya Junior School sani ibro yudo ka at least nigi advantage ne nyathi. Nikech nyithindo gi bende iyudo ka gitimo assessment e okenge mopogore opogore e mood mopogore. Seche moko otime ka notuo, seche moko bende otime kongima ngima, samoro nitie gima notimore e ot. Miyo ok inyal judge nyathi gi penj mitimo kata mana e ndalo 3 kende to gikone ni nosesomo e higni 8 mokalo. Omiyo grading system maneno ka dhi timore sechegi nyalo bedo gi advantage gi nyithindogi nikech ne giseyiero pathways gi gi kuonde monego bed ni gidhiye. Omiyo exceptional levels nitie. Gibiro bedo graded from exceptional level, from level 1 nyaka level ma minimal ma piny mogik. To ibiro ng'i ni e penj mar KJSEA moting'o 60% ni odhi nade. To sani bende wang'e maber ni ndiko marks ne nyithindo gi onge. Wang'eyo levels mantiere exceeding expectation, meeting expectation, ma sirikal pok wang'eyo ni sama gibro timo grading ni out of 60% manitiere ni gin bende gibro kelo nikech waneno ka certificates mag nyithindwa mane otimo KPSEA e grade mar 6 ka gidonjo certificates gi king'iyo to gimiluongo ni marks mane nitiere machon cha onge. En mana ni o exceed expectation e learning area ni, o meet expectation, o approach koso en below expectation. Omiyo subjects magitimo sani gin 9 magidhi time penj. To kapar ka sirikal pod bro wuok kalando ni nyathi motelo otelo gi marks 800 ewi 900. Ok apar ka mano biro bedo. Omiyo gibiro bedo graded e exceptional levels manitiere from level 1 up to level mar 8 mogik. To magi eki ema dhi terogi e pathways ma gidhiye ka gikawo e senior school mane osebedo guided gi jopuonje mane giseyiero. Ang'e ni wach grading no kaka jogo eko mabende notimo lai mar 844 osebedo ka kelo achiedh nade nikech lai mar 844 piem na nitiere ma japuonjre nitiere koda riyo mar somo ma ka nibedo number 1 to samoro ibedo number 5 iwacho ni next term adhi timo matek to koro ma ma en exceeding expectation ikia kata ka nitimo maka akia ni kaluwore kod in japuonj just to be honest ineno kotieko riyo mano mar somo jopuonjre bende nitiere koda ing'e moro ma piem moro mana nitiere e klas ng'ano otimo maber next time an bada temo abede kama intiere. In fact Sharon osebe odhi bedo challenge mbele kae. Wanyalo paro ndalo machon cha waneno kiting'o nyithindo eh? Nyathi Iting'o gi otimo kama okadho. iting'o gi nyathi okalo gisuore e state eh? Sani to dhi bedo matek nikech suoruok no dhi bedo maonge nikech onge marks grading onge to exceeding expectation ni nitie kiwango mane modhi bete emomiyo awacho ni grading system ma sani dhi bedo matek suoruok cha dhi bedo maonge this time onge dhi bedo ni skul ma kama nyithindo ma kama namba ma kama dhi kama kama Skul kaka kama chon otimo wanyalo ng'iewo maber. gazet piyo piyo ah? Ka penj owuok janyuol ringo ng'iewo gazet ni wane kaka nyithindwa otimo namba 1 wa alliance namba 2 kama kama sani mago dhi bedo maonge koro emomiyo awacho ni mana learning to learn wacha wabe pod warito wadhi neno ni to bang' KJSEA madhi rumo tarik 30 ni dhi bedo I mean wachake tarik 27 nyaka 30 to KPSEA to rumo tarik 3 KPSEA rumo tarik 3 moro no dhi nyaka tarik 5 Friday nendo eka wadhi ng'e ni to ka wasetieko gigi idhi non gi nade to kosenon gi wadhi grade gi nade koro mano pod warito mondo Tiparo kata mana kaka government omiwa jopuonj gigo. bende ing'e ni kata mana kaka jopuonj bende schools na piem samoro kaka mari mar Harriet no nitiere koda skul moro motenou kanyo uneno ni nyithi skul cha notimo nade un bende kaka jopuonj uwacho ni koro jopuonj wang' ni koro watim kama kama doneno ka koro Eh, dhi sani mbeko onge, sani dhi mbeko dhi mbeko that expectation mane chon nyathi nigo ineno ni un e skunde adek mane cluster achiel uriuru utimo penj mondo utiegru une kaka uchal to sani because of this exceeding expectation grading ma sani wan godo en exceeding en, I mean exceeding meeting approaching and below koro wagejo gi mana kanyo nikech bende janyuol nyalo penjo ni janyuol nitiere koda nyathi mantiere grade 6 manego bed ni timo penj mano mar KPSEA ting'e ni grade 6 ni bende grading bende akia ni wuok ga e yo machal nade mar auchiel ni Madhi wachake e gi grade adek 7. ing'e ni klas 3 ema wachake gini sani en Grading- 3 6 kamano en 3 3 koro grade 3 ka gitimo penj be koro gima giyudo adek ni to gi gima giyudo auchiel e CBA ma Ema idhi Madam riw Winnie madhi e wachonwa grade cha, 7. emoting'o 40 cha okay. Koro sani gima gitimo sani en mana 60 koro wadhi yudo gima klas 3 nyathini noyudo ang'o to amedo gi mare mar 6 koro mar 9 ni oting'o 40 mano kende. koro ting' pod ne jopuonje Pod dhi ne ting' kaka ne japuonjre jopuonj. notimo e grade Donge 3 anyisi ni sani higni wachonwa 4 ni- bang'e Inyisowa sani ni wamede jopuonje madhi invigilation because omuomo wang'i be omuomo wang'i emomiyo ma Winnie owachonwa cha ne wachako ng'wech to ne wakia ni mbele chal nade mbele haikukuwa sawa na mbele haijakuwa sawa mpaka sasa. Erokamano ahinya Mosuru. Dakika odong' 7 kapok watieko twak marwa. Nitiere moko kuom ote madwaro mar mondo mi asom achiel kachiel. Kinyalo mana kata mana ote kata mana 3 kama asom. Bang'e wawinj ane gima jopiny wacho. Jakogelo Dhis wacho ni Sharon kaka pile nitiere chenro kintiere Kogelo Papo Riang'. Iwacho ni kiwacho adiera en ni jopuonj JSS osebedo gi midhierni mang'eny ka gintiere e skunde mago mag primar. Okuku Otieno mar Thim Dicho Oinga iwacho ni you people looks erokamano ahinya. Penjna Madam Winnie mokwongo ni to be gin gi adiera ni nyaka sani nyithindo osewinjo kaka iyiero career paths. Winnie biro bedo ka penjo kapo nono ni nyithindo ma koro dhi timo grade 9 madhi e senior gi bende gisewinjo career paths koso gin jopuonje manoyiero negi to gikia gima gigeno mbele kucho. Mar ariyo, kaluwore gi kaka owacho ni jopuonj JSS owuok e mbalariany direct, dipo ni gino nyalo kelo achaya e kindgi gi jopuonj madongo mago mag primar. To penjo moro bende nitiere kanyo ni mwalimu mano Madam Ada, iwacho ni to penjna Madam Ada ni ka o support pogo JSS Nikech program gi opogore donge kata jo early childhood education mago jo nursery be dhi dwaro tendgi giwegi. Aparo ni wachak kod penjo ne Winnie, bang'e madam ibiro bedo kiloso bende mwalimu Ada kotenore kod penjo. Winnie, kintiere kaunti ma Kisumu. Erokamano ahinya. Awinjo ka jawinjo kendo janeno moro openjo kar career path ni bende wan gi adieri ni nyithindo gi ne owinjo career paths ma giyiero. Career paths ng'eny kaluwore gi gigo ma gisomo e thuoloni. To ne watemo mondo watieg-gi kapok yiero career paths mane gikawo obedo. Ne ok en gima notimore mana kuom odiochieng' achiel kende. To iyudo ka ng'enyne ne en gimodhi kuom dwe achiel ma sirikal ochako loro portal, ma sirikal ochako yawo. Nyiso ni e thuolono consultation mang'eny ahinya ne timore. To gima ber ma nenore en ni japuonj Sharon ong'eyo nyathi ma opuonjo. To ahinya ahinya jopuonje mosebedo gi nyithindogi nikech moko kuomgi kata ng'enygi nitiere waneno ka gidongo ka gia e grade mokwongo, grade 1 nyaka sani grade mar 9 kama gintie. Omiyo in japuonj ibiro yudo ni ing'eyo nyathini. Ma kama koro chopo e grade mar 9 ting'eyo ni nyathini nigi tekre mar timo gini gi gini gi gini. Nyathini en obro bedo maber e gima waluongo ni gima hands on, gima samoro imulo gi lwedo. Omiyo en onyalo yiero career path machalo kama. Samitimo kamaendi ok i make decision kaka japuonj kendi iwuon. To janyuol ne nika, nyathi bende nika, to wa compare kaka sombe osebedo chakre oa e level mapiny koidho nyaka level mamalo. Adieri ei nyithindo giyudo ka nitiere adieri moko ma gin exceptional. Ma koyiero kata mana career path machielo nowacho ni en to social sciences emodwa dhiye. Tineno ka wiye ochomo kuno. Kowacho ni en sport science emodwa dhiye, tiyudo ka mano wiye ochomo kuno. Kiyudo ka odhi e STEM, tiende ni science, technology, engineering and mathematics, tiyudo ka en bende kanyo emochomo. Omiyo ok wawach ni ne wan perfect ahinya. To ne watemo chiwo guidance mondo nyithindo gi eki oyier career paths ma owinjore kodgi. Ageno ni samoro duoko nano endo jawinjo kata janeno no. Iduoke yo makare Winnie, iduoke yo makare. Ni penjo machielo ne en penjo machielo ada we oduok penjo machielo. Winnie kwa duogo to koro gi wachni mogik we mwalimu Ada bende oduok anena penjo machielo. Nitiere aparo na nuoni godo donge? Anyalo pare. Inyalo pare, sawa. Amake. Otemo wacho ni seche ma wacho ni mondo jo JS obed gi different administrative sector. What about kindergarten? Jo ECD. Jo ECD. Koro jawinjo erokamano. Wamor ka uluowa kendo wamor ka waloso kae mondo watiegre, wakonyore kaka jopuonje gi jonyuol gi nyithindo. Gima adwa wacho mokwongo kaka japuonj mar ECD, an japuonj mar ECD Sharon. Right from the beginning nyaka time nyaka degree level. Onge kaka wanyalo pogo kindergarten, ECD, nikech ECD ni en e foundation, to en e basic, to en e chakruok. En osebedo kanyo nyaka nene. Kata wan ka wadongo, sani ero wachiegni retire. Ne wachako gi nursery. Kose Sharon? Donge nyaka ni idhi e nursery eka idhi e one pre-unit Wan ni ing'e ni samoro wadhi e skunde- baby class, Ero, middle baby gi class. final, tinde opogore. Ero, tinde onge, tinde onge baby, tinde en playgroup, Playgroup. PP1, PP2. Koro ka nyathi chako grading go. Koro jawinjo na erokamano, agombo mana lero ni migawo no ne nitie kochakre chon kata in iwuon gi an awuon gi jonyuolwa. Nwachako kamoro ni foundation class, iluonge ni foundation class. Ama, yeah, foundation class. Machunowa nyaka wachak gi nursery kwadhi mbele. Mwawacho kawuono ni momiyo wawacho ni mondo JSS omi okang' margi machielo, mae gimomedore e wiwa. Chon cha nitime nyaka klas 7. Nyaka bed e nursery nyathi somo nyaka 7 to dhi e sekondar. Bang' 7, 8 chope. To pod ochake mana e nursery. Bang' 8 kowuok sani ero wan kod grade 9. Pod nyathi chako mana e nursery. Emomiyo marwa mar nursery cha jawinjowa, mae pod dhi medo bete to mano ok wanyal pogo nikech nyathi graduate owuok e nursery kodonjo okang' machielo mar grade 1. Ma mano is easily manageable gi japuonj maduong' mar primary. Koro gima wawacho ni JSS obed categorized kipande ma mare, nikech kata jopuonjne bende osomo mopogore. Jopuonjne, most of them were university direct, magi to e PP1 ma be sani is being phased out. To subjects mipuonjo e JSS bopogre gi subject mipuonjo ang'o e primary. Tineno ka kindergarten en transition, gidhi mbele. Nyathini gimoa godo e nursery ka odhi yude grade 1 kodhi mbele kodhi mbele. To JSS to opogre gi primary. Emomiyo an jawinjo agombo mana ni sirikal pod waduogo mana kacha. Opognwa JSS obed gi setup mare mopogre, gibed gi policies mopogre, gibed gi management margi mopogore nikech subjects bopogore. Kanyo ilero yo makare. Adwaro mar mondo mi watieki. Aneno ka Willis Odembe owacho ni entiere koda ja grade 9. Omor gi twak. At least umiya ng'eyo ni en mana 60%. Aparo ni Winnie, wachni mogik. Kwatieko e bwo dakika achiel. Winnie kintiere e kaunti ma Kisumu. Erokamano ahinya, Sharon. Aparo ni wachna mogik, it's a clarion call to jopuonje. Kapo ni pok iyudo tiegruok moromo, ber kendo en thuolo mondo mi japuonj ma samoro pod nitie to nitie e comfort zone ne owe bedo ni en mana gi P1 certificate kende, en mana gi diploma kende, otem mondo otiegre mondo oyude bachelor's degree. Mano mokwongo. Mondo kata ka autonomy ni koro biro, ka japuonj mar junior wacho ni japuonj motelo ne ok nyal telone nikech en ja P1, to in bende inyalo wuodhe certificate ni mondo iwach ni ah, an bende aritora gi bachelor's degree na moro. Mano mokwongo. Omiyo wan gi thuolo nikech aneno ka in the near future, japuonj ma seche moko onge bachelor's degree ok bi bedo e okang' mar bedo jatelo e skundewagi. To nikech ineno ka ywak maduong' nitiere ni gin gi degrees, bachelor's degree, gin gi master's degree, to samoro kuonde ma jopuonje motelo negi to ni mana gi P1 certificates kende. Omiyo jopuonj ojiwre mondo omed telo. Mar ariyo, aparo ni inclusivity bende mondo obedie. Kata ka sirikal ok nyal gero junior schools mondo giyud autonomy ma full cha, to ketie inclusivity mondo kata ka head of institution en achiel, deputy moro owuog e junior school, deputy machielo kata ka wuok e primary bende wuok. Wayude kata mana senior teacher moro kowuok e junior school, senior teacher machielo bende wuok e primary. Omiyo inclusivity ni bro konyo e golo lweny makoro sani aneno ka jimbore mar autonomy. Kokamano, Sharon, pod wadhi mbele gi iko nyithindo ka wadhi chwalogi ne weche mag penj mabiro e giko mar higani. Erokamano, ago erokamano bende ne Madam Ada. Erokamano ahinya, Madam Winnie, kintiere e kaunti ma Kisumu. Madam Ada, wachni mogik watieko. Kamano, Sharon. Winnie, erokamano. Wachna mogik kwatieko, Sharon, agombo mana kwayo jopuonj wetena, wabeduru gi horuok. Horuok ema wakwayo ni wabed godo e kindeni. JSS kaka osechopo to gi kaka wasenene, waseneno midhiero mantie maduong' to waseloso kaka jopuonje kendo kaka head of institutions wasekwayo marwa ma osechopo ne sirikal. Koro wabed gi horuok kwang'iyo ni to gidhi timo nade. To pod gima wawacho, wagombo mana ni mondo policy and framework, wayud policy and legal framework mopogore. Wang'e ni japuonj dhi kanye kwaye training mare, and then Madam Winnie bomedo gimoro, jopuonj omed tiegore. Amor ahinya kama nitie institution mara, jopuonje biro kila saa, japuonj miwa rusa. Wan gi classes over the holiday. To adier gitimo. Gimedore nikech gineno ni mbele kae ok dhi bedo mayot. Ka in mana gi P1, imede diploma ni moro. Ka in gi diploma, idonjo e universities ge kidhi medo education ibede gi ibed a graduate teacher. Koro gima atieko katieko, wabed gi community sensitization. Waket jonyuol obed part of this movement ma wan godo ni, to jopuonj wabed mana gi horuok makende. Jo grade 9 madhi chako penj jumbe 2 koa kawuono, mano tarik 24. In fact en dweni. Wabed mana gi horuok to wamedo iko gi mana kaka Winnie owacho. Kaachiel gi jonyuol gi wan jopuonje. Wabed mana gi horuok, wang'e ni mbele kae ka sirikal owinjo ywakwa to dhi konyowa. Ma next year 2026 Wagombo ni wabede gi chenro mopogre gi gima waneno sani 2025. Erokamano ahinya. Erokamano Sharon, erokamano jawinjowa mar Ramogi. Erokamano ahinya mwalimu. An bende we adhi aluo odiochieng' ma kawuono. Ing'e ni World Teachers Day Nyakorom Gajwang' en chieng' tarik 5 mano mar dwene. Mano chieng' Jumapil. Koro okinyi ma kawuono adhi ali mwalimu Ada kanyakla kod mwalimu Winnie Mboya kintiere kaunti ma Kisumo kaluwore koda tich matek musebedo kitimo gi jopuonje duto te mantiere e piny Kenya. Adhi aluwo odiochieng' ma kawuono ni World Teachers Day. Dong kaya ka me koro iwacho ni a teacher is better than a journalist. Nikech teacher is wacho ni ka better koro than a a teacher farmer. is not there. Koro wach ni a farm. Jopur bowuok koda tung' mosuo. Koro wach mana ni a teacher is better than a journalist nikech ka onge japuonj kata an kaka jafwambo dine bed ni aonge ka. Adhi aluwo odiochieng' ma kawuono Winnie kanyakla kod mwalimu Ada gi jopuonje duto te mantiere e pacho kae. Koka wanyako romo Gajwang' dakika en 15 tok saa 2 mar okinyi. Gi kanyo bende makelo e giko mar twak marwa e chenro mar Rupiny. Mabiro en chenro mar pok opogore nadayo dho jal moro mawuok e kaunti ma Migori ma bende osebedo ka duso udi koda flower vases. Kaka osebedo koduso vases go mar mondo mi obed makare. Mano e kit pok ma bende aweyu godo. Nyinga Sharon Ong'aw. Rituru masani. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Rajiv koro romo. Kik itang' ne pari ni dewe ahinya. Bang'e obiro tiyo kodi marach. En ok en ngimani. Nitie ngimani. An ok apenjo gimoro amora to achako chich gi Rajiv. Abo wacho ne Niti ni en aparo apara marach. Seche moko awinjoga mana ka gima an alot. En oketa e weche mag keny ka sandwich. En sani owinjo maber ahinya gi Niti, to an oora kaka driver adhi akaw pari. Trophy ni nigi ranyisi moro ka ni chunywa gi pachwa gi gimoro amora ma wan wawinjo e dendwa gigo te chalre ahinya. Ngeso ka ngeso saa 11 ma midhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso saa 11 ma midhiambo e chenro mar tiedero. Oka kama wabiro budho manyanga ka wakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso saa 11 ma midhiambo mana e Ramogi TV. Fumutoto. Nyakorom Gajwang' chenro mar pok opogore pod wamenyo pok mopogore opogore mantiere e gwenge gi mag Nyanza. Okinyi ma kawuono wantiere e gwenge mag Onyalo mantiere e kaunti mano ma Migori. To wan duto te wang'e ni wawuok e ot, obed odwa kata mana ma wakombo. Te odi kanyo Nyakorom Gajwang' bende ing'e ni inyalo duse e yo makare. Malombi to bende lombo welo ma bende biro limi. Omiyo okinyi ma kawuono chenro mar duso odi bende ma bende wabiro bedo kwalero ni kanyo nitiere rawera ma bende osebedo katimo tich mano mar duso ot. Ineno frame mating'o e lweta ni jomoko luonge ni mosaic. Wacho ni en gi mosaic to en gi collage kanyo tineno en flamingo. winyo majaber kanyo. To toka bed ineno verses kata mana verses mopogore opogore. Maendi nyalo bedo chupa mar juice, onyalo bedo chupa mar wine. Tineno kanyo kaka oduse gi usi. Inyalo keto maua kanyo tiduso godo frame mano mar TV kata mana kama inyalo kete. Omiyo kiny ma kawuono mane pok ma bende wadwaro menyo. Rawera mantiere godo bende dhi leronwa gik mosebedo kotimo. Bed kode nyaka giko nyinga Sharon Ong'awo. Arwaki ni machiegni e chenro mar pok opogore. Kwachako wachak gi Nondi, nyingi ng'a ija kanye? Gi nyinga iluongo ni Job Odhiambo Pedo, an ajasuba. To an jadak ma Migori. Mana kamano Job. Job, asenyiso gi kit pok ma intiere godo. Dong' koro ilernegi in iwuon gik mitimo. Okay, gik matimo ging'eny but wanya chako watimoga art paints gi mosaic and collage. Koro ma mosaic and collage walose ga gi lo, wanyalose gi eggshell, wanyalose go oleng', kata wanyalose gi karatas. Ani gik ma natural ma inya yudo e dala wanyaloso go mosaic. Boro obed gima inyalo create, kata obed kata kal, obed kata mogo, boro inyalo golo picha machal kamae. Ma oleng', ma kuoyo marateng', oyudore e Ogwasi yo thurwa kocha. Alafu ma nyalo bedo eggshell kata kuoyo marachar moro maya ocean yo Mombasa kocha. Gimoko, atimo flower vessels. Ma en chupa, kineno en chupa ma aina ni, ma koro pod en chupa kawaida colorless, to wang'iyo rangi, wakawo spray to waspray go. Kosa spray obo lokore chupa machalo kama. Bang' spray kaka watimo ne clear brushing, to wadhi wamayo, wadhi wadhi wa create logo ma ineno mbele kanyo no, cyber, to wa create the logo no, to en sticker to wabiro wabawe kanyo to wuok verse moro ma jaber kama. Kasto machielo wan gi verse moro ka. Verse ni en chupa mar wine to gimolo oduse go e kuome kae en usi ema watimo go weaving no, but kinya nene gi mabor inya pani en agulu moro ma nyachon magwa ma dawa gi kwerewa ne tiyogo chon. Ma en usi achiel koso en usi mokikore? Industry ga nitiere ga usi mokikore but yude tek. Koro an chuna ga na twiste kaka akete ka. Koro en gin usi ariyo, anya tiyo gi more than kata ariyo, ginya bedo kata 4 kata 5. Koro luwore kaka client ne dwaro theme mare kuom vase mare mae. Ma be en flower vessel. Koro flower vessel ni ma stand ne. To nitie stand moro mapok owich rangi ka. Koro kapo pok owiche ochalo kama. Mago ok inyiewo? Ok ang'iewo, magi ok ang'iewo. Ma iluongo ni R6. Jomong'e welding kiwinjo ni R6 inyalo ng'eyo R6. R6 ema ng'ado to atimo ne welding kama. To bang' welde to abrush gi sandpaper to achwade spray. To koro ochalo gimoro ma ready made moro moya loka kama. Koro mano eka en. To koro flower mikete wiye ni magi to wang'iewo, ma be wang'iewo, magi bedo ga gini mag kombe. Miketo ga ka bad kombe moko ma ka ng'ato oketo kata soda moro mondo kik lwar, gin ga magi. Koro an atemo ni a improvise mondo kanya bedo na e vase e iye ka mondo ogolna manya flower moro majaber. Ka ng'ato dwaro silver kata gold, be nitie nyaka black. Black koketo ochalo kama. Yeah, kamano. Koro en ga silver, black gi golden. Mage ma nini. Koro ng'ato ka dwaro colors moro koro chuno nyaka wadonji mwa spray. To bende machielo bende maneno mithedho en ma nyaka rom ga jong'o konyiewe. Samoro job inyiso bende kotenre gi mano. Koro mae ma plastic. To en ga plastic, plastic ma ji wito gi wasted plastics. Koro sample achiel en ma. Ma en ga ball moro obedo ga gine mar flashing choo e gine nature. Drum mi flash go choo kiyude ka en mo ochungo ga pi. Koro en ma ang'ade ma modify kasa modify to agoye sandpaper mondo obed mayom. Bang' kanyo nane ayudo beads moko matindo tindo ema athedhe go mochalo kama. Koro ma plastic ok en glass. Kata kogore piny pod inyalo mana kwanye miduoke e mesa. Aneno ka intiere koda mwandu mathoth. Akia na kama bo nyiew koso ma ma iloso alosa? Ma be aloso alosa. Ma pod mana R6. Mana wuoye kuom stand moro cha. Koro stand ni en koro nalose mar msuma mineno liel e mbele wa kae ni. Yeah. To koro pod anyalo modify mochako obed nyaka mar flower. Be pod anyalo modify mochako obed nyaka lamp shade. Koro luwore gi kaka client kobiro na adwaro gima chalo kama, koro a create gima chalo kamae. To koro designs akia ni igolo kanye nikech kata mana madong be ne en mana chupa wine mane iwacho cha. Ya, ko ma be pod mana chupa wine ni, to koro be nitie jomoko mabiro ga ni yawa anto mar modus cha ok adwar gimoro ma simple, gima anyalo neno sime, anyalo keto kata e flower moro ma ng'ich mokete pi. Koro ma to ne sample ema naketo, inyalo ng'iewo flower ni moko ma iketo kanyo gi pi, at least koro ineno at least flower no gi pi e iye. Ya, koro emomiyo a modify be ma, kech mondo kik client moro mobiro kuoma kik kos gima odwaro. Modification itimo mana e wiye ka kende donge? Koro modification ni ema aketo mana e wiye, to nitie ga stones moko be aketo ka gi beads mondo ka flower ni iketo kanyo inyalo pani opidhe. Momiyo ochalo kamano. Aneno ka intiere koda pok mathoth to ing'e ni sigandi bende ng'ato nyalo penjo ni nichako karang'o? An pok ni to nachake katin. But naduogo realize kane class 5 nan ng'ama chapni sana. Nachapni iyudo ni samoro stima okethore, ero oluonga ni nyathina mulge to na ne chwada sok, lakini ne pod adok adoka kareji pod atimo atima tijno. Koro bang'e bang'e achako loso gik moko ma fani fani, kanyo ema koro an be achako ni anyalo timo gimoro. Koro kanochopo chieng' moro e skul manasome e dala ma Kisumu, nachako timo art gi osiepega moko. Wagoro e paper, ndalo mane wagoro Powerpuff Girls, Spiderman, ne wagoro gigo. Kanyo ema najago ni kara anyalo timo gik mang'eny. Koro nomiya ga atimo atima atimo gigo. Koro kanadhi mbele, ne miyaga jing'o. Natimo lakini ne onge kuma naterogie. But no en ndalo manochopo ma koro natieko skul madhi e college, koro tich ne tamo yudore. Koro nachako achaka goro gigo e papers, to ng'ato nong'iewo paper no pesa moro maber tu, lakini nomiya mjing'o kodhi mbele gi gima natimo kamano. Ma koro mae makelo ni yuto? Mae gima kelona yuto, mae gima kelona gimoro e mesa. Nikech interior design dong bende iwacho ni ma en part of interior design, mano be nie rembi koso? Yeah. Interior design en e remba. Koro bien gima miya koro adonjo in general, gima drive into this mineno atimo gik mang'eny en creativity. Emomiyo drive into this ma ineno, ineno momiyo atimo ma, atimo ma. Alafu bien ni samoro be katimo gimoro, aparoga gini. Ok adwa nachop kode, adwa natere level moro ma chielo. Koro bang' kanyo, koro nawacho ni adonje gik ma pambo ot, mostly awacho ni general. Koro emano ema nachako loso pillows mag ot. Koro ng'ato nyisa ni bana, an gi kom machal kama, manyna case kama kama, ama manyna pillow ma kama kama, a modify. Ka gin curtains, bo wadonjo adonja kamano. Koro an bende ahero, an ng'at moro ma ahero new things, apuonjora gik manyien. Kamano. To koro customers magi gin ng'a, Job? Customer na, to gin mana oganda ma area. Be online, nini, biashara ni be atime online. An ka ok en online be osiepe, be osiepe nyalo luongo osiepe. Wacho ni tell a friend to tell a friend. Tell a friend to tell a friend, Lakini kamano. mbui iyudori nade? To ere kaka iusori e mbui? Gi mbui an e TikTok. Kidhi ti research, iluongo ni Home of Interior 7. An e Facebook iluonga ni Job Owiti. An e WhatsApp. Namba na mar simu, en 07 90 695 822. Anyalo kendo 07 90 695 822. Namba na mamiyo achiwo, because of nitie jomoko ma train. Nitie samoro ka usoga, gimoro luonga to penja ni yawa, binyalo miyo nyathina ni puonj moro mondo an bende ochake gimoro nini. Yes, atimoga kech, an ga gi osiepe moko. Maza bana gini, wek gini, sani ji ong'eny motimo, maonge tich, koro nyalo puonjogi. Koro nitiere osiepe moko ma kokelo na ji tapuonjo, but nitie moko ma puonjore, to moko to lose ga hope, nikech oneno ni gini kadhi atime oko, ok usre pile. But gini tij artworks gi, gigi dwaro kinda. En gima dwaro kinda. Emomiyo koro na a create ga some learnings moko mondo an be amiye ng'at moro odhi oyude gimoro, ok ni ibedo mana kendi ni imetimo. Titiego gi nono nikech ing'e ni tiegruok bende en kaka puonjo ng'ato yor yuto. Ya, inen, an gi an Ok ang'iga pesa zaidi, en mana winjruok gi ng'ato. Lakini an be samoro kapuonjo ng'ato gimoro be mora kech ang'e niya nitie gik moko mang'eny kae ma an be ok achulo an apuonjora. Samoro an be nonyisa ni gini inyalo timo kama kama to nok achulo. Koro an be onge willing ni koro achul samoro ami ng'ato ni okel fee moro ni omiya. Koro samoro atime ga samoro free, but koro ka ng'ato biro binafsi wanyalo mana winjore. To Job, tijni osekonyi nade? Tijni osegola mabor kech kaka nachake ne en ga gi changamoto mang'eny, but okonya e yore mang'eny. An gi nyithindo, an gi familia, onyalo miya anyalo timo gigega moko maber. Though kata pod en gi changamoto, lakini an ga gi hopes ni chieng' moro onya bedo maber. Kiwacho changamoto, akia ni achiedh nade gin kaka mage? Samoro binyalo dhi e chiro, ng'ato nya wacho ni gima gira gira miloso gi lweti ni ang'o migoyo bei matek, to gin gin gi kia ginene. Lakini an to an ga gi hopes ni gini beni ginene mar artwork ni gin ga tije mang'eny. Koro ben samoro ng'eny gojo ni ng'ama dwa ng'iewe cha omor mana gi picha moneno, okia the artwork mitimo kanyo. Koro mage mostly changamoto momiyo wayude ga gigi miyudo ga samoro koro ginene. Iyudo ka koro ng'ato in low value giri miloso no. Biparo ni piem machielo nyalo bedo ni chirni. Mana ka nisewacho ni samoro kidhi e cyber tinyalo print. Tinde thothne kidhi e cyber tineno ka nitiere pichni. Mago mantiere e internet ma ng'ato nyalo golo to golo iwacho ni ogolo chapa to dhi to okete e frame. Bineno ka en achiedh nade kaka un jok mosebedo creative. In ineno ka iloso mari ni oleng', ikete tong', ikete kuoyo. To ng'ato dhi adhiya to ogolo chapa samoro oyudo kata mana ma winyo mane parrot. Teno kata kita to kete kanyo to use. Ya gino kendo miyo market wa dok piny matin. Nikech ibo yudo ni moro cha en printed, otime in a easy way to o mount. To gini ibo yudo ni mosaic ni kawo a lot of nikech en gima dwaro details, itime into details. Koro ka king'iyo ng'acha bo uso gicha e lower price, to mari ni wacho ni ere adhi ang'iew moro cha. Lakini koro ng'ama ong'e interest mar art gi bo neno gino bo ni gini is worth of that. Mano bende kele penjo e kinde ma bende koro iuso mwandu ma bende iloso, lakini factor in ang'o? What depends, what, like what determines your price? Like nengo ni kigoyo kuom ranyisi, flamingo takia kaka iluongo gi dholuo to nong'uon. Kendo flamingo ka igo nengo kaka milosone. Ma ostrich. Ma? Koso ma flamingo. Ma ostrich. Ostrich. En tigo nengo nade? Ma dho koro satieke luwore gi bende anta believe ga ni art to onge ga price. Price is me to tap mondo obed kanyo. Kabiro gi siling 20 imiya miya nikech koro. Koro gima anyalo wacho, koro gima ang'iyo ga en ga details gi time taken mokawo gini, ya gi expenses mobedo, ema koro bomiya determine magogo bei. To bende depend bende gi frames, nikech frames bende ang'eyo opogore opogore, ya nikech framing satimo opogore mopogore. Kamano. Ma koro chutho chutho koro en mosaic ne gi verses thothne emiloso. Ang'e ni pilo bende ni search, lakini thothne on your day to day basis ng'ato nyalo wacho ni tich mane mang'eny an ma ji ohero nyiewo. An be ni kata kok atim moko go ang'e timo ang'e improvise gik moko. Ng'ato nyalo ni gini adwa ni otimna kama takia timo. To ok anyal wacho ni magi kende nikech an welding ang'eyo maber. Koro ka koni be ka ni anyalo loso gige mapambo go ema pod adonje welding kaka console table gini go round mirror, mirror go be aweave, anyalo loso be round mirror, decoration go boro be another side, be mago be atimo. Tekena idea isigolo kanye nikech aneno ka thothne chal ka gima winye ma aneno kigoro nikech ma winyo, ma winyo akene matang'o to neno moro cha be winyo. Nyalo mana ting'o ne gimoro no. Ma very cute winyo. Ma winyo moro dho nyinge pod akia gi dholuo. En winyo moro ma kiyude yien to sodho yien molos nyaka bugo. Ma e winyo no. Woodpecker gi dho ngere. Ma e winyo no. To ma be winyo. Mano to en parrot. Embe en parrot. Embe alose gi mosaic kamano. Ahero ga gik ma natural. Bien winyo en everywhere. Koro an ahero tiyo gik moko machalo winy, calabash. Paronwa kaka calabash gi aloso go paronwa ndalo machon mane we puga gini. Kech bende sani kaka nyithindo ma sani onyuol kata kinyise ni puga chal nade ok onyal ng'eyo ni puga to chal nade. Koro magi rapar tang'o manyalo nyisowa. Kiketo mano tenge. Yeah. Takia ni ma to en ang'o atemo ng'iye. Ma anyalo wacho ni en secret art matin. Koro ma ne wakete mobam. Kinene gi mabor, inya neno dhano moro ka, tinya neno elephant. To idea momiyo na lion, sorry. Onya bedo lion. Koro idea moro manabiro go, nawacho ni the king of the animals, the king of the human beings. Koro dichuo. Emomiyo na come up with that design. Wacho ni lion is the king of the jungle. Jungle, yeah. Ma koro entiere gi simba iye to entiere gi jal moro kanyo. Koro jok ma elewa art ema nyalo. Malo, Dini art kitimo ga nitie ga gi meanings gi mang'eny, yeah. Man jomoko to goro ga mana for fun. Kamano. Ma koro odiochieng' ma kawuono kapo nono ni ng'ato nyiewo gini, tiwacho ni ng'ato nyiewo art mari ni, tiwacho ni art is priceless. Koro kila ng'ato nigi nengone. Kaka dini kane pok anisi nipenjo ni priceless, by the king'eyo en ga price, lakini gima miyo wakete ga price equipments mwatiyogo kaka samoro ayudo adhi ang'iewo canvas, adhi ang'iewo materials go, koro gi time taken malose go ema momiyo determine agogo bei marom nade. Yeah. Koro joma dwa nengo koro ywani tol. Kuom nengo nitie ga matindo, achako from 35 ka nitie mag 6000, ya nitiere mag nitie nyaka mag 10,000 luwore gi type gi size. To bende parnegi ni ma ok orumo nikech jok ma nitie jok madwa frame gi jok mok dwa madwa frameless kaka ma onge frame. Ma pok orumo, kobedo finished mobedo gi frame, frame nabedo ga board. Kosebedo e board motieke maber, nitiere maringo from 35 gi 10 koro luwore gi size gi theme picha mogor kanyo. Job nikech waseloso mathoth, ing'e ni chenro mar pok opogore waloso to bende watiyo. Kawuono adwa keti kama tek gi multitasking, samoro kikia multitasking. Koro akia ni en ang'o ma bende inyalo loso no kiny ma kawuono e chenro marwa. Wadwa puonjo ogandawa loso vase. Kech vase ni momiyo abiro go, kech ibo yudo ni nitie wuoyi moro, nyako moro, rawera moro, nitie mana dala ni oywago ni onge tich ma onyalo timo. Gima adwa loso ni ok dwar capital mang'eny, be ok odwar capital mang'eny sana. En gima inyalo yudo machiegni kodi, tichako achaka, tilo ilose. Koro vase, adwa loso type ni, machal kama. Ma e mana watiyo gi usi, wadwa tiyo gi glue. Koro glue to opogore opogore. Kaka ma en ga office glue. Koro nitie nyaka konta, but koro luwore gi kin in gi skill mane minya tiyo gi. Nikech glue be kitiyogo marach, inyalo lilo usini, to obiro neno marach ma ka iuso ne client, to client ok bo hero gino nikech olil. Koro ma e usi, nitie ga usi maduong', nitie ga usi matin. Both gite gitiyo, to kawuono to adwa tiyo gi usi matin. Nikech wadwa timo blending mineno e kae chupani. Koro kawuono adwa ni wachak gi usi makwar gi usi ma rateng'. Koro ma wadwa twiste. Itimo ga twisting, koro nyaka watwe mondo sama itwiste cha kik achiel yware, ni dhi yombo ng'at moro machielo. Koro ma wasetwe. Koro bang' kanyo, ikawo chupani. Make sure ni chupani ni en smooth, alafu onge pi mambo nikech pi gi glue ok winjre ga. Koro emomiyo adwa ni obed moro maler motuo. Ma kichako tijino, ok ibed gi stress moro ni obo walore ama owuok. Koro wachako. Koro kamano, waketo glue matin. Matin matin to kik iket mang'eny. Koro kiseketo, ti spread mathis mondo okaw large scale man monego kuma usi dhi ringe. Kisekete tinale e dhoge kama. Ineno kaka osenale. To koro tije en mana twisting. Twisting to tisa twiste to koro inale. Though nyaka ibed careful. Nyaka ibed careful kech kopo iywaye ahinya be odhi slide mowuogi michak kendo manyien. Sama itwiste ni ing'iyo ni be gap moro aweyo. Kech kiweyo gap to koro kata nyathi koyudo gap miweyo no nya ywayo usi no machak wuogi. Koro nyaka i make sure ni idino gaps. Samoro inya yudo ni usi chotga. Kochot ok moni dhi mbele. Koro usino kuma ochotno ema ichako ikawo usino titweyo tinalogo. I make sure ni kuma itweyo cha kik neni. Koro idiye gi lweti. Be idhi itemo ringo gi speed mondo kik glue cha tuo okuongni tuo. Nikech kotuo to ok odhi mako to usino bokier. Momiyo atwiste mondo ogol maridadi mar zebra ni. Emomiyo watwist. Koro wuok kaka waves kamano. Emomiyo watwiste e chupa kama mondo ogol gi maridadi no. Nitie joma time plain to plain oyot sana. Kawi thuolo maromo nade mar mondo mi ilos kapo nono ni in gi order? Gi anto lweta chap chap kech ka an ga abedo abeda gimoro 40 minutes kata 30 minutes ka en chupa moko ma normal gi, but ma to nyalo kawo gimoro na ok chop kata na almost 1 hour. Loso alosa achiel. Mano gi usi matindo gi. But ka en achiel 30 minutes, bok kata 30 minutes, some 20 minutes. Kech en gima koro en iriembe ariemba kidhi piny. Okawo seche. Seche gi mokawo no, bende okawo seche ni samoro kaka mae, ibedo piny, bende ojo nyaka lwedo. Samoro iwacho ni we akawe pause moro, agame muya mondo adhi go mbele. Koro seche bo okawo, kech nyaka iwuog gima ber, nyaka ikaw ne time. Kidwa gimoro maber ma mori, bende an gima awacho ga e chunya ni gima mora, kosamora, katero ne oko ni adhi use, ang'e ni dhi moro customer. To versus to ringo nade? Gin pesa adi? Versus, nitie ga mag 300, nitie ga mag 750, koro nitie nyaka mar 1500, mag 1500 go koro aloso ga gi beads. Koro weaving ni atime gi beads. Koro weaving ni gin otieng' mang'eny. Anya time, ok anya time gi usi kende, anya tiyo nyaka gi tuoro, tuoro momin, ok tuoro plain kamano. Kosamine matindo, tanyalo timo ne weaving. Koro en katime kamano, ochalo ginene. Ochalo, obedo kaka ki African, agulu ma ki African. Iketo ne beads e wiye. Koro gin ema gibedo ga around 1500. Aneno kichako imedo kendo glue koro. Koro chak gima inyalo mana lero no. Momiyo amedo kanyo, kanyo ema nagik gi glue na. To momiyo alawe ng'wech kapok otuo. Koro amede taketo kendo line machielo maringo go mondo achop kuma glue no chope. Be kidhi mos otuo piyo. Ang'o matimore kotuo? Kotuo ok omakre gi chupa. To kok omakre chupa en gi yo mayot mar walruok. Kowalore to koro iyudo ni giricha sama idhi mbele lose iyudo ni malo miweyo cha ineno ka koro owere ojore kama. To mano koro wadhi wacho ni in gi product mok ber. Makata itere e chiro en iboduogo kode ot kech ji oseneno ni gini side achiel ok ber. Koro momiyo nyaka kilos nyaka ibed gi patik, nyaka ikaw time ni ing'iyo kosa moko matindo tindo sama ilose no. An ng'e kaka anyalo medo speed na gi kaka anyalo lose piyo piyo. But ka en ng'ama puonjore, gini kata nus ne ok obotieko kech obo neno difficulty mana wacho mokwongo ka. Moko miyudo ni samoro usi owere, samoro iyudo ni glue ok omako, mano e gima ber. Ka an koro aseneno ga challenges mar gini sama alose, ma koro ang'eyo ni kae kobedo kama, tatimo alose kama. Koro emomiyo an asebedo gi experience e loso gini. To masira moro amora pok owajukie e tijeni. Ang'e ni accidents timore, glass, en glass minyalo... Osetimore mang'eny. Ka chieng' moro ne client omiya gigi 7 ne ndalo arus. To koro gima notimore, naidho pikipiki koa terogi. Koro masira marach... E chieng' arus no? Ne en chieng' arus. Koro gima rach, nosemiyi pesa deposit. Koro iterogi to iyudo pikipiki manaidho ni opo, oginene gari moro owuok from nowhere, wagore piny. Otore odong' achiel. Koro iwacho ni adwa timo nade? An koro gima nokonya ni an ng'at moro ma atimo ga extra e ot. Koro e gima nokonya. Though koro natero moko mok chalre, lakini ne wadhi mo explain, but event nodhi adhiya mbele kaka ne ginene. Machudo nomiyi modong' koso? Nomiya, lakini ne gikawo 50-50 nikech ne gin gima ne gidwaro, nok achiwo te. Koro mane okethore ka, mane chalre ka, nayudo matin, tamedo gimoko mane ok chalre. At least mondo kik nenre marach gima ne gidwaro ka ni ok ginene. ni onge. To ne en traditional wedding. Koro magi ne chalo kaka nyungu moko mane idhi ketgo, naloso mag mikete msuma, wigi ikete msuma. Koro ne en traditional wedding moro. Joba neno ka dhi maber gi multitasking. To ote manade madichiw ne rowere ahinya ahinya kotenore kod tij lwedo? Tijni to odwaro kinda. Kata ng'ama dwa puonjore, kipuonjori nyaka ibed gi kinda moro nikech gini dwaro acho ni gi ngere wacho ni passion. Kitime atima ni nitime tiweye to ok gini odwaro kinda sana nikech gini ok dwar mibadhi. Kaka an no a struggle ga kode sana. Itime to chunyi ol lakini anto na acho ni ok anyal give up. Ok chunya ni ok nyal ol gi time. Koro rowere ma nitiere pacho sani lwet gimitimo gi lwedo ber. Ber sana nikech gini onge ng'ama ondiki, indikori kin, iwacho ni self employed. Be onge ng'ama miyi stress. Gini kisa ng'e tich moro amora, kik ok obed ni kata mag artwork gi, inya bedo kata ng'ama ong'e were. Inyalo bedo ng'ama ong'eyo timo tich mopogore opogore. Be dhi adhiya kode mbele, ikia chieng' moro kumibo chopo kode. Koro emomiyo awacho ni rowere, gi tij lwedo sani ber. Wek rito ni idwa ndiki ofis. Ofis sani king'iyo tije mindiko ofis, space onge mibo ndikie. Koro sani inyalo manyo gimoro minya timo go minya timo gi lweti, at least mondo iyude gimoro minya konyorigo. Joba neno kidhi maber, en mana ni e kinde miloso verse no, akia ni the most challenging part en ga mane e verse kido miloso no? O koro ma chako ineno kuma ng'ute ma dhigo mbele ni, ma yot kabisa. Kochopo koro kuma en ineno piny ka, kuma en gi shape ni, kae ma koro tich teke. Ki sama iloso cha, tineno koridore piny. Sama ilose to oridore piny. Koro kae ma bedo ga gi shida, koro kae ma bo kawo ga time sana. Mondo irid usi no mondo kik duog gikecha. Kendo kanyo be kokiwicho glue maber, okiwicho glue no maber, to kanyo koro gino dhi chopo kodi kanyo ok ibo lose. Nikech the more ilose, obo usi cha bo wanyore mapiny. Ma koro sama itimo finishing cha, koro usi ka ok. Koro ibo yudo ni koro products no malo ber, kochopo e diere ka koro usi koro owere owere, to kanyo koro ibo ni yot mondo usi no wuogi. Kamano. To koro nitie kata mana achiedh nade moro mana ok aneno ka nilero na ahinya ne jok ma samoro ok appreciate tiju mutimo gi lwedo gi. Mago to nitie. To koro ineno kaka flower mo mandiso ma jaber madiere no. Mae. Flower no. Flower ni bie ni jomoko use ga 3,000, 2,500. To bi nando samoro a improvise, divide kata price no into by 2. Iyudo ni ng'ato pod nyisi ni flower ni 100 gi 300, an gi 500, to en gima iloso gi lweti. Koro mago e gik ma changamoto. To client no kia ni nitie some things kaka flower mamalo no ok an maloso, ang'iewe. Materials molos go gini ang'iewo. Koro be nitie ga expenses moko ma atiyogo mondo abi gi this product mawuog nyaka kamano. Koro emomiyo iyudo ni samoro ng'ato nyisi ni ma umeunda ni koro 100 gi 500, 100 gi 300. Dong kazi ya mkono yako. Kazi ya mkono yako si Mungu na amekupea. Koro ineno ka tijno tek, ng'acho ni koro ng'ani. Loso tije lwedo ni koro miyo iluwa value gini matin. Wabedo joma beyo nyikoro mgajwang'. In jo kaka mago idwoko gi nade koro? Acho ni yawa, dhi manye gi kuma bei yote. Nikech an to kanya temo uso ni bei maber ber kamano. Nikech ang'e ni job ni nyisa ni kiwa ni chopo ka gima idhi piny mano mar verse ma kama tich nyalo bedo matek. To ang'e ni chenro mar pok opogore. Ang'e ni to warita ahinya to ma be en kido machalre ma bende iloso. Dong nikech dong ma ema chal gi ma en mana ni rangi aneno ka mano green gi red, ma en black, Black, gi red. Gi red, yeah. Dong koro nyisi kaka finishing koro dhi bedo. Koro finishing kwatimo an atere ga piny. Koro inyalo tiyo gi mae nikech koro giseneno kaka nosechaki nyakwar Mgajwang'. Dong koro uneno concept. Koro en mana rundo, kimix, kinalo, koro nyalo mana nyisogi ka ma koro en finished product. Koro finishing wadhi ga nyaka diere kumineno koro golo curve ni. Koro kumogolo curve ni ema koro nyaka ikaw pachi te ikete. Koro en weave, kata kineno ka idwa ni aride sana moloyo weaving kuma diere ka. Adrido sana mondo king'iyo ineno mo ikawo diyore sana. Koro weaving no kae nyaka ikaw pati kikete, kikaw idhi mos. Nikech kidhi ng'wech go kidhi cha nikech idwa ni itieke to usi ka bo lui bang'i tiyudo ni iwuok gi products marach. Koro kichopo gi piny kebo neno ka en gi usi moro ma black. Momiyo koro aketo usi ma black mondo koro obed one single red mondo oteknish gicha mondo kuminichako gi twister cha odong' ka odong' mana kamano. Yeah. To lweti ok jony nikech aneno ka en tich, ok en tich okadho ka, en tich matek. Lwedo jony to wanya wacho ni practicing Makes perfect. Make perfect. Koro sama inene itimo cha iyudo ni sano ng'ato timo ga exercise koweyo timo exercise iwinjo ka joints moko rami. Koro bien gima ang'iyo ga timogo. Koro miya ang'iyo go makata golo cha kata joint mana chako ka nachako loso gini sani opogore kaka lose. To ma dhi gi usi adi kama kinyalo ng'eyo? Ma ka usi moro ok okawo nus nus mar usi ma means usi usi achiel nyalo loso ariyo. Ka in ng'at moro ma gini nikech kodong' ni nyalo loso adek ok odhi dong' moro manyalo loso moro machielo. Kamano to luwore be gi size mar chupa ka chupa bor iyudo ni nyalo kawo mano te madum mana kwota moro. Kamano. To nengone koro en pesa adi ka iselose? To be chupa no kinyiso kapo nono ni nyiewo chupa kata nitie ng'ama miyi nono samoro inyalo Oh, koro chupa gi wang'iewo gi somewhere nikech magi yudo gi ga tek. The other one normal one to inya yudo anywhere. Bor ing'eyo ang'eya kuma clubs nitiere tinyalo yudo gi but moko gi mostly jomoko madho amadha wine kamano tero ting'o dhigo e ode. Koro yudo gi be samoro ga tek. Koro wang'iewo gi koro samoro ayudo kata osiepna moro nitie kumoro ni bana in ketna gigi kama kabiro tabi amiyi omenda moro. Koro kamano e kwawinjore go to wayudo these products kamano. To bende ber wacho ni ok useyudogi to luokogi nikech koro kwacho ni gin samoro gin mag wine. Koro chuny nyaka waluokgi ma gibed maler ma nyaka wagol nyaka stickers. Uneno kane akele ka noonge sticker moro amora. Ineno kata magi nyaka igol sticker mobed mochal koro glass kabisa. Koro nyaka iluoke mobed maler. Kiseluoke ma kata dum mar wine cha bedo maonge. Koro kosebedo maler kama tiweyo otuo tibiro iyweye to koro kaka ibo chieng' midwa chako tijino koro ichako achaka tich maonge stress moro amora. Dong kata mana mano be nigi cost mar ng'ado nikech aneno kama mag verses moko gi bo ng'adi. Koro mae ma mineno nitie colorings ni mae ma koro tije tek. Be ni ji ong'e ga ni ng'ado gini en machine en gi yore mang'eny. Ji ong'e ga moro ma itweyo usi titiyo kiberit tiwang'o en ga gi process mang'eny but moro cha bien ga 50-50 ma nitie ga ng'ato nyaka kata kawo glass cutter to kibo ng'ade exact. Koro gini loso dwaro ga creativity moro mondo ing'ade mowuog kama. Oleng be walose nikech ninyisa ni motelo ni ma box to oleng be akia ni golo kanye. Koro ma gima weave ni ma box en box ma round to box ni na weave gi usi ma brown gi black. En box kata king'iyo buoye then ondike en box. But kaka lose ni kikete kumoro ok onya bedo box. Onya bedo onya tiyo kode gik mang'eny onya tiyo kode kata keto brushes ma e bath, brushes, toothpaste, gik moko matindo tindo kata yut kijikni bora ni gisebedo dry mi gine koro ipango gi apanga kanyo inya tiyo gi go kodgi baadaye. Koro mae vest inya tiyo kode vest ni e gik mang'eny keto kata usi gik minyalo losgo lewni. In ma koro king'iewe tinyalo go private but en gima nya konyi e gik moko mopogore opogore. To oleng tigolo kanye? Oleng to ya mabor. Nikech sani mondo iyud oleng tek be omiyaga challenges nikech sani chon bien gini inya yudo e puodho tipuono gi to sani ji tinde puro puodho ma proper ma kata oleng gi mondo oyud chance mar dongo tek. Koro oleng gi wanya yudo gi e puodho ama inya yudo kumoro mo oti mang'eny en kata ng'a kuma ne pok nopur to wang'ado gi ing'ado gi. So mostly moko bende Busia moko wuok nyaka Busia. Koro Busia be ayude ga moko chon nan ga Busia. Koro nitie osiepe moko ma ni ng'adna moko iketna e gari. Wakawo gi mang'eny. Erokamano ahinya Bob. Adwaro mar mondo watiek chenro mar pok opogore nikech aneno kiseleronwa kit pok mintiere godo. Nyikwa Mgajwang' bende osesumo rieko mago mag pok ma intiere godo. Kwatieko wachni mogik ne nyakwar Mgajwang' ahinya kaluwore kod kit pok mitimo. Dibed ang'o to bende inyalo leronwa kapo nono ni piem bende nitiere e gwengegi. Piem tie lakini wang'ang'ana to koro gima anyalo wacho momiyo awacho ni piem tie ibiro yudo ni an be atimo art ka ng'at moro be timo art kumachielo to bien ni bei mauso go be ng'acho opogore. Koro bien ni nyaka ing'i kaka iloso products ni kaka iwuo gi customer ni be kaka i deliver the good product kuom customer. Mano e gima anyalo wacho, but po piem to nitie, yeah. Giwachni mogik ne nyikwa Ramogi Ajwang', fans magwa, fans magi, kata joma johera magi, jok ma diher promote. An mostly nawacho ni atimo interior. Koro joma joma nitie gi utegi, kidwaro gik moko mabecho ma unique, inya yudo kuoma. Gik ma bedo modify ma ok inya yudo go ng'at moro machielo ya ke restaurants, hotel, mago en under interior. Mago gik manyalo timo. Koro luwore gi design ma fans ga nyalo dwaro mondo otimnegi. Ting'eni Job wina wil, wiye wil gi sa, achiel kuom sa ma bende loso ni malo kama bende iduso. Inyalo mana nyisowa kwatieko. Ya sa magi manoleng', alafu magi gin iluongo ni magogo. Mbao moko wastage mag mbao modong' ka ema olosgo sano kamano. Koro sa kisang'eyo loso words go miketo, koro engine maringo no to wang'iyo ga the normal watch to wagolo the engine to ema waketo ni tema koro run kamano ma koro inyalo some ni en sa. Job wagoni erokamano ahinya kuom nyisowa kit pok ma bende itimo okinyi ma kawuono. Puoch gi pak wacho ni tij lwedo mitimo opogore opogore. Kamano. Job wagoni erokamano ahinya kuom nyisowa kit pok ma bende itimo. Pok ma itimo to wacho ni gin mago malombo oganda ahinya ahinya e kindeni ma bende piny nitiere gi lony manyasani. Mana kama nyaka Ramogi Ajwang', mano Job Odhiambo Pedo, jal ma bende odak e gwengegi mag Onyalo e kaunti ma Migori. Onyisi kanyo notimo interior designing, to dong' in bende neno tij lwedo. Ma koro kiny ma kawuono kapo nono ni iyudo ng'at motimo tij lwete to uso ni mwandu ma nengone ni malo matin moloyo mago mabedo printed. Koro ing'e gimomiyo, nikech gikawo thuolo mang'eny. Nyaka Ramogi Ajwang', ka in gi pesa to wamiyogi mar mondo mi wapromote gi, nikech ma en pok ma bende gintiere godo makelo negi yuto e kit ngimagi. Ne jogo ma bende dwaro tiegruok, ne jogo ma bende dwaro promote, nosemiu namba ne mar sime, entiere e kaunti mano ma Migori. Orituru masani, warad kendo juma mabiro. Pod wantiere e gwengegi mag Nyanza nyaka Ramogi Ajwang', kowuok e kaunti ma Migori, wan e kaunti ma Kisumo, kaunti ma Siaya, counties mamoko ma Kaluo. Orituru masani, nyinga Sharon Ong'awo. Yudo omuom madonjore kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichago ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. Iseyudo nyodo nikelo nyako, nyako chia cholokore, jajaluo ng'ani sandi nang'o, nyako chia nigi hera kendo jaluo siko ka chandi gi mon, nyako chia utemo kadho no. I've had so many startups, I've failed so many times. I always say I'm a master of failure. I actually have a part of my organization, which is performance marketing, where we test failures. So when we're advertising, when we're releasing messages, we do a lot of A/B testing so that we fail quick. Then that way, by the time we actually now start doing the higher budgets, we already know what's not going to work and what's going to work. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Couple Kapok watimo ne client tich, client nyaka chul 50% mar pesa monego bed nochulo. Ibiro yudo ka nitiere situation ma client ochulo deposit and then ok obiro kawo mwandu ne. God is able, He's able. God is able, He's able. Kuupata huu wimbo wangu uitwao God is Able kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 337 hash kwenye simu yako. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Kitwa kitimbewa Kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111, chenro makelonu ng'eyo madier mar joluo. Ne nitie chik mar nam machon mondo ne ondhi yie ka niketo gimoro miluongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera, adiera mabuogo ji. Ndalono be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Iolo ni mana ang'owa? Kuoyo. Kuoyo miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu, en luo nyaka e chunye. Joluo wan wan jokato gin gin 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno kod James Rabala, mana e Ramogi TV. Siku njema huonekana asubuhi. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Juang en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Ramogi Ajwang' dakika en 3 tok saa 3 mar okinyi machiegni e chenro mar Mbako Romo matayi nyaka ngorom kanyo saa 5 mar onyango. Nyinga Joyce Oduor antiere kae mar miyi chal mar fwambo weche matimore e kor gwenge duto ma pacho kae mibobedo ka ineno e wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono kochakore weche manyien mag migago. Ka wachako chal mar fwambo tielo mar 47 mar jukwaa la usalama odiochieng' ma kawuono nitiere e kaunti ma Nairobi kae ka jukwaa la usalama en chenro ma jatend migao mochung' ne wechego mag arita Kipchumba Murkomen osebedo ka timo e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono tok wuotho e counties duto 46 ma pacho kae, odiochieng' ma kawuono Kipchumba Murkomen nitiere county ma Nairobi kae. Mano e tielo mar 47. Wang'e ni county ma Nairobi en county mano mar 47. E kinde mano chenro mag Jukwaa la Usalama mosebedo kotimo, jatend migao mochung' ne wechego mag arita osebedo ka loso kod jotelo mochung' ne arita e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Nitiere moko kuom chike ma bende osebedo kogolo e kinde makoro otemo mar mondo mi omeny ni ojiw arita e sectors mopogore opogore kata e gwenge duto ma pacho kae. Ka bende chenro ma kamano ochakore okinyi ma kawuono kar saa 1:30 mar okinyi ma kawuono ne nitiere kanyo kod twak kama koro ne oloso kod jogo mochung' ne arita mano Regional Commissioner's Office buore Nairobi kae. Saa 2:30 mar okinyi ne olimo governor e county ma Nairobi Johnson Sakaja e apise mage. Kar saa 3 mar okinyi obobedo e chenro mano mar mobile ID registration mano Nairobi headquarters NSSF building. Saa 4 mar okinyi obobedo kod chenro mano mar town hall meeting mabobedo Kenya School of Government mayudore Kabete buore Nairobi ka. Chenro go duto nyakwara Ramogi Ajwang' mano Jukwaa la Usalama tielo mar 47 wabobedo ka waluonu achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano, wach machielo mabende waluonu mana podi buore Nairobi kae, odiochieng' ma kawuono nitiere ng'anyo mamuol mano mar Operation Linda Jamii. Ka bende Operation Linda Jamii mano en riwruok mano mar kelo kanyakla joked ne ratiro mag oganda mawuok e gwenge mopogore opogore. Odiochieng' ma kawuono gichano ng'anyo mamuol ma gibiro bedo ka giwuotho godo. Ng'anyo ma kamano en mano mar chwalo petition margi kata ywak margi ne duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC e log tich mar apise maggi mayudore Integrity Center buore Nairobi kae. Ka bende gibiro bedo ka giwuotho kochakore kar saa 4 mano mar okinyi. Gibiro bedo ka gichako wuoth makamano saa 4 nyaka saa 5. Wuoth makamano gibiro bedo ka giwuok Integrity Center ka gidhi Kenyatta Avenue, kaeto gibiro bedo ka gidhi Uhuru Highway, kaeto gibiro bedo ka gidhi e od bura mamalo. Mane chenro ma iwacho kanyo ni operation mano mar Linda Jamii nitiere godo odiochieng' ma kawuono. Kendo en ng'anyo mamuol maneno ni gichwalo ng'ur margi ahinya to kotudore kod wechego mag mibadhi e pacho kae. Mano e wach ma bende wabobedo kwaluonu achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluonu en kotudore kod duond bura mano mar United Green Movement Party. Odiochieng' ma kawuono United Green Movement Party biro bedo kod romo e log tich margi mayudore buore Nairobi kae. Ka bende romo ma kamano en mano mar chiwo oboke kata certificates ne jogo malaro kombe mopogore opogore e yiero madundo mibobed ka ibago tarik 27 dwe mar 11 mano ma higani. Kopogore kod mano, duond bura mano mar United Green Movement Party bende biro bedo kod chenro mano mar rwako jokanyo manyien maggi e duond bura mano mar UGM. Ka bende chenro ma kamano biro bedo katimore kar saa 4 nyaka saa 6 mar odiochieng' ma kawuono, maneno ni gin to gin jokanyo adi makoro biro bedo kariwore kod duond bura mano mar United Green Movement Party. To gin jomage ma gibiro bedo ka gimiyo otiko e ng'we laro kombe mopogore opogore e yiero madundo mibobed ka ibago e pacho kae. Wach machielo mwaluonu e kor gwenge magwa, wachak kod county ma Siaya. Wang'eyo ni ng'anyo mar nurses osebedo ka dhi mbele e county ma Siaya. Kendo wang'eyo ni e kinde ma nurses ma kamago ne ng'anyo chieng' tich ariyo mano mar jumani, nitiere jonjore moko kata jomaundu moko mano monjo nurses go e kinde mane gintiere ng'anyo margi. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono jotelo mago mag riwruoge mag nurses, odiochieng' ma kawuono inyanya to mago mawuok buore Nairobi kae, odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka giriwore kod jowetegi mago ma yudore e county ma Siaya mar mondo mi gipor wach kotudore kod ng'anyo margi kaachiel kod monj mano monj godo moko kuomgi e kinde mane ging'anyo kendo kane gichomo e apise mag gavana e county ma Siaya. Ka bende wang'eyo ni e kinde ng'anyo ma kamano mar chieng' tich ariyo mano mar jumani nitiere nurses 20 manodong' kod hinyruok ma koni kod kocha. To kinde ma magi duto timore bende riwruok mag nurses e pacho kae bende obuogo mar riwore kod jowetegi e ng'anyo ma podi dhi mbele e county ma Siaya. Ka ng'anyo ma kamano odiochieng' ma kawuono donjo odiochienge mar 15 ka nurses ma Siaya koro chwalo ng'ur maggi ma koni kod kocha ne tend county ma Siaya. Wach machielo mwaluonu e kaunti mano ma Homa Bay otudore kod nonro ma jafwambo marwa George mano jafwambo marwa Ali Abich e kaunti ma Homa Bay obobedo koluwonwa mano kotudore kod nek makoch mar Profesa Tom Mboya Onyango, mano profesa mapuonjo e mbalariany mano mar Technical University of Kenya. Profesa makamano ne oneg e yo makoch e gweng'go mag Rusinga ka bende nek mare obiro kaluwore kod gwandruok mano e wechego mag lowo mag e gwengego mag Rusinga e kaunti ma Homa Bay. Ka bende nyaka sani koro obila osemako achije moko ariyo ma itudo kod nek mano mar Profesa Tom Mboya Onyango mapuonjo e mbalariany mano mar Technical University of Kenya. Ka bende mane wach ma George Ali Abich e kaunti ma Homa Bay obobedo koluwonwa matut mar mondo mi olernwa matut kotudore kod nek makamano. Mana kaseng'isi ni nitiere achije ariyo ma nyaka sani koro osemaki kitudo kod nek makoch mano mar profesa ma puonjo e mbalariany mar TUK. Wach mwaluonu machiegni odiochieng' ma kawuono nyaka Ramogi Ajwang' wang'eyo ni en kopo mogik mar Dalmas Otieno manowito ngimane, kendo odiochieng' ma kawuono jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma biro bedo ka luwonwa kopo mogik mano mar Dalmas Otieno e dalane mayudore Kangeso e kar chung' od bura mar Rongo mane kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono, kendo nyalo bedo ni jotelo mopogore opogore biro bedo ka yuoro e ik makamano. Wabobedo ka wamenyo ni matut kotudore kod tho mano mar Dalmas Otieno. Wakwayo Nyasaye mar mondo mi omed keto chunye kama okwe. Ka wadhi mbele, wach machielo mwaluwonu e kaunti mano ma Mombasa ma jojaoko biro bedo ka luwonwa onyisa kae ni jumani tend kaunti mano ma Mombasa ne obago kanyo gino miluongo kanyo kod dho ngere ni Public Service Week ma tend kaunti ma Mombasa ne obago e kaunti ma Mombasa. Wang'eyo ni Public Service Week en juma ma bende en mar dhialo jotije piny owacho matiyo e counties mopogore opogore, kendo thuolo bende gibedo godo maneno ni gibedo kod riwruok kata tudruok kod jogo ma thoro yudo services kata thoro chopo e apise mag piny owacho mar mondo mi oyud chenro mopogore opogore. Mane wach maluwonu odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Mombasa. Wach machielo ma bende pod waluwonu e kaunti ma Mombasa kono otudore kod mano ng'anyo mag jopuonj mbalariany ma nyaka sani koro wang'eyo ni osebedo ka rocho chenro mag somo. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono jopuonjre e mbalariany mano mar Technical University of Mombasa odiochieng' ma kawuono gidhi twak kod jofwamb weche ewi ng'anyo ma jotije mbalariany madhi nyime. Par ni jotije mag mbalariany bende oramo ni podi gibiro bedo ka gidhi mbele kod ng'anyo margi nyaka sirikal chop dwarogi duto mano mar chulo gi omenda bilion 7.9 ma nyaka sani koro podi gibandho sirikal. Giwacho ni kata obedo ni nitiere dwarogi moko mosechop kare, giwacho ni oyo nyaka chop kare dwarowa duto eka koro wadog e tich. Kata kamano warito winjo ni jopuonjre mago mag Technical University of Mombasa to wacho nang'o kotudore kod ng'anyo mag jopuonj mbalariany ma sani koro pod dhi mbele e pacho kae kendo koro donjo e juma mare mar 3. Nyakwa Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar chal mar fwambo. Kata kamano weche mamoko ma kata ok ang'isi e chal mar fwambo inyalo bedo kod geno ni jofwambo magwa ogoyo tach e kor gwenge duto ma pacho kae mar mondo mi wach kotuch to akelo ni godo achiel kachiel maonge lewo. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e taduogo kod twak e chenro mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. Companies are actually closing because of tax. It's quite very serious. And I think if there's something that governments now need to look at, it has gone global. There are many tax laws that we have that are global based, what we call international tax, transfer pricing, international agreements, double taxation treaties. Those are very complex things. Now the question and how it spills over to the economy is, we have a big informal sector. So many of us have not gone to school. We are just operating our kiosks. But some of these kiosks make more than 1 million. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. The ocean breeze carries laughter. The streets of Old Town tell stories. And Mombasa welcomes you with open arms. Wander through winding alleys, sip cocktails by the beach, and let the night stretch endlessly under the stars. This low season, Mombasa is vibrant yet unhurried. The perfect escape with friends, a romantic getaway with your partner, or time just for you. From only 25,900 shillings for 3 nights via SGR, View Travel makes your coastal story easy and affordable. Book today and spread the cost with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askechegi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae, to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. God is able, He's able. God is able, He's able. Kupata huu wimbo wangu uitwao God is Able kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 337 hash kwenye simu yako. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Rajiv koro romo. Kik itang' ne pari ni idewe ahinya. Bang'e obiro tiyo kodi marach. En ok en ngimani. Nitie ngimani. An ok apenjo gimoro amora to achako chich gi Rajiv. Abo wacho ne Niti ni en aparo apara marach. Seche moko awinjoga mana ka gima an alot. En oketa e weche mag keny ka sandwich. En sani owinjo maber ahinya gi Niti, to an oora kaka driver adhi akaw pari. Trophy ni nigi ranyisi moro ka ni chunywa gi pachwa gi gimoro amora ma wan wawinjo e dendwa gigo te chalre ahinya. Chakre sulwe mapod nyien nyaka duond jower mang'ula. Winyo sungore mama wang' winyo sungore. Wan gi thumbe manyien mowuok e dho nam nyaka e piny mangima. Nyajoluo tedo ga to ero ode obede mbero toyo gamba kata ong'wed alot. Wakelo ni thumbe kata ngolo, kata banjo, kata pado maliet mowuok e studio to chiko ite tir. Mami thuolo mar winjo duol kod wach mopogore opogore. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Gin mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gi siso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi ni e telo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyowa lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To e mine wacho, sigand miyo ka miyo ogen. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod Jaelieta. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta, loso gi lwedo, wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nitie sigana e tok thum moro amora, kendo nitiere wuoth e tok jathum moro amora. Baba ne ochako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny Luo matene koda mago manyasani. Jojuwini mane ochaya sana e band. Machieng' moro iya nowang' maso nyaka wuoche e dhoge molil. Ka wafwenyo chakruokgi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyaka e kuonde thum madongo, biuru kodwa sama walero sigand thum mar oganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, tich abich, saa 2 okinyi. Kik bai. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Tich abich ka tich abich kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6 akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel koda jawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny Jaluo. Kapela na koni ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Mandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Kolokol Instrumental. To koda an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111, chenro makelonu ng'eyo madier mar joluo. Ne nitie chik mar nam machon mondo ne ondhi yie ka niketo gimoro miluongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera, adiera mabuogo ji. Ndalono be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Iolo ni mana ang'owa? Kuoyo. Kuoyo miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu, en luo nyaka e chunye. Joluo wan wan, jokato gin gin. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno kod James Rabala, mana e Ramogi TV. Be imanyo kit lamo mamulo chuny? Kae kama wach bedoe mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariwre kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye, be wuodhwa dhi maber? Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e musalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, Sabato ka Sabato, saa 2 okinyi. Kik bai. Ramogi Ajwang' ang'isi ni wakawo mana yweyo madundo kaeto wabobedo ka waduogo e twak e chenro mar Mbaka Oromo. Chal mar Kenya, weche mopogore opogore timore e pacho kae. Ng'anyo mag nurses e kaunti ma Siaya chieng' tich ariyo ne waneno ka ne omonj moko kuomgi kendo moko kuomgi maderom 20 ne ohinyore e kinde mane gintiere ng'anyo ma kamano. Ang'o matimore odiochieng' ma kawuono? Jotend nurses, jotend riwruoge mag nurses mawuok e kaunti ma Nairobi kae biro bedo ka dhi e kaunti ma Siaya mar mondo mi giriwre kod jowetegi, to gin bende gibuogo mar riwore kod jowetegi e kaunti ma Siaya e kinde ma koro ng'anyo podi dhi mbele e kaunti ma Siaya. Kendo ng'anyo ma kamano odiochieng' ma kawuono donje odiochienge mar 15. To podi ka wan mana e sekta mar thieth, riwruoge mopogore opogore mag lakteche bende obuogo mano mar riwore kod jowetegi ma kaunti ma Kiambu mosebedo ka ng'anyo kuom thuolo mar ndalo 127 koro. Matiende ni en dweche mathoth ahinya, dweche maderom 4 ka lakteche e kaunti ma Kiambu osebedo ka ng'anyo. Kaluwore kod midhiero ma koni kod kocha, ng'anyo ma kamago bende koro osekelo thoe, mago mag nyithindo mayom, mago maderom 136, kwan mamalo ahinya mag nyithindo mawito ngimagi kapod gitindo. Mago kaachiel kod weche mamoko matimore e paw siasa, obedo ka watwak e okinyi ma kawuono. To twak maket kod ma ok abi bedo godo kenda, antiere kae kod welo mabobedo ka waporo godo wach. Yiena mar mondo mi arwak welo mantiere godo. Antiere kae kod Oscar Omondi, jalony e weche siasa. Oyawre Oscar, machiegni e twak. Oyawre ahinya Joyce, kendo amoso jowinjowa kod jok manenowa kuonde ma gintiere, counties mag wang'wen go kata man Nairobi gi kuonde moko manenowa online. Erokamano. Machiegni twak okinyi ma kawuono Oscar Omondi, jalony weche mag siasa. Bende antiere kae kod Florence Ouma, MCA mogwel e kaunti ma Homa Bay. Oyawore Florence, ichiew nade kendo machiegni twak? Oyawore Joyce, achiewo maber, jo Homa Bay bende ochiewo maber. Wago erokamano kendo amoso nyikwa Ramogi ni karibu uru mondo watwag uru wawinj ane kaka weche dhi. Machiegni. Ote wendo machielo antiere kae kod John Nene, janon siasa. Oyawore John Nene, ichiew nade kendo machiegni twak? Oyawore ahinya Joyce, erokamano. Amoso nyikwa Ramogi Ajwang', warwakogi e twak. Wang'i kaka weche dhi bedo. Machiegni twak okinyi ma kawuono. Nyakwa Ramogi Ajwang', in bende arwakni machiegni e twak marwa. Bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 2 3 6 0 0. Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV, X @RamogiTV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwachako twak marwa yanga okinyi ma kawuono, dago mar mondo mi wawinj ane report manolosnwa kanyo kod jafwambo marwa Steve Biko chieng' tich ariyo mano ma jumani, kama mohewo nurses 20 e kaunti ma Siaya noyudo hinyruok ka moko kuomgi dhi nyime kod yudo thieth e od thieth ma Siaya County Referral bang' kweth moro monjogi e kinde mane giwuok oko ka ging'anyo. Ne gichopo e apisi mano mar gavana e kaunti ma Siaya, kata kamano ne giyudo ka apisi olori, to bang' mano ema kweth mag jonjore nobiro bomonjogi. We wawinj ane monde. E odiechieng' mar 13, nurses ma Siaya nodhi nyime gi chenro mar ng'anyo kendo bolo tijegi piny ka giluoro boma ma Siaya kod limo moko kuom apise mag kauntino. Gikone to wuoth nokelogi e laro mar rangach madonjo apis mar gavana ma Siaya mane giyudo kolor. Bang' rem donjo e apisino, nurses go noramo mar bago ng'anyo mamuol oko kae. Mana kadiemo wang' nono, kweth moro nochopo komanre kod ludhe e lwetgi kendo chako rodho jochiw thieth go. Kata odoko ni obila ne nitiere machiegni kindeno, kwethni nodhi nyime gi rodho nurses go, gino manochuno obila mar diro risasi e kor yamo kendo keyo nurses go ka moyo 20 kuomgi to noyudo hinyruok. To kawuono ne wawuotho e offices ma wadhoeno ni onego bed ni address issues wa. To kata kamano ka wachopo ka gavana ma Siaya to wayudo kolor gate nok wadonji. Osebedo ka plan kara goons kaka gidwa attack wa. To dakika matin to polisi bende ochopo. Polisi ochako shoot in the air to goons ma imiyo rungu ka gavana owuok ochako goyo nurses. Miyo goons gi ludhe mondo giwuog kodo gigogo nurses moting'o mana firimbi e lwetgi, oting'o mana vuvuzela e lwetgi, to dhiro mana ratiche mondo oyudi. Ok wamor, ok wamor. E twak margi gi jofwamb weche bang' limo jowetegi manochwal e od thieth ma Siaya County Referral Hospital, nurses go okwedo tim makochno ka giramo ni bwok ma kamano ok nyal thiro chenrogi mar sundo tend kaunti ma Siaya mondo owinj ywakgi. Nurses 20 mohinyre, an achiel kuom joma ohinyre. Simbewa ok wang', an achiel kuom joma simbegi ok wang'. Ok wamor kendo wan very disappointed. Wadwa ni gichul pesa ming'ado e mshahara, third party deductions ma gin ging'ado to ok chul pesa ni akia kuma gitere ni chuli mana net salary modong' cha. Ka wawuok nwamanyo ratichwa ma tioronwa goons. Wadagi CBA, return to work formula ma 2017, SRC circular, acute shortage of nurses. Magi gik mwadwa ni mondo obed address. Kaluwore kod monj ma kamano, nurses go osingo mar ndiko dhogi e tesend obila ma Siaya mar neno ni obila okawo okang' mowinjore ne jonjorego. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Ma magi duto timore, jochiw thieth mamoko e kaunti ma Siaya mano moriwo clinical officers kaachiel kod laboratory officers bende obwogo mano mar riwore kod nurses e ng'anyo margi madhi mbele ka mana kaseng'isi ni jotend riwruok mag nurses bende biro bedo ka limo kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono. Adwa nachak kodi Oscar Omondi, iwuok e kaunti ma Siaya. Ang'o matimore e kaunti ma Siaya mwaneno ka nurses owuok oko ka giywago ratiro margi? Gidwaro ni sirikand kaunti ma Siaya ochop dwaro margi. Kata kamano, waneno ka mano ok timre. Goons emioro monjo nurses, hinyo nyaka nurses mowinjo bed ni ema nitiere ong'ala manyime mar chiwo thieth makare ne jotuo e kaunti ma Siaya. Erokamano Sharon. Joyce. Joyce, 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 mos, mos, mos. Joyce. Koro Joyce, gima timore en ni jatelo moro ndalo moko miluongo ni Stalin, ma en jatelo mar Russia. Telo nowacho gimoro ni whatever happens, don't arm civilians. Kik imi civilian bunde kata gige lweny moro amora. To tabia maneno ka county government ma Siaya otimo ni, nyocha ndalo moko nyocha county government ma Nairobi kae ndalo mane nitie ng'anyo be notime, ni tiyo kod jonjore mondo oti tij sirikal. Wan kod police matiyo gi guidelines mobedo trained. To janjore kimiyo ludhe bila ka, ni mondo odhi ogogo jok ma ng'anyo, jok ma gigoyo to en ng'ama tiyo e osiptal. Kapo ni joka isegoyo mohinyore, to in bende ihinyri e gin, to ng'ama dhi thiedhi? Koro mae, gimotimore Siaya en to okang' dawach en policy koso en fuwo. Aparo ni ng'ama tiyo Siaya kaka governor en ng'ama odhi sikul. To ka en kod officers, nikech from my investigation, ng'ama no order jonjore gin en ng'ama the guy ma in charge of enforcement, security enforcement ma Siaya ema nene okelo jogi. Koro en gima rach ahinya. Secondly, nurses gin jok ma gin jotich mar county no. Ok giti tijegi kigin, gin jotich mar county ma Siaya kanyo. Koro nitiere gik mose ma gibe giywago kanyo nonego timre. En gima lit kabisa. Kiwinjo gik ma nurses go, asewuoyo kodgi. Gipimona gima shida mantiere. Shida mantiere en ni gimiluongo ni statutory deductions. Ing'ado gi SHA, ing'ado gi NHIF, ing'ado gi NSSF, then ing'ado gi loans. Mago te koseng'adgi, to ok ter kama onego bed ni tere. Jogi kawo pesa gi, gitimo go gima opogore opogore. Mondo ibed nurse, kong'adi loan, ing'e ni koro gima timre gi nurses go ni most of their loans e banks ka gin negative. Nikech nikawo loan, to onego bed ni ng'adi e salary, to ng'ama ng'adi chande tere e bank. Ng'acho ok teri. Koro idwa magi gigegi nikech ok ter gino namba achiel. NSSF bende ok ter kacha. Gin ema githiedho ji to gionge kod SHA. Ji enjoy SHA ma ji enjoy ni. Gin to gionge kod SHA nikech ng'ama ng'ado gi chande ok ter statutory deductions mag gi. Third party iluongo ni third party deductions. Ok ter kama onego bed ni tere. Ma e coupled with that, salary margi bende onego bed salary mar nurses nitie gima iluongo ni salary remuneration commission. Nigi guidelines kaka onego bed ni ichulo ng'ato ang'ata matiyo e sirikal. Kaka onego bed ni ichulo mbunge, kaka onego bed ni ichulo nurse, kaka onego bed ni ichulo doctor Kenya ka. Ne gisegolo kaka onego bed ni ichulo nurse. County marwa ni, nitie counties moko mosetimo kaka CKRC dwaro. Marwa ni pok notime. Koro msachgi pod ni piny. Kama msachgi ni piny no, msara no be delay. Obiro modeko. Obiro modeko. Sani pok ochule dweche adi? 2. Kama pok ochule dweche 2 ni, loan ni bende ong'adi, ng'acha bong'ado nyaka pesani bende ok otere loan kacha. Apart from that, manyo demonstrate gima geto nurses ma ondike e sirikal ma Siaya. 382 ema ne wawacho kae, jok moko mane nondik ka to ne iluongo ni Nyawawa kande. Some of those people, Sharon, ne gin account holders e those facilities. Iwinjo maber? Gin account holders e facilities go. Nitie facilities ma Siaya ma sani olor. For example, an ing'eno Kariambi, kama awuokie, awuok kama iluongo ni Nyadhi. Nyadhi dispensary is closed completely. To completely closed nang'o? Nikech jok mane manage kiwe nurses ma koro strike, 383 ka, 382 kande bende ogol e tich. Koro gin gi already shortage of staff. Joma nodong' koro ma koro ng'anyo ga gi, ma ng'anyo ga gi, ma koro jok modong' kisegolo 383 mancha wacho kodi chande. Ma bende 382 kande bende pok wa solve. Koro kendo jok ma nurses ma koro gin to ok gin nyawawa. Bende koro ywak ni Gin to koro loans mag gi, NSSF margi ok bed remitted, NHIF ok bed remitted, pesgi bende delay. Koro we are going to witness gimiluongo ni complete shutdown e health ma Siaya. Kapo ni kech daktache ba wuoyo go, daktache onyisa ni ng'en ng'ama daktari ok nyal tiyo maonge Maonge nurse. nurse. Iwinja? En ng'ama jalwet daktari kaka fundi. Fundi en fundi magedo. To nitiere jalwedo. Jalwedo en ng'ama piny kacha magamo kuoyo, mawinyo, maginene, maloko kuoyo, gamo pawo, timo ang'o, mondo koro eka fundi omed bedo ni nyalo tiyo kama otiye. Koro jalwet daktari en nurse. Kisegolo jalwedo for 15 days, tigolo joka 382 kande ma be osegol for the last one month. Gin ne gimanage nyaka some facilities. Daktache kawuono be threaten koro gibende gibiro join nurses ka. Nikech gibe ok gisebedo ka gitiyo for the last 15 days. Nikech ok ginyal tiyo gi nurses gi. Koro the issue mar health ma Siaya needs a radical onego bed ni kata gik mitimo kaka koro investment forum midwa timgo should be stopped for a fact. Mondo wane ni make sure ni issue mar Siaya nikech nitie facilities ma Siaya, clinics, dispensaries ma Siaya ma almost 20-30% ma are completely shut, are completely paralyzed. Koro akia nanyalo wacho dhok mane gi governor ma Siaya ma is managing this thing, CEO mar health, CC mar health, because kaka gitimo, it is a crisis after crisis. Kama koro wachopo e Siaya, nitie gima iluongo gi dho kisungu ni management by crisis. Management by crisis en ni bet abeta, to kapo ni shida moro owuok kacha to isoye mach, itimo mach. To koro kaka nyomuomogi, mondo koro giom guns gi mondo koro ogo yawa gi. Koro ing'e ni gino koro osemuomo jogi completely, they don't know what to do. I think now ni koro onego bed ni probably gidwar help moro mowuok oko. Bende ibo bedo kinyisowa ni management by crisis ma iwachono ni ema sani koro ten county ma Siaya nitiere inyalo tiek e yo machalo nade? Yiena mar mondo mi arwak Florence Ouma, MCA mogwel e county ma Homa Bay e twak okinyi ma kawuono. Ang'e ni kata obedo ni ok iwuog e county ma Homa Bay, to ang'eyo ni weche mago mag thieth gin weche ma wanyalo wacho ni nobedo devolved. Sekta mar thieth en sekta mane oket e sirikal, mano mar county kowuok e sirikal mamalo. Ka waneno ka nurses e county ma Siaya wuok oko mar mondo mi ging'any, to aneno kimonjogi. To nyaka sani koro ndalo 15 koro ka gisebedo ka ging'anyo, onge gimoro amora ma osetim mar mondo mi ochung ng'anyo margi. Kar mar mondo mi oluong-gi gipor wach, iluongo ioro mana ji mar mondo mi ogogi. Mano keto kata sekta mar thieth e county ma Siaya e yo machalo nade? Florence. Erokamano Joyce, agoyo erokamano. Mokwongo ni an nasebedo gi advantage moro mar bedo commissioner e Public Service Board ma Homa Bay. So kaka employees bedo handled, nya bedo gi an upper hand moro matin. Mokwongo ni gima nyo otimore ne nurses go rach kabisa. Ta blame, a blame gi te. A blame employer, I blame the nurses and I blame security. Nikech ang'o? I blame employer nang'o, nurses i blame nang'o, to security i blame nang'o? I blame nurses nikech kapok giwuok gidhi e strike, ing'e ni notice nyaka gichiw. Ne gichiwo notice kaluwore ni ma en ndalo mar 15 day, ok en ng'anyo manochako chieng'no ma odiochieng'. Kwanza chieng'no ne en odiochieng' mar 13 ka koro ging'anyo. Matiende ni kapok ne gichako ng'anyo margi ayanga, chal ni ne gichiwo notice. To notice kochiw kok ochop kare dwaro, ema nurses koro kawo go okang' mar chako ng'anyo. To chieng' ne gikoro barua mar police. Notice ni, notice ni, reason mane momiyo ichiwo notice? One, ichiwo notice mondo omigi security. Ma security onego bed ni nitiere. Kata gidhi man 100 days, onego bed ni gin gi security. E kinde mane imonjogi, obila be ne nitiere kanyo. Kendo Obila obila oduogo biro no achien. fire nyaka live bullets. Aparo interject, aparo ni nyaka bed ni Pamela ok ong'eyo kaka nobedo. Gima notimore Pamela osiepa. Florence. Florence osiepa. Gima notimore ni nurses, kaka ineno kaka obedo reported cha. That was very peaceful. Donge wan e TV ka? Yes. Koro ne gibiro kod obila. Nikech ne gin kod barua mar obila. Kane gibiro e dhok ka governor gobiro, giyudo ka governor olor. Donge ja ok ng'acho report. Kolore, one of the police officers, achiel kuom obila gi, obayo tear gas oko. Nyithindo ma jonjore gi nobiro bodonjo ka governor maonge ludhe. Ma tear gas cha emokelo Iwinja? ludhe. Gibiro ka gidonjo e ofis mar governor ka onge ludhe. Koro achiel kuom police obayo tear gas to a peaceful demonstration. Kaka oba tear gas chande, to nyithindo kowuok koro e ofis, to koro giwuok ka gin gi ludhe e lwetgi, ka gigoyo yawagi. I like it ka koro wadwa loso gik moko kata wacho ni Homa Bay kata weche ma Siaya. Iwinjo? En ni wawach the truth and the truth will set us free. Number two, akwayo Ramogi TV. I can give you contacts mag kata chairman mar nurses gi. Mondo show makata next obe obiye kata from Siaya mondo explain what happened. To kapod wanyalo kadho counties wagi, the defense mwaketo seche moko ok en gima ber. Aya, we Gima Florence rach- otieki. Koro Oscar. Florence tieki. Koro Oscar, tiende ni sama ne polis odiro tear gas, polis ni, mane momiyo iwinjo kawacho na blame security. A peaceful demonstration ogo tear gas. Tiende ni tear gas ni ogoye mondo instigate gimoro. Ineno? Tiende ni security is part and parcel of this. This one again tells us niya, nyisowa niya, ni employer ni nyaka bed ni ne en in collaboration gi police mondo koro police ogol gini to jogi be sama gidonjo ka gavana gidonjo maonge gimo luth moro amora. Tiende ni ludhegi giyudo gi ei ka gavana ka. To ere kaka idwaro kawo jok mosomo mathietho ni koro idwa keto goons ema goyo ma handle kamano to gima gidwaro be right gi. Ineno? Mano en gima lit kabisa. Ka koro jok odhi ma gibet kamano gi tuoch gi hinyruok ma gihinyorego. Remember ni nurses ema ne strike. To ka gidwa dhi osiptal kacha, dakteche be mana gima Oscar wacho. Dakteche bende onge jolwetgi ma makonygi. Koro nurses gi gidhi konyore nang'o? Omiyo health and devolved. And akwayo county government ma Siaya gibed ane piny gi jogi. Statutory deductions ma giwachogi. Gigi ka giseng'adogi to chuno ni nyaka giremit gi. Adieri lit ka ng'at ing'e ni SHA be tinde oketo ni kapok ichudo to kia imiyi penalty mar chulo the whole year. Nurses ma idwa gi ok gidhi tich. Pesa gionge go ma gidwa dhi chulo ka. Idwa dhi thiedhgi nang'o to pesa no be gionge go. Koro gini en crisis tok crisis. Crisis tok crisis. Koro ata kwayo ni county government ma Siaya obed ane piny gi nurses gi. But mokwongo gi protect employees gi. Onge ng'ama biro yie ni dhi tiyo negi ka gi handle employees kamano. Ing'e ni ka gitieko gi nurses to gibiro mishandle employees mamoko. To ji biro weyo. Magi jok mwaneno, ineno ka nitie kaka thoth ji wacho ni health bedo mismanaged by counties. And that is an example. Obro miyo other counties bedo blamed. The counties matiyo maber. Ineno. Koro ata kwayo ni the county government obed ane piny gi jogo. That sector obed piny mondo giwinjre, mondo giyud kaka back to work formula maber manyalo donjo. John Nene, in korka kori kotudore kod ng'anyo mar nurses, nurses nowuok oko ne gichiwo notice mar mondo mi omigi arita kod obila. Kata kamano waneno ka jonjore noor mar mondo mi ogogi kata oketh ng'anyo margi mamuola mane giwuok nikech adier adiera kinde mathoth kwaneno kata ng'anyo mago mag nurses kata mag lakteche onge ga kata wanyalo wacho ni silaha moro amora ma giwuok ga godo oko ma ng'ato nyalo wacho ni aa ne gi atakwa mane ema koro ne warita liet. Kata kamae ne waneno ka jonjorego ema koro omonjogi 20 oyudo hinyruok mamoko pod yudo thieth e ute thieth mopogore opogore Siaya kono. Erokamano ahinya Joyce. Mokwongo en gima onego kwed kabisa kendo kwed motegno ka jomoko ng'anyo e yo mokwe tidino negi tigogi. En tim ma ospread Kenya mangima. Ng'ato ang'ata mowuok oko ma en gima katiba oyiene ni mondo itim. Mondo ipiket, mondo igol wachni oko kotamore wachore ei ot tiwuok oko. En katiba oyieni mondo itim mano. Ok oyie mondo oor jomoko mondo odin ne joma timo ng'anyo mayom. Mar ariyo, joma professional kaka nurses, lecturers, engineers ok gin joma onego bed ni issues gi dhi e ndara. Magi jok mariek minyalo explain negi gimoro amora from top to bottom to giwinjo maler kuma shida nitie gi kuma shida aye. Wa blame, an blame strongly management mar county. Professionals ok onego odhi e ndara. Ka gin gi issue, nitiere channel, nitie line mar management machopo nyaka top management. Issue ni nok onego chop kata ne governor. Ma issue mane chopo ne officer ma senior ma is in charge of the nurses. Nikech Joyce, pile pile ka ji ogomo to wang'e ga ni mshahara odeko, ang'o. Tineno ka jogi ogome gima is very bad. Ka Pesa ni monego bed ni dhi e SHA, pesa ni monego bed ni dhi e loan, pesa ni monego bed ni dhi timo gige moko ng'adi ok ochopo kuma onego gigo dhiye and then gigo duogo back to ito pesa to noseng'adi. Ki question through the right channel ma gima ni bede boardroom to ji ng'iyo ni where is the problem to gino rumo maonge ng'ama odhi e ndara. Ok onego bed ni gik gimoro amora itero e ndara especially sama i-deal gi joma professional. Koro ma ineno ka en aena mismanagement e county. Gima timore sani Kenya ka en ni wayiero telo ma Kenya rach sana. Political leadership ma Kenya rach. Wayiero jotelo makia nang'o momiyo oyiergi. Ing'e ni ka in jatelo mar jopiny, onego bed ni in gi the people interest at heart. Nyaka onego bed ni in ng'ama riek mago kwan niya, jogi kodhi e street magi nurses, joma tuo dhi winjo nade? Joma nyuol dhi winjo nade? Jok man gi cancer, these painful diseases dhi winjo nade? Sama jogi onge osiptal. Mano e pain monego bed ni jatelo bedo go mokwongo tik tik. Onego bed ni o connect. Ok onego bed ni ong'iyo ni jogi thage, oringo ofis, ooro goons, odhi ogo jo... Onego bed ni i relate gigi humanly. Ing'iyo ni what are the repercussions ka nurses gi owuok owe tich, ang'o madhi timore in the long term? To ka en gima sensitive kaka joma omako ngima ji kama, chieng'no ok onego bed ni ringi wuok e ofis. Chieng'no onego bed ni ibedo e ofis tiluongo jok ma in charge to gino bedo addressed titieko gino. Ma gima ne ok kaw kata 1 hour kane in jatelo motegno. E kinde imedo gimoro, John nene isetieko ka Oscar pok omedo. Maka maka paro no mondi Oscar. Koro Joyce, an gima wacho ka en ni waneno ka gik matimore e county, jaber un ema untie e county, lakini mismanagement matimore e county is not pleasing. Iyudo ka jotelo, jok moyier gi, gik ma gi occupy mind gi okinyi godhiambo ok en tiyo ne jopiny. Ang'o ma occupy mind gi? Kidhi e offices, jok moyier jotelo gi, gipondo mana e otende en mana deals, ji go mana deals, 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 deals. Iyudo kata ka deals go, pes jogi gin ni en e part mar deal. Ng'ato osego kode deal, osechame kumoro. Emomiyo giringo. Ing'e ni iwacho ni yani ng'ama rach ringo kata ng'ama lawe maonge. Nikech gin guilty. Gise mismanage pes jogi, gionge answers mar problem mar jogi, koro giringo gilal. Nwa devolve system. Ing'e ni joma onego benefit e devolve system moloyo ji te ne gin joluo. System governments manokadho te nokokonyowa. Nwagore mondo government obed devolved mondo pinje mag joluo otimre nade? Ogerre. To gik mwaneno katimore kaka koro governor ma Siaya en ng'at ma ji respect, ng'ama no fight for second liberation, notimore nade. Koro ka Nyasaye omiye chance mondo koro oti ne jopiny, to puto ng'wech oloro ofis. Oringo lal. Igoyo professionals gi goons. Joyce, somo ok yot. To somo mag kaka koro scientific medicine gin gik matek mane ng'ato sacrifice. Koro iyudo ka ng'ama osomo mariek manotiyo matek man gi riekone, koro ilawo e street to gimo issue mo raise to gima genuine monego bed ni bedo addressed ok okel picture maber kabisa. An aneno ni ma en failure mar governance, en failure mar management, en failure mar kani an awinje kata kani chako wuoyo e news mokwongo, lecturers, doctors, engineers, look at everywhere in the world kuonde ma develop, jogo ok dhi get street. Magi joma riek mibedo go piny tipimo negi kaka gimoro timore, systems, this is the money we have, ma e gima timore, this is what was allocated for you, pesa u kano ng'adi nodhi kuma kama, there is no need to go to the streets. An anyalo paro diere mane wadwa gomo e university, lecturer ne biro, lecturer achiel nong'eyo psychology mar student. Obiro to wacho ni wan gi problems 10 mokwongo. Wan gi problems 10. Maru ni namba 5. Koro kochako kwano kaka gik moko dhi, to wadok adoka wawacho ni kare kamano kaka weche Otiyo gi cha. psychology Yeah, maneno titiyo kaka gi onyalo koro kweyo wach. This thing of we are managing systems like streets, ji dhi e ndara, ji gore, ineno ka ng'ama miyo nyako igoyo gi luth, koro igo ituro gi tiende. Ok en gima ber. Siaya ni jatelo. Nitiere wach midwa medo, Oscar? Gima nene wacho kanyo, because an ng'ina timo political analysis, koro nitie gimoro ma bende aparo mana sama nene wacho kama. Nyalo bedo ni nitie problem sama nene waketo ni governance, for example, mar county government directly bedo managed gi the governor who is a politician. Ne wanyalo kete na system kaka company, for example, company mar mawantiere ni en gi board chair mar board ma gin ok gitim the day to day running of the company, although company nigi CEO. Nonego bed ni kara waketo system ma ng'ama manage the county obed a proper CEO mar county, ok ng'ama elected, nikech kiketo jasiasa bedo governor, obed governor Ochila Yako, obed governor Orengo, obed governor Gladys Wanga, governors mano, obed governor Sakaja, en jasiasa. Jasiasa most of the time problems mage osolve gi goons gi. Koro ok ong'eyo, wiye ok ti ni jogi to gin jo ginene, gin jo daktache, nikech en ong'iyo weche mag siasa kama ji goye siasa. Number two, ng'ama rito governor onego bed ne en police. Ok yudhe ma wuotho e ginene ma governor. Iyudo ka governor ma Nyanza gi MPs ma Nyanza gi en gi mtokni adek. Mtoka achiel mare ma mbele en moro mago wewni, to machien ni kendo oting'e jonjore moko kendo e iye kae. You cannot manage like that. Ok inyal manage gi youths ma are not well defined security no bok gisomo to kendo bede mitiyo kodgi. Number three, governor nigi almost kaka koro marwa Siaya aparo ni kod 9 to 10 advisors on different sectors. Ok apar ni otiyo kata kod advisors go. Aparo ni paro mar governor obedo advised kod jok moko dhi maonge knowledge moro amora man around gi. To ok en kende, most politicians. To bende iwacho kanyo ni management ma Siaya chalo kaka en management by crisis. En management by crisis e yo machalo to ere kaka inyalo ti crisis en management manitiere by Siaya crisis kanyo nikech sani? Koro aparo ni Chinua Achebe nondiko ni if the center cannot hold, things fall apart. Ni kapo ni diere kacha ok omakre, usuri mar ot ok omak maber, to gik moko kere. Koro mano e crisis mawacho ni gik moko kere Siaya kanyo, because for example, dong koro wan kod nyocha wan kod wach mar nyawawa kande last week week macha pok watieko ga. Sani koro nurses Koro kendo ng'anyo nurses mang'anyo gi igoyogi. magi to koro matiyo kaka ng'ani osolve gigo gino isolve nadi shida to yudore kaka jatelo, lakini the way misolve, isolve e yo moro ma koro ok nyisa ni ng'ama wiye bedo bedo yo maler. Number three, shida ma wan go, an kiny kapo ni miya bedo president ma Kenya ka, the first thing mabro timo to solve the health problem, just close private hospitals. Wabedo gi alternative. Nominated MCA ma Homa Bay, nominated MCA ma Homa Bay ni county government ma Homa Bay omiye insurance, health insurance ma county government ma Homa Bay omiye. Health insurance ni wuok e private health insurance providers, iwinja? Kotuo to gicha thiedhe Aga Khan, ok thiedhe referral hospital ma Homa Bay. So seche mobet e county assembly ma Homa Bay chande, en pok noninde e referral hospital ma Homa Bay, kendo bende gino bende nokia gima timre. Seche moko governor ma Homa Bay, governor ma Siaya pok noninde kacha, because we wan emwagolo pesa, wan jopiny emwanyiewo negi go health insurance, gin peswa. Taxpayers money. En pesa na ema nyiewo nego health insurance ni mondo en kotuo to dhi e private hospital mar Aga Khan gi health insurance mara. Iwinja? To anto ka tuo nikech ata japiny to adhi e referral ma en ok oketie pesa, to be koketie pesa to mismanage, to ka nurse monego bed ni thiedha sama dhi ka tuo kowacho ni structural deductions maga, loan manakawo ok uremit ne bank mara mondo ochulna loan chande, to koro gibet piny josiasa tike wacho ni ma watim nade koro nurses gi no wanyiew ludhe mondo wagogigo ni mano e solution mwan go kaka jotelo ma kae. That means ni waonge kata jotelo, wan awana gi goons, because inyalo ng'isa ni gini notim kod sirikal to sirikal no bedo managed gi joma wigi tiyo. That means we don't have a government, we have a scandal. Wan gi scandal kanyo, ok en sirikal. Number 2 manyalo nyang'isi bende ni problem mane watimo mamae to ablame jok manene o draft the new constitution ni county governments kara ne onge. We don't have county governments. Wantiere gang'o? Dong wantiere gi counties 47 kose? Onge. Wan mana kod government adi? Achiel. For a government to bed ne en sirikal, nitie ng'ama iluongo ni Montesquieu. Montesquieu nobiro kod gima iluongo ni separation of powers, balancing. Ni sirikal nyaka bed gi tieng' adi? Tieng' adek. Nyaka bed gi executive mabedo run gi president, nyaka bed gi legislature ma en bunge, to nyaka bed gi gima iluongo ni judicial system ma en doho, court. Mondo sheria miloso kaka koro ma Florence giri loso e county assembly ma Homa Bay yudo kama time enforcement. Koro kuma notimore ni sirikal sheria mane waloso nene onge doho mar county. Chon kane pok wakelo sheria ma 2010 ne wan gi doho mar county kaka koro Nairobi ne wan kod gimoro city court. Komaki kiwito yugi e barabara kata kipak marach i break miluongo ni county bylaw. Kibreak miluongo ni county bylaw kata kiketo kibanda kama ok onego bed ni ikete, mano iketho chik mar county. Komaki gi jo askari mar county council kande, to giteri e doho mar city court. Mano tinde onge e sheria ma wan go ni. Koro sheria ma Florence giri loso e county assembly ma Homa Bay, mago gin nonsense, cannot be implemented anywhere because it cannot be enforced. Onego bed ni sheria moro amora wan kod enforcement wing. Nikech koro Homa Bay for example, kapo ni parking ma ng'ato otimo parking marach, ba jo askari ma Homa Bay omake. Tere kanyo. Awinjo kanyo ka Florence nyiero. Florence, kapok wadhi e yueyo mokwongo, wadong' gi dakika achiel. Ok nyal tere magistrate court ma Homa Bay. Nyaka otere e county court mobedo created. That one should be changed in the law mondo sheria ma Florence ni loso Homa Bay obed can be enforced. Koro county assembly osebedo gimoro machal otimo recommendation to governor. Kapo ni governor ok implement gino, gima dang' otim onge because we don't have an enforcement. Lakini National Assembly man malo kae, kapo no pitisha law, bak po ni William Ruto presidency kaka governor ma Kenya ok implement to wan gi doho nyaka Supreme Court. Lakini e county kacha bylaws mag county kande they cannot be enforced nikech ang'o? Nikech onge doho ma sheria margi itiyogo piny kacha. To wan kod counties mopogore opogore. Mandera nigi bylaws mage, Kakamega nigi bylaws mage, Siaya nigi bylaws mage, Homa Bay nigi bylaws mage. How can they be enforced ka onge court kacha minyalo terie ng'ato momaki? Kapo ni omaki kiny, nok itimo parking e town kae, kik ibed gi wasiwasi. Kama ng'ano nyalo teri onge. Florence, kapok wadhi e yueyo. Oscar nigi points lakini samoro to medo gi chumbi ma ineno bills mwaloso e assembly gi. Moro ka moro nigi chikegi gi enforcement gine ni godo. Criteria nitiere. Ma nyaka ng'igi. And wacho ni governments onge, mano to miriambo. Nikech gini en gima nolos maber moketi in place. Ayie ni judiciary to is not devolved. Which is the only arm of government maonge counties. But there are mechanisms manitie. Ok wanyal bukore ni waloso bill without mechanisms. Kata mana the enforcement officers, the enforcement, county enforcement officers bill, gin gi mechanisms ma mako go gigi. But again, gimoro nitiere mane Oscar owacho about governor, a politician, and koro ikawo a politician mondo manage counties. Counties. Any government in the world is managed by politicians because these are people who are elected. Jogi oyier gi gombolo. Mane momiyo wan gi governor moyier gombolo, wan gi CEC mobedo appointed bende politically. Then wan gi chief officer, mane technocrat, ng'ama nigi lony. Ing'e okaw ng'ata ng'ata niki iketo e chief officer, en nyaka obed ng'ama nigi lony mamiyo gigo. Therefore blame mokwongo bedo gi chief officer. Kapok obedo escalated kata to the CEC mondo obed solved politically. Nitie gik moko man gi technicalities ma ok bed solved politically. Gini solve gi with the technocrats mani kanyo. Koro anto pod akwaya akwaya ni mondo the CEC in charge. It's not like one Homa Bay. We have a very competent CEC. Ma kiny ka kiny obedo gi jo health gi. Kiny ka kiny. Iyudo En ja Siaya. Dr. Suri. Dr. Suri. Dr. Suri. Wano in Homa Bay ok wang'e ni nyaka wandik mana jo Homa Bay kende. Koro Homa Bay ok wang'e ni wan jo Homa Bay kende mwandiko. Indiko nyaka jo county moko, joma nitiere kod lony. Jok manitie kod lony. And lony neno bende osekonyowa. Kech en ng'ama nyani kanyo mosebedo kodgi mong'eyo. In fact ok apar ka dwe rumo kapok obedo kodgi piny. Magi wuoyo ma ka nitie problems moko mana gima nene ne wacho. Ni ubiro tinyisogi ni inene county waka wan gi problems gi. Problem uni namba 6 kata namba 7. Koro wang'i ane problems manitie gi. Watim nang'o? Tibiro ka gibiro nyisi ni aweya ane at namba 4 mondo wayud kaka watimo. Kamano. Iwacho kanyo makare ahinya kata kamano adwa ni wakaw yueyo madundo gi sani ka waduogo pod wabobedo ka wang'iyo midhiero manitiere e sekta mar thieth nikech kata kopogore kod ng'anyo mago mag nurses e kaunti ma Siaya, lakteche bende kaunti ma Kiambu osebedo ka ng'anyo gino momiyo riwruok mag lakteche 7 mayudore e pacho kae obuogo kata nochiwo notice mano mar ndalo 7 ka ok ochung' kata ok otiek midhiero manitiere e kaunti ma Kiambu to gin bende gibobedo ka giriwore kod jowetegi e ng'anyo ma kamano. Adwa ni wakaw yueyo madundo nyaka Ramogi Ajwang' waduogo ote magi bende chwal abobedo ka somogi kik idhi mabor. Duto te ka un usiyie gi wachno to an ok abi bet kae kinyuomi to kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka an kamoro achiel kode to joma ni kae te bende ni kode? En chunje 3 osiep, hera koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Be imanyo kit lamo mamulo chuny? Kae kama wach bedoe mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariwre kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye be wuodhwa dhi maber? Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e musalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, Sabato ka Sabato, saa 2 okinyi. Kik bai. Kapok watimo ne client tich, client nyaka chul 50% mar pesa monego bed nochulo. Ibiro yudo ka nitiere situation ma client ochulo deposit and then ok obiro kawo mwandune. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. Nyakochia, go koko. Oh, nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi, ilewo chunya, nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokijaricho, ting' badi malo. Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyar kochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo kapod watwak otudore kod midhiero manitiere e sekta mar thieth. Riwruoge 7 mago ma ochung' ne lakteche pacho kae bende obuogo mano mar dhi e ng'anyo kapo ni ok ochung ng'anyo mosedhi kuom thuolo mar ndalo 127 e kaunti ma Kiambu, ng'anyo ma koro oserocho chenro mopogore opogore mag thieth e kaunti ma Kiambu. Nitiere ripot mane olosnwa kanyo kod jafwambo marwa Judith Omondi kotudore kod kaka ne ging'iso sirikal ni ka ok ochop dwaro maggi kuom thuolo mar ndalo 7 to gibo bedo ka gichungo kendo girocho chenro mag thieth e ute thieth duto mag piny owacho e pacho kae e thuolo mar ndalo 7 mabiro. We wawinjane monde. Gikone riwruoge mag jochiw thieth duto 7 owuok oko mar reso midhiero ma okwako sekta mar thieth e counties ma opogore opogore e pacho ka. Kawuono giriwore mar chung' kanyakla kod lakteche e kaunti ma Kiambu ma osebedo e ng'anyo kuom ndalo 126. Twak mar riwruogegi biro mana ndalo 1 bang' gol jochiw thieth ma jopuonjre kata interns mahawo 700 e kaunti no. Wasebedo gi ng'anyo mar dakteche kanyo kuom dweche 4. To dweche gi mine osehinyore, e kuom dweche gi ji ok nyal yudo thieth nimar kaunti ong'anyo moloyo kata dakteche. Koro nyoro interns madhi 690 nogol ka itero kuonde moko. To wacho ni kaunti ni kapo ni ok onyal timo tije, onego okawe obed e puo sirikal maduong' nimar sirikal maduong' ka waneno ka joma nie ministry tiyo maber. To en ni county governor wich teko ma en go miyo joge tho, ji hinyore. Jochiw thieth gima koro miyo piny owacho ndalo 7 mondo mi olos weche e kaunti no koni gidhi wuok oko e counties duto kendo ng'anyo nyaka chop gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi lori e yien ma oidho. Bende gichiwo paro mondo oduok telo mar kaunti no ne sirikal mamalo. He has even gone ahead to stop all union deductions and continues to threaten the workers that they must come out of the unions if they want to continue working for Kiambu County. Kuna tatizo kubwa katika gatuzi. Na kila siku tukikutana hapa kutaja hivyo wanatuona kama maadui. Ndio maana unasikia governor wale ambao wameamua kukiuka sheria kama huyu wa Matiang'i. Wa Matiang'i wherever it is. Ndalo 7 gi bende ochiw siem ne counties duto 47 e wi jochiw thieth ahinya to mag Universal Health Coverage mane owinjo miyo rak e yo maongirore. Kata kamano tend counties ne orido ni nyaka migi pesa mondi. County governments 47 pod go dhogi go siasa gi wach mar ndiko ne jogi barua to pesa tero oseketi. Pesa nitie. En siasa ma gidwago siasa nikech ne gidwaro pesa ni mondo gidhi gindik godo wedegi. To mano ema watamore ni pesa ni eri nyaka wuog awuoga kaendi kosemi UHC ka UHC otase mar P&P. Budget ma hik omenda ni ne ogolo maromo silings bilion 6.2 mar ndiko jochiw thieth mag UHC e yo maongirore. Kata kamano, tend counties gi ne okoni omenda gi ok rom, kendo bang' romo kod jatend migawo mar thieth dwe 1 ma okalo, ne giwinjore mondo mi gichul jochiw thieth go kaluwore gi dwaro mar SRC. Kata kamano, miyo gi obok mar tich e yo maongirore biro rito. Judith Omondi, Ramogi TV. Haya, wawinjo kanyo kaka lakteche bende nochiwo dwaro margi mar mondo mi kik ging'u ka chenro mag thieth. Gitemo mar mondo mi gires sekta mag thieth kata sekta mar thieth e counties duto 47 ma pacho ka. Chak kodi John Nene, sekta mar thieth ok en mana midhiero e county ma Siaya kaachiel kod county ma Kiambu kende. Nitiere midhiero mopogore opogore ma bende lakteche gi ywago. Mano moriwo interns 700 manogol e tich kaachiel kod lakteche mag UHC ma nyaka sani koro gin bende pok ondikgi e permanent and pension. Governors pod dhi mana hivi hivi, ok gidwa chomore tir gindiko gi thieth e counties magwa. To counties magwa ma kata kaluo. Erokamano ne Joyce. Dwa ni amul mbaka ni kaka nwachako. Oscar ne wacho ni politicians ok onego mi management mar county omany professionals. Gima timore gi Kenya ka akia ni wan democracy mathin koka wachako pod wayom yom, to akia gima timore nikech politician en ng'ama otelo ne ji man gi lit mar ji e chunye. Odwaro mondo ngima mar joge ni obed maber. King'iyo democracies ma mature, Iyudo ka jatelo ofil ni ok oti ne jopiny to resign. Owuok. Oweyo. Wan josiasa wagi en fuwo, akia ni en fuwo, akia ni wawach ni en ang'o. En gin gima motivate gi, gin this en emotional psychology ma gitugo gi jopiny, kia gidhi e liel, kia gipogo pesa, kia gi giringo aringa aoyaye kamoro amora gin ka ok gidonj kacha cha mondo giti mondo gilok ngima jopiny. Mano to mano ok nyis ni koro ni politics rach. The crop mar jotelo ma wan go sani ema wigi omoko. Ok gin joma ma pachgi duong' moyawore monego ng'i ni kabedo jatelo an gi natural resources marom nade e county na ka, ere kaka anyalo tiyo gi pesa mayudo gi mondo a turn round resources gi mondo okony ngima jopiny. Mano gimoro. Sani iyudo ka county governments nyocha waringo kwatimo project moro mar youth. Gin agina units mag disorganizations. Kuonde moko is bad. Akia kaka Homa Bay chal lakini kuonde machalo kaka Turkana gini kucho gin offices moko moti ji obet kanyo gikia kata ni gitimo ang'o. Offices onge Joyce office onge kata computer e technology world ma wantie sani ni. Koro gik moko to governor be ok yud office. En e liel, kia oringo dhi kure, kia gigo deal, jok moko mamiel amiela, yani en aena mila madhi mbele round, ok nyis ni politicians ok onego manage. Crop mar leadership gi gima motivate ng'ato mondo obed jatelo ema sani pok olokore. Wa hope ni wan kaka young generation kwadonjo e telo, Oscar, to walok gini. Mondo jotelo obed jok moko ma responsive man gi ngima ji at heart. Mar ariyo, ok wanyal golo private sector. The world ringo gi competition. Jatelo mochung' ne public sector kidhi developed countries, public sector is better than private sector. Nikech public sector nigi everything. Private sector is a struggler, is a businessman. Public sector nigi tax mag ji. En ema onego bed ni olose maber moloyo private sector. Lakini nikech gima motivate ng'ato mondo obed jatelo Kenya ka en kwalo pesa mar public. En mibadhi mar ywayo pesa mosegol cha mondo osoe ofukone. Koro iyudo ka institutions mag sirikal obedo starved, gionge resources. To resources nosewuok mosesom budget, to ng'ato okawo pesa no okano. Okwale. Emomiyo ineno ka koro system ok tim ang'o. Koro gima onego geng' en kuo. Ok onego ni olor private sector. Ok inyal loro private sector. Kuo ma ikalo pesa mar ing'e gima Oscar wacho en niya, jok mantie public sector gi oyawo private sector gi mathiso thiso e county. Mar ariyo wacho ni omigi privilege, gin gidhi e osiptende moko, ok gidhi e public. Ok onego bed ni sirikal, ng'ama tiyo e sirikal dhi e private sector. Mano law ma in the world. Ok onego bed ni tiyo government kasto nyithindi dhi e private school. Then why are you working for that government? You don't believe in your government. To ma en gima chakore national to dhi nyaka piny. Oscar onge firefighting Siaya. Siaya onge management. There's nothing going on. Imiyogi credit. There's no even management principle madhi mbele. Kacha cha en emotional politics. Aneno gi ka ok adwa wacho nying ji to miel madhi mbele Siaya kanyo. E liete gi kiang'o onge responsiveness madhi loko ngima ji. Koro Joyce, kane Uhuru ochako Agenda 4, kidhi kata e YouTube to Google Kenya health policy, we have, I think, one of the best health policies in the world. Implementation ema onge. Implementation ema onge. Chakre facilities, people, services. Ng'ama owinjo bed ni nyayo chenro mar implementation miwacho ni implementation ema onge. Donge jotelo gi. Ing'e gima watimo marach kabisa ma kata yie gi Oscar, en ni finance ok onego bed e lwet ja politician. Gima politician timoga mano miyo nawacho ni ja politician onego her jogene en oversight. En ng'iyo ni pesa manyocha wagolo e central government cha. Jo professionals mok pesa odonjo e lwetgi bo tiyo mondo okony ngima jogene. Obed jaber ma ja MCA politician matin en gi grube modwa ni mondo ngimagi otimre nade olokre. Obed MP en gi jogene nyaka ochop e national level. Walak jomohero jogegi. Koro pesa cha kosebiro en mana mismanage of finance. Gima kethore Kenya ka en mana pesa. Ji jatelo moro amora moyier dwa mewo, ok odwa konyo jopiny. En obiro kacha cha pesa odonjo adi, ikawe nang'o? Kembni ne en gi kembni kanyo 10 madwa ywago pesano, odhi e fuke. Ere kaka service delivery dhi bet? Ere kaka idhi ger osiptende? Ere kaka jolony matiyo gi idhi chul? To pesa cha to oseywa osedonjo kuma chielo. Koro ka jogo biro penjo ni to pesa nyocha waneno ka pesa obedo released. Pesa wa be nyocha ong'adi mondo odhi kuma odhiye. Ere pesa ni? Koro kipenjo nikech oseywaye osekane kuma borumo maybe osemadhe koro ilawi. It's a very bad system. To Joyce, gik moko adek ok onego ji omilrego. Any serious government ok onego milre gi chiemo, ok onego milre gi somo, ok onego milre gi thieth. Ka government nyalo timo gik moko adek gi, jopiny ok dwa kata ng'eyo gimachielo ma gitimo. Ka magi otim maber to ngima ber. Sani iyudo ka sombwa ji kia kata ni wan e system mane gik moro amora bagni. Osiptende nyocha ineno last week kane wan ka nwawuoyo e SHA kaka iywa pesa ji ok yud services gik moko timore nade. Gima duong' Kenya ka gimoketho gimoro amora en mibadhi. Mibadhi mar omenda, pesa kobiro to jotelo ywa pesa. Gimomiyo ng'ato rwako koti onyiewo gari maduong' odwa bedo jatelo en mondo odhi okwal pes jopiny ok ni mondo odhi oti ne jopiny. To mae e gima oketho sectors te, oket kata health kende. Ok an ok adwar ga naneno professional e ndara. Ok adwar naneno lecturer e ndara. Ok adwar naneno mano nyiso ni that is a country that does not believe in the future. Sama ineno ka koro jok ma professionals gi koro wuotho e ndara, mokwongo gi undermine iluongo nang'o merit. Ikawo ng'ama ok ong'eyo lit mar somo mondo odhi orodh ng'ama osomo manyiso ni you don't even value merit mar somo mar jogi. Wan joluo ne wan joluo ne gin joma no value somo gi professionalism. Kuo matindo odonjo donjo jotelo kuo ing'e ni gima duogo afwenyo kendo maneno Oscar maseneno with some small experience. Ng'ato kosechako bedo jamibadhi to rieko ne be lal. Ochak kata ng'ama nyocha iparo ni riek na. Rieko All lal. of a sudden koro embo oringo mana gi joma nikech ng'ama ofuwo kokwalo more marach en ne Nyasaye Mungu amenionekania. Ng'ama riek ok onego bed ni ing'eyo ni this money onego bed ni relate ni pesa ni kobiro odhi kama onego bed ni relate nyaka gi nyathi mathin ma tuo mama manyuol rem mowinjo cha onego bed ni relate gi that sector. We wawinj ane Florence Koro bende ka thuolo in mar jatelo onego bed ni ing'iyo gigo te mi make sure ni gik machalo somo, gima chalo thieth, gima chalo chiemo ok en gima imiluwo. Lakini telo telo ere telo telo onge. Florence inyalo tiek nade midhiero e sekta mano mar thieth e counties magwa duto ma pacho kae. Par ni e county ma Kiambu kama koro gisebedo ka ging'anyo ndalo 127 koro. Sani koro kaluwore kod nonro mowuok kuom lakteche, nyithindo mayom 136 osewito ngimagi e thuolo mar dweche 4 ma gisebedo ka ging'anyo. Mano en kwan mamalo ahinya mag nyithindo mayom mawito ngimagi. Gini omiyo koro lakteche bende koro ramo ni kok utieko ng'anyo ma kamae to wabo bedo ka wariwore kodgi e ng'anyo. To wang'e ni lakteche kong'anyo to japiny ema hinyore. Japiny kodhi e od thieth kacha onge thieth moro amora monyalo yudo. Mano biro bedo ka kelo ajema ne jokenya duto. Erokamano. Ing'e ni kata wan kaka wabedo e iye kani, dine wabed mishandled sama nonyuolwa, dikoro waonge gi opportunity mwabedo go kani. And ngima nyithindo ming'ado go, ing'ado nyithindo, ngima nyithindo ma future gi wakia kaka biro dhi. And most kama koro wachome ni mana kaka kopo ni somo odhi maber, gin maber. Then, other than nyithindo matho ma, matindo go, nitiere mine matho kanyuol. Jokama onge miyo monego tho kanyuol, kakelo ngima machielo. Omiyo hata adwa kwayo jo Kiambu, gidog ane e drawing board, gibed piny gi jogi mondo, nikech ing'e ni the Public Service Commission nigi chikegi gi kaka onego bed ni ichulo ji te. Ma counties just domesticate them. Koro ng'iyo like corruption mana kaka nene wacho. Ere gimomiyo pesa ng'ato miseng'ado osebiro misechul sama ichule cha ting'ado tiende ni in kode ang'o momiyo ok ichiwe tidwa time nade Kiambu waseng'eyo sama nyo wan e devolution conference ni manyo nitie Homa Bay ni Kiambu nyo owuok for all the good reasons but ka koro duogo ka gima core mar health ema gitimo kamano anto be nitie kamoro ma adwa pogora matin gi jo KMPDU ing'e ni health en devolved. And county ka county ng'iyo kaka rito ginene jotijege. Iyudo for example kaka mana chiwo, an abiro chiwo example gi Homa Bay kama aye. Kama aye Homa Bay KMPDU, the doctors man kanyo dhi maber. Ok aneno wach moro nikech gibedo piny to giwuoyo. Koro giwe ketho jogo dhi obed piny nikech the most critical part mana gima ne neno wacho health, chiemo gi gang'owa gi somo. Koro ka ngimani, in fact onge ng'ama biro chiemo ka ngima rach. Onge ng'ama biro somo ka ngima rach. Koro wadwaro ngima, wadwaro wich maler mondo ji otimre nade mondo obed piny. An anyiso jo Kiambu kotelnegi gi gavana. Gavana odogane piny mondo obed piny nikech gik ma jogi ywago. In fact onge kuma gidware pesa moro moa oko. En mana pesa te mikelo ka. Wayie ni pesa to tin manyikelo but kaluwore gi joko mondiki to pesa no biro. Pesa ni kosebiro dak gibed piny mondo ging'i working conditions gi. Adieri en ni some of these governors tiyo maber. Wan governor osiptende kidhiye facilities nitiere. Kendo nyosetemo owuotho koni gi koni komanyo. Ok orit pesa maa malo kende mondo ema oket kuondego. Omanyo pesa koni gi koni mondo oketi. Makata sani level ginene. Homa Bay County Referral. Sani igere a very good facility. Mabro nosetimo renovation mar outpatient adieri ler ma kata wan ang'eyo a few MCAs mwago ma wan services wamanyo ginene wamanyo e Homa Bay Referral Hospital ma mano tayiego ni adieri jatich sirikal onego ng'i ane ni kata wan mwatimo oversight ni osiptende mwatime oversight gi be wanyalo dhiye ka emergency moro nitiere nikech Aga Khan machielo nyalo bedo ni mabor en Kisumu, the nearest Aga Khan mantie inpatient ni Kisumu. To kibedo gi nyathi matuo kata in emituo be inyalo dhi e hospital cha. Koro bedo ni wadhi e osiptende no ging'e ni jotendwa gitimore nade biro ka. Unless ni en case moro maduong' kabisa mi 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 ma, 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 ma koro iwacho ni ibed ang'owa ibed referred. But adwaro challenge fellow leaders sana sana moyiergi wang'iyane ndalo moko ne ncha wan e ginene e show moro pre-devolution conference ma kata an nawacho awacha ni yawa kaber to facilities me osiptende ma public gi obed maber kabisa ma ng'ato ang'ata kaparo to par ni atimra nade adhi e facility wacha adhi yudo maber. Nikech SHA nosechul adhi timora nade adhi yudo maber. To kama SHA pok ochule bro chuni ni igolo pesani mondo itimri nade mondo ichak ichul godo. Sikul kidwa dhiye idhiye public ok private nikech waketo gigo maber kanyo. Koro hata akwayo gavana ma Kiambu luong ane jogigo piny mondo ubedgo nikech adieri mana gi mineno gima timore Siaya dong neno ka en Kiambu obro a Kiambu to dhi e county machielo. And nitie jomoko be kamoro ma bende ok mor ni health obedo devolved. Ginyalo mana gombo kamoting'o kata jo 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 H, UHC gi anto jo UHC I would support kabisa mondo gibed confirmed nikech pesa gi onego bed ni nitiere. Confirmation biro gi gik mang'eny nikech ema nitie gi deductions, statutory deductions ka jogi obed confirmed mana kaka ne awinjo ka ng'ato wacho. Ing'e ni counties dwa ni mondo okwongo migi pesa korka gi confirm jo UHC. To services mamoko ing'e ni watimo budget. Kwasetimo budget e county assembly kwasetimo budget mose chor medo mondo obed approved dong warito mondo pesa ni obi. Ang'o ma mono timo budget ni ma ka pesa cha biro ka jok ose approve to gidhi approve nyaka mag jo UHC gi to biro to mondo ochul jogi mondo tich jotich mag thieth gibed moromo. Jotich mag thieth ka thin bende gidok giol nikech rito dhano be ok yot. Ka giol ibiro miyo the next patient bedo gi disadvantage. Wadwaro employment moromo. Oscar. Nitie gimoro achiel Joyce ma otimre e counties gi. Kendo ahero ka Florence owacho nitiere MCAs mawuok Homa Bay madhi gi referral ma Homa Bay. Ma Homa Bay. Jo Homa Bay winji. Koro gima timore counties wagi investment mwaseketo kaka governors completely zero. For example, Homa Bay last year ne oyud ni en among the counties ma development budget, pesa budget for development or ma gi spend on development was almost zero. Yani gin most of the time gik matimore Homa Bay itimo gi kaka sasa obedo gi national government because the budget control of budget nowacho ni jogi consumption margi pesa mane gi budget for development consumption margi ma gitiyogo e budget for development ne thin kabisa jo Homa Bay. Number two, Issue mar UHC. UHC gi, ing'en pok gibedo ga employed for 5 years. From 2020, sani From wan e 2025. Yes, for 5 years. 5 years ka ng'ato ok employee, that means ok inyal kawo loan, ok inyal dok e school kendo mondo imed somo mari, ok inyal gero odi moro, giminyalo timo onge, ting'eno holdi. Ong'isi ni jatije for 5 years to ng'ano ok miyi tich. Ma e gima ne timre nyaka gi jo JSC, junior secondary. Junior school. Yes, this is the same problem JSS. mane JSS. Ema nitimo kod jopuonje kande. To gin ne gidhi e ng'anyo ba gigo lweny gi sirikal, ba sirikal noyie wachgi. Koro gima timore, king'iyo budget ma Homa Bay, king'iyo budget ma Siaya, king'iyo budget ma Migori kuonde maonge kata kambi kata di kata achiel. Their own source revenue. Siaya County kama ae. Ing'e kama Siaya yudo ga pesa. Siaya yudo pesa e osiptal. That is the biggest money ma own source revenue ma Siaya County yudo. From the hospital. Ni pesa mwaloso maduong' ahinya ma kapo noloso 900 million on own source revenue to 600 million owuok e osiptal. Nikech kanyo ema sirikal lose pesa. Onge kendo yo moro ma sirikal cha lose pesa nikech most of the time licenses gi kod plot rates gi bende seche moko akia ni ji ok chul or ok gi collect. So magin go sure wuok kure. Osuptal. So wan gi management ma pesa moloso as own source revenue oloso kuom jotuo. E yani en opangre ma mondo oyud pesa monyalo spend en oyude from jatuo. Kata Homa Bay bende king'iyo those another more statistic analysis of gigo. Iyudo kata Homa Bay king'iyo own source revenue margi pesa ma giloso mang'eny giloso from health facilities. That means ni ok wa invest pesa. For example, nyoro nyo anyisi gimoro ne wan kod investment forum moro jo Homa Bay kendo dhi timo World Food Day donge Jo Homa Bay timo events mang'eny, Revolution Conference, event moro World Food, gigi gin angle ma ikawo go pesa. Kineno ka county dhi timo investment conference, dhi timo akia ni World Food Organization, gidwa timo conferences mang'eny go iye kanyo. Like in case ma Siaya, wa budget 25 million for international conference mwadhi timo ni iluongo ni Sitiko. 25 million from the county mabedo spent on that thing ma pesa moromo timo gino. But nitiere donors mabiro attend those conferences. Kaka delegates conference ma Homa Bay, for you to attend as a delegate, Joyce, ne nyaka ichul siling 20,000. To nitie corporate governance, nitiere ministries ma be biro bedo kod booths kacha. Gin gichulo ka koro ma Siaya, Platinum ichulo 20 million. Adwa ni mak parono gi kanye. Yes. 20 million kanyo. Ing'isa ni wadhi e county ma Siaya kaluwore ne chenro mar Mbako Romo, waluwo weche mopogore opogore ma bende timore. Wang'e ni gimachielo matimore e pacho kae en kotudore kod ng'anyo mago mag jopuonj mbalariany kata lecturers ma nyaka sani koro donjo e juma mare mar 3. Nyaka sani adwa ni wadhi achiel kachiel e county ma Mombasa, watudre kod jafwambo marwa George Aoko ka entiere e county ma Mombasa. Oyawore George Aoko ka entiere e county ma Mombasa, ichiew nade? Ang'e ni intiere kod jopuonjre mago mag Technical University of Mombasa. Pachgi en mane kotudore kod ng'anyo mago mag jopuonj mbalariany kata lecturers ma odonjo e juma mare mar 3? Aoko. Erokamano ahinya Joyce, awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa. Mana kaka iwacheno, antiere e dho kar tiegruok kata mbalariany mar Technical University of Mombasa, kuma wantiere gi jopuonjre kaendi makoni gin bende gin kod ng'ur margi kotenore kod ng'anyo mar jotije mag mbalariany kata jopuonj mag mbalariany. Gikone sani endi gisebedo oko kuom thuolo mang'eny to gineno ka gin makoro ng'anyo ni hinyogi mok jopuonjgi kata jotije mag mbalariany. But kama antiere ni, antiere kodgi, awinjane pachgi kotenore kod wach ng'anyo ma kamae. Chaka chaka ne gi nyingi tinyisa ni un ng'a gini to en ang'o matimore? Ok, gi nyinga iluonga ni Ogundo Philemon Sevia. An e jatend migawo mar weche tuke e mbalariany mar Mombasa kae. Kotenore gi ng'anyo mar jopuonj kata jotije mar university, wan kaka jotiegre manie university, wan ema wahinyore. Jomoko kuomwa ni e hikgi mar tieko skul, moko kuomwa nyocha eka odonjo. To sani nyaka sama wawuoyo ni klesewa ni nono, ok nikech ni students onge, but nikech jopuonj ng'anyo. Koro ne wakwayo sirikal ni mondo giwinjre, giluong jopuonjgi, gichulgi. Mana kaka nyocha SG mar jopuonj osewacho, Constantine Wasonga, ni ok gicham otese, gimi jogi pesa mondo jogi obi opuonjwa. Gin gibiro gore to at long last wan ema wahinyore kaka jotiegre. Kok gimiyo jogi pesa, Wan be waneno ni koro somo en ratiro marwa. Ok en privilege, it is our right. Kendo koro kok gichulo gi tok seche 24, wadhi dhi gi e ndara gi jogi mondo koro wan be wagore ne ratichwa sama jogi gone bank slips gi. Wan wadhi gore ne ratichwa mar somo. Erokamano ahinya. Winj ane ng'at machielo, ineno ka gini hinyou nade kaka jopuonjre? Gi nyinga iluonga ni Kevin Achiando. Abro wuoye e lo jo first years ma Technical University of Mombasa kendo ma Kenya te. Waseneno malit e lwet sirikal. Wadonjo kae ka wan gi lek mopogore opogore. To kwabiro ka orwakwa kod midhiero mang'eny. We have faced humiliations, betrayals from the government of Kenya. Wakwayo kaka first years, wadwa neno ber mar result wa mane watiyone matek. Ok wabi bedo kae, wabiro ka 4 weeks now, to ok wabed e classes, ok wang'e gimoro amora madhi mbele. Koro wakwayo sirikal mondo olos chenro ni, kendo we demand for dignity and we demand that education system ogol e lwet siasa kendo ket e lwedo maratiro. Yes. Education is not a privilege. Education is a right. a right. Education is a fundamental. Yes. Monego bed ni wabedogo nikech ng'enywa wawuok e familia maonge nyalo. Familia ma somo ni ema nyalo konyo. Ero uru kamano. Erokamano ahinya. Ineno ka gini okang' mane ma koro udhi kawo kaka jopuonj nikech koro joka pod waneno ka jopuonj oramo ni ok ginidog e skul. Piny owacho bende koni gin ne gisechiwo matin mane gin godo koro gidwa ni moko gi odhi nyime ka gisedok e skul. Koro kaka jopuonjre uneno ka okang' mane ma koro udhi kawo kopogore kod wacho ni uneno ka uhinyoru? Nyinga en Joseph Olo, the president mar Technical University of Mombasa, mar nyithindo te. Wan kod chuny lit kod ywak mang'eny kaka isewinjo ka jowadwa wacho nimar ni jonyuol watemo matek ni mondo mi wabed e skul wasom watim tiegruok mane wadwaro ni mondo watim e ngimawa. But gima koro waromogo ka en mana midhiero lilo. Gima wanyalo wacho sani, mwasewacho to kendo wamedo wacho, kendo en kwayo maoro ne nyithi universities te kod jotendgi ni ka sirikal ok dhi chulo jopuonj mondo wadog e klas, wan ema wadhi medo hinyore kwaling' thi. Wawuoguru oko waduto te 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 te, wadonj e ndara. Wan wabiro loro yo madhi Malindi ni, onge geche mabiro kalo ka. Ma nyaka chul jopuonj wadog e klas. Wan wasetimo gima onego bed ni watimo. Onego bed ni wachulo fee to wabiro ka. Mano wasetimo. Koro ang'o momiyo wan ema sirikal hinyowa bang' ka wasechulo nyaka fee? Wasechulo nyaka fee. Ma fee no bende nyocha gilando chien ka ni fee ne giduoko piny. Pod gimede, wasechulo nyaka fee mang'eny ma gimedo no. To pod ok puonjwa. Wadhi donjo e ng'anyo, jothurwa. Wan wawacho adieri gi chuny lit ma wan go ni wadhi donjo e ng'anyo gi nyithindo te mondo mi waywagi kendo wadhaw ne ratichwa. Erokamano. Okay, wachni mogik kwatieko ang'o ma diher wacho? Okay. Japuonjre. Haya. Okay, an iluonga ni Gift Bethuel. Abe awuoyo e low first years masani. Kiwacho adieri wahinyore. Nyaka ncha wadonji osepuonjwa mana first week kasto jopuonje odonjo e ng'anyo. Koro kwayo marwa maduong' ne sirikal masani, wakwayo ni mondo ubed e winjruok mondo mi lecturers wa oduog e sikunde mondo wadhi mbele gi somo kaka onego bed ni dhi mbele. Wahinyore kiwacho adieri. Kowe mano nde in the next 24 hours ka sirikal ok nyal konyowa kaka ichulo jopuonjewa next, wadhi hinyore to wabro ng'anyo bende. Wabro join, wabro medre, wabro konyo lecturers wa ng'anyo. Erokamano. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi, mago mana ng'ur kata ywak mag jopuonjre mag mbalariany ma TUM kata Technical University of Mombasa makoni gin bende koro ka gineno ka koro ng'anyo ni dhi kodgi marach kendo gin ema gihinyore kaluwore gi winjruok motamore bedo e kind piny owacho kata migawo mar somo kod jopuonjgi kata jotije mag mbalariany. Wamedo luwo wechegi kendo wabiro medo nyiso janeno marwa kaka weche medo tuch kowuok e kaunti ma Mombasa. Ne Ramogi TV, nyinga en George Aoko. Erokamano ahinya George Aoko kowuok e kaunti ma Mombasa. Wawinjo kanyo kwayo mago mag jopuonjre e mbalariany mar Technical University of Mombasa ka koro gin bende gibuogo mar riwore kod jopuonje mag-gi kata lecturers kaachiel kod jotije mamoko mag mbalariany manitiere e ng'anyo. Kata kamano, wantiere kod geno ni sirikal biro bedo ka winjo ywak mago mag jopuonjre kaachiel kod jopuonj mbalariany mar mondo mi ng'anyo ma kamano ochungi. Sirikal ochop dwaro mag lecturers mondo ng'anyo ma kamano kik dhi mbele kuom kinde malach. Nyakoro Ramogi Ajwang' adwa ni wakaw yueyo madindo gi sani kwaduogo to waduogo e tielo mogik e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Papo wene ng'awa ni papo Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. Oh, nyakochia go koko. Oh, nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho, Pato akanyi ilewo chunya nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Koki jaricho ting' badi malo Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyar Kochia, tich abich, saa achiel gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Gimoro amora mitimo, her gimitimo. To sama ihero gimitimo ma gino berni, to ng'ama kalo be neno ka gino berne. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajwang' e tielo mogik e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Kapo ni ikitudri kodwa gi sani, antiere kae kod welo adek, antiere kae kod Oscar Omondi, jalony e weche mag siasa, antiere kae kod Florence Ouma, MCA mogwel e kaunti ma Homa Bay, kaachiel kod John Nene, janon siasa. Kapok ne wadhi e kaunti ma Mombasa, wawinj ane ywak mago mag jopuonjre mag mbalariany. Ang'isi ni makna paro, mano mar omenda mano mar 20 million, mano motelo ne romo ma ibobed ka ibage kaunti ma Siaya, mano mar Sitiko. En ni adwa napime maber mondo iwinje. Wan gi miluongo ni own source revenue. Own source revenue en pesa ma serikal ma county oloso. Ok moyudo from the exchequer, ok ma serikal maduong' chande okelo own source revenue. Koro budget, kaka koro budget mag conferences gi, sama itimo conference kata obed Homa Bay, kata obed Siaya, kata obed Migori, iyudo ka seche moko county assembly keto e budget pesa mitiyogo e gino. For example, mar Siaya neno keto around 25 million. Sama okete kamano to ing'e ni gicha ni account ma Siaya. Account cha en account ma ng'ama iluongo ni Auditor General can access it to ng'eyo ni pesa ni otiyogo ang'o. Okele kae to bedo spent nade, ang'o mane onyiew, nokel tent, notim ang'o, ema auditor ng'iyo ga pesa kaka otiyo e county. Number 2, e county bende e assembly wan gi gima iluongo ni PIC. PIC en Public Investment Accounts Committee. Gin bende tijgi en ng'iyo ni pesa county executive otiyo gi pesa nade mar jopiny, gin ema ging'iyo pesa go. Koro sama isegolo 25 million idhi timgo conference for example. Then e conference ni to los account moro ma joma donor makelo pesa ma koro konyogo conference ni. To account miketo account mopogore gi account mar county ni. Ing'e ni account ma olos ma ikete pesa chande. Ka koro mar Sitiko ni oket account moro mopogore ma pesa donje. Account chande committee mar assembly ni onge access ga account cha. Ging'e ka pesa cha donjo, pesa di modonjo, pesa di motiyo. Number 2, Auditor General bende onge account, onge kod access ga account chande. Signatories mag account no bende ok gin jok ma labda jok ma are not members of the county or county ok ong'eyo, ok en gima wan go sure. Koro onego bed conferences mitimogi kaka for example devolution conference ma Homa Bay manotim chande. Kapo ni pesa ikelo, jo county ma Homa Bay ong'e ni ne gi invest pesa di e gini, to donors manokelo pesa nokelo pesa di, to pesa notiyo nade. Mondo gino timre, the people's protector en MCA chande. Nyaka obed ni en gi access kacha. Or Auditor General be nyaka bed ni gi access kacha. Tiyudo ka seche moko counties gi timo conferences mang'eny. To with time wabro realize ni kara conferences mitimo mang'eny mag counties gi gin conduit mag corruption. En gimiloso go pesa, tikawo pesa jopiny kaka koro 25 million to mano ema obedo reported. To account moro mantiere chande ma pesa ma donors kendo kaka koro wach mar Siaya, aneno platinum ichulo 20 million, nitiere gold michulo 15 million, nitiere bronze michulo 5 million, aparo ni iyudo kibanda or what have you. That money should be treated kaka gimiluongo ni own source revenue. Mondo obed kaka own source revenue, nyaka bed ni pesa no donjo e account mar county government ma Siaya or odonjo e county government ma Homa Bay. Emomiyo ineno ka awacho ni ja Homa Bay, anyiso MC ma Homa Bay, ni Homa Bay kae utimo events mang'eny ahinya. To events gi, pesa di ma gisekelo. For example, ne watimo Piny Luo Festival e chak higa mar ginene kae. Piny Luo Festival chande, iyudo ka county government ma Siaya neno allocate pesa madhi timogo gi event no. National government be nomiwa 50 million bende event no. Report mar kaka pesa gino nodonjo, pesa gino tiyo, you've not got it up to today. The same one makoro sani watimogi. Koro ibro neno ka seche moko when you see a county do very many events, mano aneno ka Homa Bay timo very many events, nyalo bedo ni koro ok chal kaka Sharon owach ni itimo biashara, tidhi dala, tiduogo ing'iyo stock, stock mari to ber, uso to us, stock mari odong' adong'a intact. That means ni ng'ama iketo ne biashara ni, ouso gigeni ka, then kendo onyiewo mage moko, bende ouso, kibiro go kwandi, kwandi to ber abera. Nikech labda 25 million mane waketo chande, en ena intact. Lakini 400 million more loss e event ni, to is not accounted, is not being accounted for. Mano monego bed ni wang'iyo, onego bed ni county assemblies, including county assembly ma Homa Bay, should be able to have that PIC mondo tim audit, mondo ng'i Ageno ni gibo bedo ka ging'iye yo makare. Ing'isa ni wadong' mana gi thuolo ma dakika 5 kende. To watieko. Dakika 5 ni dago mar mondo mi apognu ka uchwalo wach mogik bende ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. Kopogore kod weche matimore e pacho kae, wantiere kod ng'anyo mago mag lakteche, wantiere kod ng'anyo mago mag nurses e county ma Siaya, ng'anyo mag jopuonj mbalariany bende timore. Paw siasa kae bende nitiere weche mathoth ma sani koro tuche siasa. Waneno kama ne en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ochalo ka ng'ama oduogo e siasa kendo kane obago kanyo romo mar jokanyo mag Jubilee. Naneno ka Fred Matiang'i ne nitiere achiel kuom jogo mane obiro e romo makamano, kata ne nitiere romo makamano, kendo liekore ni en ema onyalo fwadho bendera mar Jubilee 2027 e kom laro ten piny tend Kenya. Kopogore kod mano bende nitiere jogo ma koro lieko ni nyalo bedo ni Rigathi Gachagua lieko ni ODM, wantiere kod ja ODM kae, ni ODM bende nitiere kod kweth ariyo, mano mapingo piny owacho gi mano masiro piny owacho. Kopogore kod mano, Jeremiah Kioni bende koro lieko ni nyalo bedo ni nitiere ka Rigathi Gachagua tiyo kod Ruto e tok pasia kata e tok tent. Kaachiel kod wachni mogik, achak kodi Oscar, amiyi mana dakika achiel kende mondo jowetegi bo oyude thuolo. Adhi tiyo gi dakika achiel achako kabisa. Number 1, ng'ama iluongo ni gun, ginene, gun en ng'ama en nyathi ma odhi e skul to tich otamo yudo nikech sirikal marach, obed county government, obed national government, mano e ng'ama iluongo ni gun. En ng'ama onge tich. Monego bed ni governor ma seche moko tiyo kode no ema make sure ni investment obedi mondo wayud youth employment. Issue mar Uhuru Kenyatta, obed Uhuru Kenyatta, obed governor ma former marwa mar Rasanga, obed ng'ano. These people had given their chances. Nosemigi 10 years. Isetimo gik maricho for 10 years, kendo be kendo ichako ginene kae. For example, kama ae, Luo Nyanza man kod problem mar malaria, tuberculosis kod HIV. Nonego bed ni ka Uhuru gero level 6, onego bed ni gere Nyanza kapok ogere KU Kiambu kucha. But no prefer mondo ogere Kiambu. Uhuru emomiyo currently wan kod deni maduong' kabisa e Kenya ka. Nikech nokawo deni maduong', to deni no kanokawe, nonge barabara manogero Kenya mzima, nigero barabara kamoro achiel. So Uhuru has no voice to speak. En to waweya mondi mondo wang'e kaka waloso Kenya kae. Problem mantiere ma wantiere go en cost mar Uhuru Kenyatta regime mar 10 years ma Kibaki nowe ka country ni maber. But 10 years mag Uhuru has been chaos, emomiyo wan gi problem. Mogik. Mogik en wach mar Jeremiah Kioni or wach mar ODM. ODM problem mantiere gi ODM ni nok otim transition. I think ni the party leader mar ODM is trying to exit, to say more exit. Wan gi gima wacho ni kapo ni osuri onge chande. If the center cannot hold, things fall apart. Koro nitie things ma fall apart miyudo ka jomoko nitie ma support serikal, jomoko ok support serikal. Mano timre sama itimo transition mag parties ma kapo ni the leader nonego bed no exit through AUC chande. Mano dhi bet chairman mar AUC. To gicha no abort. Koro no ko exit. Sani koro kendo health wise and what have you, gik moko mang'eny. Koro ODM onge center maber emomiyo ka nitiere gi problem. Erokamano ahinya Florence. Pachi kotudore kod wach mar Rigathi Gachagua nowacho ni ODM nitiere kod camps ariyo, mano ma opposition kaachiel kod mano mar siro sirikal, kata obedo ni Gladys Wanga nowacho ni party no pod entiere kumoro achiel kendo itaye kod Raila Odinga kaka jakom maduong' mar ODM, kaachiel kod weche mamoko matimore e siasa gi wachni mogik ka watieko. Florence. Erokamano. Maybe kapok awacho mano, nitie gimoro mane Oscar owacho monego bed ni amiye input na. Ing'e ni Homa Bay kata kabedo gi functions mang'eny, wan gi governor ma sianda ne yom. And the time mana kuonga winjo wach mar sianda mayom ni, ne nadhi to iora nadhi anyiew kata ywech. Nitie jaduong' moro mane kaloga gi ywech. To kona ni ok odwa ng'ache luor, nyathine ma sianda ne yom mondo onyiewa. So an adok dal ot kaywak ni jaduong' no oyanya. To duogo nyisa ni ng'ama sianda ne yom en ng'ama gige ne dhi mayom. Koro governor wa sianda ne yom. Kendo gik moko dhi mayom and en easy going. Emomiyo gik moko biro. In fact, awinjo ka Oscar Siko refer to devolution conference. Devolution conference nok en activity mar Homa Bay County. Many conferences. Wewe atiegi. Devolution conference nok en activity mar Homa Bay County. Devolution conference en activity mar Council of Governors, which is the magine maging'iyo. Ma pes go te michulo and what have you. It is them, ok en Homa Bay County. Koro jita, nyocha wan e meeting moro gi governor. To accountant moro wacho ni governor, wan bende ka nwabede buchwa, nywang'ado ni wan be this year's annual meeting wa, wakelo Homa Bay. Nobuoge, ok ni en emodhi omanyo. Koro ji neno anena ka Homa Bay, Homa Bay oseket marieny ma ng'ato ang'ata timore nade. Gombo ni mondo obiye. Mondo koro wan wamiye uru erokamano nosetimore nade, osekonyowa kaluwore gi kanyo. Sama gibiro, business dhi mbele, wayudo pesa. Sa koro gigi timore, koro wamiye uru amiya time mondo gik moko, ma kata World Food Day madhi timore ni, dhi timore. Wan onego bed ni wadhi e Casa Sports. Jakomwa mar ginene sports committee duogo nyiso ni omera ji oyware properly ni ji te dwa ni mondo obi Homa Bay. Kanyo governor ok bedi. Koro blaming governor kama gimoro timore nikech oseketonwa lwasi maber, wa ae uru. About siasa ni, ayie gi gima Oscar owacho. Uhuru owenwa thuolo. Nikech wan kata kaka Homa Bay, anya paro ni Uhuru biro dichiel. Kano biro launch ginene daraja mar Causeway Mambeta cha. Onge gimoro amora. To nino there was a handshake. Gimoro amora malong'o mwayudo. Kata mana ng'ato achiel modhi obedo. Ne onge kata di. Sani kanyo Ruto donjo. At least wan gi Mbadi ni kanyo, wan gi Wandayi ni kanyo, PS Omolo ni kanyo. Kelonwa gik moko. Kendo mana gima ng'ato wacho ni Homa Bay ni onge gimitiyo ni en PR. PR kanyalo miyo pesa mar 75% madong' e ginene. Madong' e national government cha. Kanyalo miyo gik moko kelnwa. So be it. Koro ka gitiyo kanyakla to gigo. To an agombo ni mondo awach ne ng'anene, Gachagua. Kodwaro timo gigene, nyose tame ma nyose wuok. Omanya manya kama kata kopondo odwa rok gini ni ong'eyo. Sani o fight mondo Kikuyu obed kamoro achiel. Sama ni nyise ni Kikuyu obed kamoro achiel mondo oluw bang' Uhuru. Donge notamore. Sani koro feel ni ka ok en kendo koro Kikuyu koro onego bed wach achiel. Mano giwuondowa. To e wach ODM, ODM nitiere ji. Nitie aneno ka Babu Owino gini nitie. Orange Democratic Movement. There's a lot of democracy in ODM. Dhi adhi ichiw pachi mondo itim kaka idwaro. Ka ji oduogo mobedo piny kaka committee to ji wacho maber. Erokamano John Nene, thuolo marwa marumo. Mana mapiyo piyo. Siasa ni mano gichago lakini onge shida. Siasa odok adoka wang'e kaka pile. National political space Nitie joma ose capture. Chakre an adong marom kama giloko mana lewni. Kawuono gin e Jubilee, kiny gin e ODM, kiny gin Azimio, kiny gin ang'o. To gise gise keto siasa ohala. En ohala gi osengirore ma gin ema gin gi resources mar dhiro siasa ma national. Koro ok en gima lich kineno ka Uhuru gi noduogo e siasa. Gin giduogo kacha mondo gi protect mwandu gi mane giseloso through siasa. Matiang'i gini go mago mana jolwetgi. Manyiso ni in case sani jo Kenya gombo ni ni Kenya nigi nitiere public outro, ji winjo pain ni, ni sirkal ni ok ti. To gidwa chikore gidhi kanye? Koro kata kopo ni uloke ni koro ugolo Ruto, udhi kanye? Udok ka Uhuru? Koso udok ka Rigathi? Koso udok kanye? Koro an an agombo ni de Nyasaye nenowa higani to dwa yude another new formation. Jok man gi plan mar choro Kenya mbele. Mokwongo ing'e ni mondo mi piny odongre nyaka chakre gi, gi party. Ineno party mag Kenya gi, ka principles gi gi owuok, party go te dhi collapse nyaka ODM ineno ni. Dhi collapse te, onge party kanyo. The moment ma jakom owuok awuoka ni, ke jakom e, e party en ochalo ochalo iluongo nang'o oting'o software mar party. Ko, Kowuok to ODM oko. Koro wadok adoka e siasa ma pile pile. En aena Babu naneno koriwore gi Kalonzo kucho, en mana Kalonzo, en mana Uhuru, en mana Raila, en mana Ruto. Gin agina joka, onge gima nyien mwadhi neno machiegni. But wan kaka joma tindo sani, wawuoyo. Kik iwe ni ok wawuo. Mapiyo piyo igolowa kae. Wago mbaka wa moko matin. Wabiro gi formation moro, nyocha wachako miye nying wadwa luonge ni long term. Donge wan gi one term, gi two term. Koro onego Ten wabi gi long long term. term. Ah, erokamano ahinya to Itero thuolo Kenya marwa ema rumo to seche ma koro ubiro gi long term no chenro mar kawo ombulu bende dhi nyime nyaka sani koro nonro mawuok chenro ma kamano nochako tarik 27 sani koro iwacho ni chenro no timore kidam kidam onego bed ni jiwo rowere owuog oko okaw kura kar romre margi mar mondo mi gibi giyier jatelo ma gidwaro kochop kanyo 2027 nyakwar Ramogi Ajwang' gi kanyo ema wachopo godo e giko mar twak marwa e chenro mar mbaka oromo erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka wachopo giko erokamano ahinya Oscar Florence kaachiel kod John Nene kuom kawo thuolo maru mar biro e studio ka nyakwar Ramogi Ajwang' e lo nyawadwa Sharon Ong'awo mane wabedo godo e chenro okinyi ma kawuono wakwayo ni mar mondo mi ibed kod odiochieng' maber oriti masani nyinga Joyce Oduor.